pod dhi mbele e pacho kae. Nitiere jopuonje moko mane itudo kod kuo mar penj. Nyaka sani koro duol ma ochung' ne ndiko jopuonje tich e pacho kae TSC bende owacho ni biro bedo ka kawo negi okang' mager. Odiochieng' manyoro nochopgi e nyim doho kama doho nowacho ni nitiere omenda monego bed ni gichulo kapok owegi thuolo kaluwore kod ketho mano mar temo kwalo penj e pacho ka. Kopogore kod mano nyakwar Ramogi Ajwang', weche matimore e pinje maoko bende waluwonu kaluwore ni odiochieng' manyoro wanyalo wacho ni jopiny Amerka noseyango ni ng'ama gidwaro nobed jatend piny margi. Emomiyo odiochieng' manyoro e kinde mane waluwonu chenro ma kamano achiel kachiel noyangore e lela ni Donald Trump e jatend piny moyier e pinyno mar Amerka bang' ka noseyudo kwan ombulu mathoth maloyo Kamala Harris mane en jal mane gilaro godo kom mar tend piny Amerka. Gazet okinyi ma kawuono aneno ka Daily Nation oketo kae ni why Trump win, what Trump win means for Kenya. Kotudore ni ere kaka loch mano mar Donald Trump kaka jatend piny moyier e pinyno mar Amerka, ere kaka obiro bedo ka okonyo piny Kenya. Gazet mar Daily Nation aneno koketo kanyo weche mopogore opogore kotudore kod kaka piny Kenya nyalo medo bedo kod tudruok makare kod pinyno mar Amerka ahinya ahinya to gi sani makoro gintiere kod jatend piny manyien mano Donald Trump makoro en jatend piny Amerka mar 47. The Standard bende aneno koketo kae ni Trump season 2. Wang'eyo ni Trump nosebedo jatend piny Amerka mano mar 45. Sani koro oduogo e tielo mar ariyo kendo koro en jatend piny Amerka mar 47. Bende giketo kanyo mano kotudore koda kaka ne gitimo kisera mar ombulu. Bende gindiko kanyo gino momiyo ponono Kamala Harris ok noyombo kaka jatend piny Amerka kaachiel kod weche mamoko. Bende nitiere nyadendi moro ma oyang nyinge kae, oyang nyinge kae kaka Hulda Mora Momanyi mawuok e kaunti ma Nyamira ma tiende ni en ja Kenya to hape olwar ba en bende oyude kom moro ma koro mako e pinyno mar Amerka kaluwore kod yiero manotimore kuro. Jogweng' gi mawuok Nyamira kono, mago joma wuok e gweng' mag Nyamimiso mayudore Nyamira e kaunti ma Nyamira. Odiochieng' manyoro ne giwuok oko ka gimor kaluwore ni koro nyargi en achiel kuom jogo ma hapgi olwar kendo koro gibiro bedo jotelo e pinyno mar Amerka. Nyadendi ma kamano ne en kaachiel kod familia mare ne giwuok pacho ka ka gidhi e pinyno mar Amerka ka en jahigni 9. Wacho ni nokale achiedh nade mopogore opogore mago mag racism ma bende nitiere kaka nidwa duoke nyaka e pacho kae kata nodwa bedo deported kata kamano doho nokonye. Sani koro hape oleng'ore jahigni 39 no hape oleng'ore koro en achiel kuom jotelo moyiera e pinyno mar Amerka. Nyakwar Ramogi Ajwang' mago duto ibobedo ka iyudo e nonro mar gazet okinyi ma kawuono. Bang' mano e twak mokwongo ibobedo ka iyudo twak otudore kod chal mar Kenya, weche mopogore opogore matimore e pacho ka. Kawuono en chieng' tich ang'wen, bende ibiro bedo ka iyudo chenro mar pok opogore. Bang'e to e mbaka oromo, wabiro bedo ka wagoyo mbaka kotudore kod kuo mar penj. Ang'o matimore? Ang'o momiyo jopuonje ema nyayo kuo mar penj? Nyalo bedo ni ok ne giikore e yo makare mar mondo mi gichwal penj ne jopuonjre kose en mana gombo mar mondo mi jopuonjre okal. Kopogore kod mano bende wabo bedo ka waloso kotudore kod lwasi ma koro jopuonjre moko ywak ni timo penj tek. Ahinya ahinya to jopuonjre ma Nyasaye nokonyo ba onyuol e kinde ma gitimo penj. Moko kuomgi osebedo ka ywak ni pod gin e rem kendo ka giwuok e osuptal ka gidhi e centers mag timo penj to lit negi ahinya kaluwore ni rem ma gintiere godo nyalo monogi mar mondo mi kik gitim penj e yo makare. Sirikal nyalo konyogi e yo machalo nade mar mondo mi jopuonjre duto otim penj e yo makare. Nyakwar Ramogi Ajwang' mago duto e chenro mwaikoni okinyi ma kawuono. Mi ichako tudri kodwa kochakore sani, nambawa mar ote machuok 236 00, mbui marwa mar Facebook ibiro yudowa achiel kachiel Ramogi TV, X at Ramogi TV. Kan bende inyalo tudri koda e Facebook page mara, ibiro yuda Joyce Oduor, mbui mara mar X ibiro yuda at Joyce Oduor underscore. Machiegni kendo magi e thuond weche ma wamiyo pek. I direct that each accused person may be released on a bond of Kenya shillings 2 million each. Nitie jok maloko ohala mawuok tich saa 4, kafyu oket saa 3. Kowuok tich timake ni oyude kafyu. Jakuo to we wuotho. Gia Wabunga, gia Manyata, gia Nyalenda. We overcame obstacles that nobody thought possible, and It is now clear that we've achieved the most incredible political thing. Look what happened. Is this crazy? Nyakwar Gajwang' machiegni neno weche manyien okinyi ma kawuono. Jopuonj 10 mag skunde sekondari ma Pala, Masogo mane omaki kakwalo penj mar klas 12 nochwal e doho kendo owegi gi rambun mar siling milion 2 ng'ato ka ng'ato kata omenda ma aching' mar siling milion 1. Jopuonjgo nochopo e nyim jayal buche e doho ma Homa Bay Christine Auka odiochieng' manyoro kama ne gikwedo ketho 3 mane odonjnegi godo. Jafwambo marwa Linet Undi miyowa mathoth. Jopuonj 10 mane omaki kod ketho mar kwalo penj ne jopuonjre ma Pala ma Masogo, penj mar chemistry paper 1 nochopo e doho ma Homa Bay odiochieng' ma kawuono kendo kwedo ketho 3 mane odonjnegi godo. Nowegi gi rambun mar siling milion 2 kuom ng'ato ka ng'ato kata omenda ma aching' maromo siling milion 1. I direct that each accused person may be released on a bond of Kenyan shillings 2 million each, with one surety of a similar amount each, or cash bail of Kenya shillings 1 million each, with one contact person each. Ketho 3 go oting'o bedo gi otese mag penj ataro mar chik, tiyo marach kod otese mag penj ataro kod chike mag duol matayo penj manonek, kod ketho mar temo kwalo penj. Kowinjo burano, jayal buche e doho ma Homa Bay Christine Auka owacho ni burano ibiro winj kendo tarik 20 dwe mar 11 higani. Summons to issue to the investigating officer in this matter to clarify on the issue or the allegations raised by the defense on when the accused persons were arrested. And by consent, we have agreed that we mention this matter again on the 20th of November 2024 for purposes of pre-trial directions. E kinde ma magi dhi mbele, Director ma TSC e kaunti ma Homa Bay Milton Oyugi owacho ni TSC pod rito nonro madhi mbele e doho kendo ka oyud jopuonjgo kod ketho to TSC biro miyogi kum mager. We've replaced the center manager, we've also replaced the supervisor and all the invigilators who are suspected to have been involved in that incident. So the center is secured. Commissioner ma Homa Bay Moses Lilian ogolo siem mager ne apisas marito penj kendo wacho ni ng'ato ang'ata ma ibiro yudi ka kwalo penj ne jopuonjre ibiro luw godo pend chik. So we want to encourage the entire public, in case they see anything within the community that is likely to compromise the integrity of our exams, let them continue being good citizens, sharing information. Jalup komanda mar obila e sub-county ma Homa Bay Emmanuel Kiplagat oyango ni jopuonjgo ma oting'o jatend senta ma itime penjgo, jorit penj kod jopuonj ma ondiki gi board mar skundno ne omaki e kinde mane riko dhi nyime gi goyo photocopy mar penj mar chemistry. Some teachers were found photocopying exam paper, chemistry. Multi-agency team, he does are the officers from the education sector and security, managed to arrest 8 persons, including the center manager, vigilators, and POG teachers. They were found photocopying the papers, and exhibits have been taken. All the eight persons are in custody here at Homa Bay. Jata tije mar KNEC David Njengere owacho ni apisas maggi medo bedo akicha mar neno ni onge chochni moro amora mobedo e kinde ma penj dhi mbele, kolero ni chike oketi mar neno ni chenro mar timo penj odhi kare. Across the county we have our officers working around the clock to ensure that these exams are taken seriously with integrity. We want to ask all our examinations officials, be they the center managers, the invigilators, and the security officers, their topmost priority is to guarantee the integrity of these exams. They should put in their very best to ensure that no shortcuts are taken, no monkey business are condoned within the centers. Linet Undi, Ramogi TV. Jopuonjre manyiri matimo penj bang' konyore e kindeni mar timo penj maduong' mar KCSE medo kalo e midhiero mathoth ka moko kuomgi koro chuno mondo owe nyithindgi mayom e nasari e osuptal ka gidhi timo penj e sikul. Jopuonjrego ywak ni rem obembogi kendo laktar bende pok oyienegi wuok kar thieth ka koro gikwayo mondo oyienegi gitim penj e osuptal. Cynthia Onyango miyowa ler. Ywak mar nyathi mayom e ward nyiso chakruok mar ngima e piny manyien. Nyathi mayomni, min gi bende pod nigi rem kaluwore ni korka oa nyuol. To en ting' mane mabedoe ka min nyathi pod en rawera maonge kod ng'eyo mar ngima kendo nyakonchiel otimo penj maduong'. Ma e pek ma jopuonjre ariyo manyiri matimo penj maduong' mar KCSE e pacho kae kaloe e osiptal maduong' ma Nyahururu. Japuonjre mokwongo ma wapando nyinge nikech arita mare ichuno mondo ochiew sa 10 kogwen mondo oik nyathine ma oket e ward mar nyithindo mong'ere ni Newborns Unit nyiri machuok kapok owuok odhi otimo penj e sikul ma Budhengera e kar chung' od bura ma Laikipia West. Chune nyaka oreti kendo chop chon e apis jalup county commissioner ma Nyahururu kama obiro kowore kodgi nyaka e sikul eka otim penj ka owe nyathine e nasari e osiptal maduong' ma Nyahururu. Wach mamiyo min gi chuny lit mar weyo nyathine ka bende pod en kod rem. Sema na natelemka huko kwa DC ndo niwagojee tuende na wao juu sina means ingine ya kuenda shule. Min gi wacho ni nyare bende bedo gi tich matek e duoko penjo mathoth mag jopuonjre wetene kaluwore gi kaka inene maonge nyathi, wach ma owacho ni dipo ka otamo nyare tieko penj ponono kony mapiyo ok oyudore. Alipata mtoto akawa mtoto huyu alikuwa mkubwa, kwa hivyo alikatwa na akashonwa, na sasa huyu mtoto anateta ya kwamba asaidiwe afanyie mtihani kwa hospitali hapa General Nyahururu amalize, na akisharirisiwa, akiririsiwa kama mtihani ijaisha atafanya akitoka nyumbani. Wakati anaenda huko kwa shule ako na watoto wengine wenye walikuwa nasoma na yeye, na hawa watoto wanamsumbua sana kumuuliza mtoto ako wapi. Sasa anashindwa na la kusema, hata analilia huko. Sasa anaomba ya kwamba mumsaidie, sababu hata ile chakula wanakula huko si haiwezi kumsaidia, na ni mtu anatoa maziwa. E kar thieth achielni bende waromo gi japuonjre ma jahigni 20 ma bende leronwa sigande bang' konyore e kinde ma otimo e penj. Nilikuja huku jana usiku nikajifungua asubuhi yake, nikaletewa mtihani nikafanya huku na bado naendelea. Wakati tu nilimaliza kujifungua hivi saa hizo tena mtihani kaletwa. Magi duto timore ka japuonjre moro mani kod ng'ol chiwo ywak bang' skund sekondar ma Siaka e kaunti ma Bungoma ne rem chwalo nyinge kaka achiel kuom jopuonjre matimo penj mar klas 12 e sikulno. So juzi wakati shule zimefungwa kwa likizo, wale ambao wanaenda kufanya mtihani watahiniwa wa kidato cha 4. Wiki jana mtoto wangu akienda shule alikuwa anafungiwa keti, haingii, anaketi hapo, akichoka anarudi nyumbani, na ni msichana mlemavu, ni mental disability Down syndrome. Ndio County Director of Education akaingia, na alipoingia aliniambia kwamba mwaka huu haitawezekana, mpaka mwaka ujao, mwaka kesho ndio msichana afanye hiyo mtihani, hawezi andikishwa mwaka huu imepita. Cynthia Onyango, Ramogi TV. Jopiny e kaunti ma Kisumu medo chwalo ywak margi ewi medruok rochruok mar arita kwe e gwenge makono ka koro gibuono mar kawo chik e lwetgi mar mako jonjore giwegi ka gikoni obila ok osebedo katimo tijgi kaka owinjore. Mae timore e kinde mane omaki achich achiel mitudo kod kuo mar agoko mosebedo katimore e bomano. Millicent Adhiambo miyowa ler mathoth. Ma biro bang' jodak ma Ubunga dwaro mondo obila owenegi achich moyang nyinge kaka Michael Onyango Ochieng' kata gi nying Oledhi mar jonyo mane ondhi kawuono mondo gikaw chik e lwetgi kapok ne ogeng'ne e tesend obila ma Ubunga. Madhi nyime sani en gima ok wanyal condone ata inch, nikech nyithindo magowa ka maketho arita mar kwe gin nyithindo mantiere ka. Namba 2, nyithindo ma wantiere godo ka gin ma polis ong'eyo to giweyogi giwuotho. Giketonwa kafyu, kafyu oket mok konywa. Nitie joma tiyo ka wainde, nitie jok maloko ohala mawuok tich saa 4, kafyu oket saa 3. Kowuok tich timake ni oyude kafyu. Jakuo to we wuotho nikech kochopo saa 1 nyoro, jatich nabi okaka ogo lembe ma kineno tinyalo wuoro. Kidonjo Russia to nyithiwa gi wuonewa obar wigi go panga, ogo lembgi gi nyundo, ogo lembgi gi chuma. En gima lit miwuoro. Nyithindogi giriwore gi machielo. Ibiro nwang'o ni ok en kende. Gia Obunga, gia Manyata, gia Nyalenda, gia Bandani, giriwore ka ging'eng'. Mamoro ni apano osewacho list joma gin go. Wakwayo kuom ng'wono ma Nyasaye ni kuchako yudo moro ka polis pok odonje, kauru chik e lwetu mondo kata wabiro yienu, kauru chik e lwetu. Gikwayo mondo sirikal one ni achije ma indhiyo duto omi kum makare kolure kod chik ma ok ni bang' terogi e tesend obila to ichak iwegi thuolo gidok chando ji e gweng'. Walando hali hatari, wadhi kawo sirikal e lwetwa, wadhi kawo chik e lwetwa, to ok gima ber. Polisewa mantiere Obunga ka, mowetewa gi nyiminewa, tiuru tiju, weuru wuotho ka kong'o gi guogi gi bunde nudhi choko pesa, to wadhi gowa ka dimbo ok wanyal yweyo. Na watu ukiwaona unawapata na gari mzuri, mtu anatembea na gari, mtu anajivaa mzuri, haendi kazi. Hao watu wanapiga watu wapo hata na chuma, wanashikwa wanarudi, wanashikwa wanarudi. Sasa tunataka kufanya kazi, ni mchezo ya paka na panya ama tunataka kusaidiana namna gani? Jodak e boma ma Kisumu osebedo kodak kod luoro kaluwore kod ojende mamonjo ji kendo hinyogi ka gitiyo kod chumbe ma gigoyo godo ji. Komachielo, doho ma Siaya ogolo chik mondo med din ne achich Charles Otieno Odhiambo ma itudo gi nek Willis Ayieko kuom ndalo 30 kinde ma obila dhi nyime gi timo nonro ewi burano. Odhiambo mane en jariemb apiko ne obila ondhiyo e boma ma Kisumu ka ichich ni en ema ne oting'o achich maduong' odiochieng' mane onego Ayieko. Jomin buchego kotelnegi kod Evans Oita nokwayo doho mondo omed geng'o ne achijno mondo mi obila kod jotim nonro thuolo makare mar medo timo nonro ewi nek makamano, wach mane jang'ad buche Wamabani ne oyiego. Ma en achich mar 5 ma osemaki kitudo gi nek mar Willis Ayieko ka ibiro dhi nyime gi geng'o ne e tesend obila ma Railway e boma ma Kisumu. Jang'ad buche Margaret Wamabani bende ochiko mondo timne achijno pim mar obwongo kod nonro matut ewi apiko mare kaachiel gi simbe mar ong'we yamo. Odhiambo koro riwore gi achije mamoko 2, Victor Auma kod nyadendi machielo manoyudi e od kode samoro e kar dak ma Sagam e sub county ma Gem. Mosenindo Ayieko ne rik olal tarik 18 dwe mokalo kanoduogo oyud mana ringre kojwang' e thidhna moro e tong' kaunti ma Siaya kod Vihiga ndalo 5 bang'e. Millicent Adhiambo, Ramogi TV. Achije maromo 31 mane omaki kata mane omaki nyoro kitudogi kod timo ohand mula mabandia nochwal e doho mar duoko penjo ewi kethono. Ketho mokwongo okwako wuondo jopiny 2 mawuok e pinje maoko kendo uso negi mula mabandia maromo kilo 35 ma nengone romo milion 52. Ketho mar 2, achije 2 nodonjnegi kod yudo omenda e yo ma ok ler ka mamoko 12 odonjnegi kod ketho mar temo goyo chapa omenda mabandia. Achije duto nodagi ketho makama. Doho odiochieng' ma kawuono timo ng'eto mar burano. These are simply innocent staff who are in the course of their duty in Glory Valley, house number 581. They were rounded up, bundled into a police lorry. I know once I have to go through all these things, put in my ruling properly, because unless you want me to pronounce myself immediately, and again that will open up another Pandora box. So allow me to do a ruling, and I will deliver it first thing in the morning. Mane en jatend piny Amerka Donald Trump okawo loch kendo kaka jatend pinyno mar 47 tok yudo kwan ombulu madwarore mar 270. Kaka jafwambo marwa Effie Nyakidi lero, Trump notiyo kaka jatend pinyno mar 45 kama bang'e noyombe gi Joe Biden e yiero mar higa mar 2020. Giko en Donald Trump. Okawo telo kaka jatend piny Amerka mar 47 tok yudo ombulu 276 kipimo gi 223 mag Kamala Harris. Magi gin ombulu mag electoral votes kata jogo mowal mar yiero jatend piny kendo owinjore ochop 270 mar chiwo thuolo mar telo. Trump bende otelo e ombulu molut gi jopiny midendo ni popular votes ma bende en achiel kuom gigo mane konyo yango jaloch. Motelo ne ma, Trump nyolose e gwenge ma West Palm Beach, Florida. Ka ranyisi ne mar mor e kinde mane oyangore kaka jaloch. Mor mane onyis bende kod joma osebedo ka siro kampen mare. Trump nosingo mar chwalo nyime dongruok e piny Amerka moloyo to rango weche mag osuru kod keto arita makare ahinya to e tong' duto mag pinyno. We made history for a reason tonight, and the reason is going to be just that. We overcame obstacles that nobody thought possible, and it is now clear that we've achieved the most incredible political thing. Look what happened. Is this crazy? We're going to help our country heal. We're going to help our country heal. We have a country that needs help, and it needs help very badly. We're going to fix our borders. We're going to fix everything about our country. And E kinde kampen mare, nosingo ni obiro tieko timbe mag maundu moloyo to e bombe ma jonjore osebedo kachiele ji gi magina kaachiel kod golore e lwenje mag pinje maoko. Trump nochung' gi duond bura mar Republican ka Harris to nochung' gi duond bura mar Democrats. Piny ngima koro rito mar neno ni tend Trump dwa chalo nade kuom higni 4 mabiro. Effie Nyakidi, Ramogi TV. Riwruok mar Msalaba Makwar kod piny mar United Arab Emirates ogolo kony ne joma ne oyudo midhiero mar oula e gwenge ma Ombaka e kaunti ma Kisumu. Ripota marwa Arogo Veronica kelonwa ler mathoth kowuok Kisumu. Jodak ma Ogenya kod Ombaka mayudore Kano onyiso mor kawuono bang' yudo mich moting'o mogo, mo, ongede kod mamoko kowuok kuom jodito e piny owacho ma pinje Arab kod jokanyo mar Red Cross. Kendo amor sani nikech gik manenogi aneno ni nyithindo ma an go dhi chiemo maber. Ot koro dhi bedo motegno nikech chamno mondo ema otama ma kaka tin. Koro omiyo kadonjo e ot sani to nyithindo dhi chiemo maber kendo ginyalo dak maber ei odno. Nyathi ber ka chiemo ni e ot eka oneno maber. Kata an janyuol ka chiemo ni e ot eka chunya yot ok aonge paro mang'eny. We are to distribute food and other non-food items to a total of 10,000 households, but today we have started with 1,600 here, and this really comes in very handy because the population is trying to come out, trying to recover from the recent floods, which the main impact was displacing them from their homesteads, but also destruction and interruption of their livelihood. Kata kamano morni en mana kuom kinde matin. Ka gikoni midhiero mane oyudogi bang' oula ywero miechgi, kaachiel gi jamni osekelonegi lal mathoth. Wasebedo kwachandore ahinya. Koth osehinyowa, koth ohinyo puothewa, koth oseketho giwa mang'eny, nyaka utewa, maonge kata kaka wanyalo yudo chiemo, onge kata kaka wanyalo konyore malong'o. Lal manokelona en gika nolal, kasto puodho mane wapuro bende odhi te, oyweyo te cham mane wantie go, napuro 3 acres, olal te ma pi odhi morumo madong' adong'a kaka dong'no. Giwacho ni gisedak e kar jotni nyaka ne oula dargi e higa mar 2019. Ka gikwayo ni mondo omigi kony mosiko manyalo duoko ngimagi kama kare. Gima agombo ahinya ahinya kaka Jakakolo Mbaka, wagombo ni mondo gernwa Koru Soin Dam mondo mi ka pi biro to kik pi bi mang'eny ahinya, nikech koro pi nyalo donjo ei damp ma oger Koru. Koro pi ok nyal bironwa mang'eny nikech pigni ema medo hinyowa kendo pigni ema medo negowa. Kony maduong' ka wanyalo yudo en mana kaka inyalo geng' this flood. Kaka inyalo geng' flood ni mondo kik pong' area wa ka. To mano wanyalo bedo abeda maber nikech ka wanwang'o mano ema permanent solution mwanyalo bedo go. Gero yawo ma Koru Soin en achiel kuom yore madito ma midhiero mar pi oula mokwako gwengegi nyalo rumo nimar odhi chungo pi ohula masiko darogi. Pod gipenjore ni gedoni ne rum kinde mage. Arogo Veronica, Ramogi TV. Riwruog jolok ohand majan mar chai midendo ni The East African Tea Traders Association ywago lal mar omenda ma kore lach kaluwore gi rochruok mag mashinde mag KRA matiyo e wath ma Mombasa. Gikoni masindego ok osebedo ka tiyo e thuolo mar ndalo 5 mosekalo. Gino mosemonogi tero majan e pinje maoko ne jonyiewo. Jojaoko gi ler mathoth kowuok Mombasa. Ng'ikruok mag masinde chudo mag duol mochung' ne choko osuru e pacho ka KRA e wath ma Mombasa koro kelo midhiero ne riwruog jolok ohand majan mar chai e pacho ka. En gino ma gikoni osemonogi kowo majan ne wegi manie pinje maoko mithor ter e yor meli. For the last 5 days, the KRA payment system has been down. That means that no tea can be exported out of this country. And therefore, it means all the teas that have been bought last week could not be exported out. And this will have serious negative impacts on the auction prices. Buyers buy tea to export them out of the country. 25% of the tea that we channel through this auction comes from outside Kenya, outside the country. If we lose that tea, it fails to come to this auction, which is likely to happen if the situation continues, then we fear that those countries that support us by exporting their teas through our port will have no option but to divert to other seaports. Gikoni gisetemo yore duto mar loso gi tend KRA mar loso midhierono, wach ma kata kamano gikoni pok onyuolo olemo. The irony of this disruption is, number one, there is no export taxes on tea. So even if that gate at the port was kept open, there is no revenue loss to the government. So we are urging the government that to facilitate, to make it smooth for us to get the teas out. At the moment, exporters are incurring huge losses. Our teas have been on containers for the last 5 days. We have to incur demurrage costs. We are going to incur transport costs. All these costs will ultimately be borne by the Kenyan farmer. The scanners at the port, there has been perennial failures of the scanners at the port. Every container must be scanned. And when the scanners are down, it means tea cannot be exported out of this country. And this has serious negative impact on the tea producers and the tea exporters in this country. Luoro margi en ni garama mar lal mayudore kaluwore gi deko mar majanno e pacho ka ibiro mana chwal ne jopur kata obedo ni makosa ok margi. We need an alternative system apart from ICMS. If the system is down, it should never interfere with exports. We need to have a fallback as a country. If this system does not have the capacity to handle the current exports, it is therefore prudent for all the PAGs to sit together and advise government. So we are urging the government that to facilitate, to make it smooth for us to get the teas out. At the moment, exporters are incurring huge losses. Our teas have been on containers for the last 5 days. We have to incur demurrage costs. We are going to incur transport costs. All these costs will ultimately be borne by the Kenyan farmer. If the problem persists, then we'll have no option but to call off the weekly auction. If we do, $25 billion US a week, relating to about 3.26 billion Kenya shillings a week, will be a loss to this country. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Ramogi Ajwang' gi ripot mar George Aoko kowuok e kaunti ma Mombasa ema wachopo godo e giko mar weche manyien okinyi ma kawuono. Kata kamano, we asomane moko kuom ote mochwalonwa achiel kachiel e Facebook kacha. Onyango Kevin mar Anguka Kanyadoto wacho ni watching live all the way from Ndhiwa sub-county. Margaret Okoth wacho ni asedonje chenro. Samson Ongere wacho ni awinji makare ka an asembo koluoch. Felix Omondi Okoth wacho ni mos na jo skul Malwaho. Alex Ongoya wacho ni asemole chenro. Nairobi PSV drivers bende wacho nanenou maler ka an CBD Afya Center, Ramogi TV ler kendo rieny buore ka bwana kama aluwe chenro achiel kachiel. Daktari Yusuf bende wacho ni good morning, niko tuned in hadi tamati following live. Vincent Onyango wacho ni Ramogi mae engineer Vin Konyango Janyabola nyakwar Jasirimo engineer mwenyewe kata mwenye ako na barua zote za kazi. Koro on behalf of Onyango family, I wish all candidates all the best in their exams. Nyawango, Nyabola candidates, God have the spirits of remembrance. Then I'm live from Limuru, PCEA, Fountain Gate. Owacho kae ni huyo mtoto amejifungua atie tu bidii. Erokamano ahinya kuom kete Ramogi TV metwelonwa pachi kotudore kod chenro magwa duto okinyi ma kawuono. Akaw mana yweyo madundo gi sani bang'e to Cleophas Oluoch biro bedo katayi e nonro mar gazet. Kik idhi mabor. Citizen Duka, the home of discounts, inakuletea this week's Mama Safi package from Quickmart. For only 906 shillings, utapata 1 kg powder detergent at 329 bob, 800 grams bar soap at 149 bob, 4-pack white tissue paper at 189 bob, 140 grams toothpaste at 199 bob. Hizi zote ni less than 1,000 shillings, meaning utasave 219 shillings ukitumia Citizen Duka. Piga star 487 star 5 hash. Choose Quickmart, then select Mama Safi. Lipa na ukishalipa utapata message ya kwenda kuchukua package yako kwa Citizen Duka counter ya any Quickmart supermarket karibu na wewe. Citizen Duka, the home of discount. Bed kodwa e wuodhni ka wanono kit timbe mag anyuolawa. Oyundi no ne ni en winyo mayot. Sama nodhi chiemo, ng'ama ok ohero tich matek. Koro nyaka oringi kodhi chiemo. Ema nomiyo ochake kamano. Gin kido mamiyo wabedo kaka joluo, sigendni mopogore opogore mag dhoudi mag Luo. Chiro maki tipando chira. Gini dwa chako ndeti mos. Okelo ni ahonda. Del majony. Luw weche mag Luo mopogore opogore. Moro ka moro kuomgi nigi ranyisi mopogore opogore. Kawuono bagolo ng'ani ka wuon gi watere wadhi gone dala. Koro atelo gi le to gi to gi gineni to gi gweno. 111. Luw chenro ni ngeso ka ngeso saa 1:45 otieno e Ramogi TV. My name is John Dungu Mwangi from Subukia. I've been participating in Aviator for quite some time. I've been praying that one day luck will be on my side. I will continue playing because there are stakes there that are higher than what I got. I won big on Shabiki Aviator. Changamkia Aviator on Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 428. Ne thuolo mar yudo weche tuke duto nyaka mopondo, mbaka makende mag jotugo kendo mag jomolony e weche tuke. Can you believe it? Magi te yudore e chenro mar paw tuke. The 4.84 kilometers. Nonro matut kod gigo matimre manyien mag tuke duto mawuok e piny mangima. Tudri kodwa ngeso ka ngeso Ramogi TV kochakore saa 8 odiochieng' ka wamiyi gik motimore e paw tuke. Habibi, twende Dubai na View Travel. Relax na dhow cruise along the Dubai Creek. Enjoy an exciting half-day city tour, a desert safari with a barbecue dinner, na uji treat to a shopping spree at the Dubai malls. All this and more in 5 days, starting from $680 US per person sharing. Book now and lipa pole pole. Angukia deals motomoto na View Travel. Visit viewtravel.com, call or WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Nyakora Ramogi Jwang' oyawore kendo machiegni okinyi ma kono wantiere kar ka chenro mar upiny dhi nyime ka wantiere kae e gazet odiochieng'ni ma kono waneno gazet mar The Standard kod mano mar Daily Nation antie ka kod Boniface Otieno. Boniface oyawore kendo machiegni. Oyawore ahinya. In- Cleophas, en okinyi maber ma Nyasaye oyawonwa nono omiyo wanyalo wacho ni wagone erokamano wan kaka oganda mar onagi pile pile ka Nyasaye oyawo nitie gigo ma samoro wakawo kayiem nono lakini gin very important e ngima dhano omiyo anyalo wacho ni oyawre go erokamano kuom gwel makende ma iluongago e studio mar Ramogi kae mondo mi wagwel ni nyakwar Ramogi Ajwang' gazeti okinyi ma kawuono. Aya, machiegni ahinya kontiere kar ka gazet mar Daily Nation kanyo mondo achake sigana achiel momi pek e ite mathoth ahinya. Mano kama ntiere kar kae en e ite mar ariyo, ite mar adek, ite mar 4 kod 5, 6 nyaka 7. Mano kotenore kod yiero mar Amerka mano ma otimore odiochieng' manyoro kendo jaloch oseng'e mano ng'ama okawo telo mano mar 47 mar tend pinyno mano mar Amerka kaka Donald Trump. Mano e wach mantiere kar ka momi pek e ite ni mokwongo e erogi. Mano kama entie ka ang'e ni moko nitiere mamalo kama nitiere ite machien kod ite mar 10, ite mar 8 ang' warange ane ka wadhi to sani wachak achaka gima nitiere kae wacho ni America decides. Mano e kama entiere kar ka. Gigo ma iwacho kanyo ni what Trump win means for Kenya. En adier ni pak gi puoch dhi ne jatelo manyien mar piny mar Amerka miluongo ni Donald Trump ma nyoyombo nyawadgi nyoro miluongo ni Kamala Harris ma nyocha en jalup jatend piny mar Amerka ma iluongo ni Joe Biden. Nyo loyo nyawadgi Kamala Harris gi electoral college votes maromo 224 ka nyawadgi cha nyoyudo college votes maromo sorry, Trump nyoyudo college votes maromo 277 kama Kamala Harris nyoyudo kura maromo 224. Pak koda puoch ni kuom Trump nikech an gi kokora anyalo wacho ni en ng'atno ma chunye otegno, osekale matek kabisa mondo mi oyud kom ma koro nyoyudo ni. Penjo maduong' ma nyaka wapenjre ni to yombo mar Trump ama bedo mar Trump koro kaka ker mar Amerka ma 47 omin ang'o ni wan kaka jo Afrika, omin ang'o ni wan kaka jo Kenya. Gima wang'eyo ni Kenya kod Amerka osebedo gi ogirimiti mopogore opogore. Wasebedo ka wan osiepe kabisa, pinje ariyo gi osebedo ka gin osiepe kuom muda mathoth kabisa. Lakini gima nyaka wang'e ni to Trump ma koro donjo e telo ni, telo mare bro chalo nadi kod wan kaka jo Kenya. For example, dibedie ni nitie jo Kenya moko Amerka kucha mane kodhi e yo mowinjore ma samoro Trump koro dwaro duoko pacho kae. Mago gin gigo mosebedo kowuoye kabisa kata nyocha ka waluwo campaign mage. Kenya nyaka ing'e ni nyocha otero jolweny mage Haiti kucha under the administration mar Joe Biden ma koro bro wuok e ofis higa manyien ka Trump ka ofis officially. Be Trump dhi support gigo machalo kamago? Nikech gima nyaka ing'e ni kata kane Biden dwaro tero, sorry, kane president mar William Ruto dwaro tero jolweny Haiti kucha, the party mar Trump mar Democrat nopingo kabisa mar Republican. Mar Republic nopingo kabisa ter mar jolweny jo Kenya Haiti kucha. Kendo gie sani gima nyaka wang'e ni America no promise miyo jolweny mag jo Kenya million US dollars million 300. But so far $100 million kende mosechiw. Wan gi adier mane ni $200 million modong' ka ibiro miwa e bwo tend e bwo tend Trump. Koro gin weche mathoth ma nyaka wa chan chunywa kaka jo Kenya gi seche machalo kamagie. Seche duto gima nyaka wang'e ni sama jatelo maduong' manyien odonje piny to foreign policy mare ama ogirimiti ama winjruok mare gi piny ma en go pinje mopogore opogore samoro nyalo change. Gik ma nyaka wang'e ni seche duto magi sama idonjo e ofis idwaro ni bende itim giki kaka idwaro. Gin penjo mathoth mantie seche machalo kamagie kendo wageno ni wan wanyalo mana wacho gi e sani ni ok wang'eyo gima obiro timo, but wanyalo mana geno ni hatua moro amora ma obiro kawo kik obed gino mabiro affect, for example, ja Kenya modak Amerka ama jo Kenya mantie pacho kae ama jo US mantie pacho kae mapod ogeno e telo mare. Kamano, e gik mathoth mantie kar kanyo koro mondo korangi e ite mar 3 mano kama gintiere kar ka en mokwongo iwacho ni ero jatend piny moyier mano manyien mano mar Amerka Donald Trump dwaro gino mosebedo kolosoge ahinya en mar free trade ka Biden to ne dwaro gimiluongo ni strategic trade partnership mano mantiere kar kanyo po ni ochako tich ayanga wadhi neno ka gik moko dhi bedo kata gi lokruok moting'o gik moko mabende mosebedo godo machiegni ahinya e dhood chunye mabende en gi paro mopogore kod sirkand Joe Biden mabende osebedo kanyo ka iwacho ni nyayo weche mag demokrasia machielo mantiere kanyo weche mag golo iye kaachiel koda ka wechego mag donjo e kendruok mag kit chwech achiel. Ondike ka ni LGBTQ plus yani A be nitie kanyo kose en kure kama gintie kanyo giduto gintiere e chenro no mano kama gintiere nitiere mantiere e ite maiye ka nikech giduto giloso alosa e weche gi duto mag yiero mar Donald Trump. To warang ane ite mar 6 Boni mano kama nitiere sigana moro ma chiegni ahinya kod yiero gi tiwacho ni en ang'o mane Kamala Harris jalup jatend piny masani e piny Amerka notimo maponono ne omiyo rem chopo kar kacha mar kawo lemo ma kamae. Tiwacho ni kata kamano odonjo e historia kaka achiel kuom joma mine kata iwacho ni joma mine maonge kod iwacho ni kido mago mag jo Amerka ahinya iwacho ni en woman of color kama entie achiel kuom jogo mochopo kar kacha. Kamala Harris made a historic dash for the White House kaeto de kanyo gimomiyo gigo duto timore kanyo. En adier ni Kamala Harris nyo oyudore kama tek kabisa nikech gima nyaka wang'e ni nyoyo ne piem gi Donald Trump, ng'atno ma oseloso mwandu kuom higni ma thoth kabisa. Kendo kata kanyo jogi timo fundraising tiwacho ni Kamala Harris funding mare ama pesa manyo oyudo modhigo e campaign nya tin kabisa, $1 billion. Ma mano pesa mathin kabisa, jolony wacho kamano. Koro ki compare pesa manyo jogi dhigo e campaign iyudo ni nyawadgi cha nyo nigi pesa mang'eny mohinge. Pile ka pile wang'eyo ni wach pesa ama funding mar campaign en wach malich kabisa. Kendo iyudo ka ng'atno ma nigi pesa mang'eny seche, let's say ni wadhi kodi e piem mar, for example, TK, chung' mar, for example, Lang'ata constituency, to iyudo ka in ofuko ni bup kabisa to an ofuko na samoro weth matin. Iyudo ka kitimo giki e yo mayot mohinga, koro mano miyi advantage mohinga. The other thing manyaka wang'e en ni jolony wacho ni Joe Biden ma en jatend piny mar Amerka gi seche machalo kamagie ne o make mind mare molewo kabisa, omiyo nomiyo Kamala Harris thuolo matin kabisa mar timo campaign ndalo 130 ndalo 170 gima chalo kamano. Jolony mar siasa wacho ni ne do nyiso pache chon mondo wach ni ooyo, anto aneno ka situation mara gi afya mara kaka chalo gi sani ok apar ni abiro piem gi nyawadwa Trump. Koro mae decision ma jolony mar siasa wacho ni ne do wuok go chon kabisa mondo onyis jalupne ni anto aneno ka ok aber kabisa e state mara mar afya, omiyo aparo ni in madwa weni ginie. Ne domiye wach machalo kamano gi e sa mowinjore. Iyudre ni Kamala Harris ne nigi thuolo matin kabisa. Odonjo e ground ka nyawadgi nosego piny kuom muda mapek kabisa. Koro mano be nyomiye challenge maduong' kabisa. Gino ma kendo iwacho ni nyo olwaro Kamala Harris en ni jotich mar Amerka ne ok oendorse. Omiyo wachore kae ni seche duto sama itimo campaign, jok mabiro goni kura, a large percentage mag jogo mabiro goni kura gin jogo matiyo, workers, kizungu luongo ni workers in any democratic society. To seche ma in kaka candidate madwaro kom maduong' kaka mar ker mar piny mar Amerka, the moment ma ok i appeal ni jogo jotich mar piny ma idwa vai, gima nyaka ing'e ni i lose a bigger percentage mar voter. Wachore ni the working population, sana sana the elite working class, jogo matiyo tije mabeyo beyo, ne ko endorse. Omiyo mae ne omiye disadvantage maduong' kabisa gi nyawadgi manyocha gichungo Trump. Yes. Nyokoro mojo mano ok entiere kar kanyo kaachiel koda ka sigana ma ondike e bathe kae nang' asomo asoma wiye kanyo kaeto bang'e wasude sigana mamoko matimore e piny Kenya nikech sa boni wawuok e yiero mar Amerka mana bathe kanyo ite mar abiriyo nitiere kaka ondike kar ka mana paro ma be gikona kae jandiko ni ma Vincent Ongore oloso kar ka e yor ndiko mare to ondike ka ni the decision to choose a convicted felon over a sober intellectual is not without a good reason. En ang'o ma jandiko temo wacho kar ka? Sigana ni en emotieko sigana duto mago mag yiero ma piny Amerka ma gin noloso e wi jatend piny manyien mano moyier e piny Amerka Donald Trump. Picha moketi to mar jalup jatend piny masani Kamala Harris. E seche duto sama aparo ni gini is very interesting nikech kata Kenya kae ne wayudre situation machalo kamagie. Former president marwa Uhuru Kenyatta nobedo charged to jopiny noyiere ayiera kata gi ketho mane iwacho ni en godo go. Penjo maduong' mapenjre kae ni Trump osebedo kod ketho mang'eny kabisa e bwo chik ma kata kam jogo ma odhi e skul maber, for example, ne nyalo tamre gone kura. To gima duong' ma nyaka wapenjre ni en to ang'o momiyo gi charges te ma en kodogo gi ketho miwacho ni noseketho kodogo, ang'o momiyo pod ja Amerka ogone kura to weyo ng'atno ma samoro ji paro ni reasonable, ng'atno ma samoro ji paro ni onge ketho mosebedogo. Ang'o momiyo dhano oweyo Trump to gone dhano oweyo Kamala Harris to gone Trump kura? An gi kokora anyalo mana wacho ni mae nyiso a true picture mar jo Amerka, ng'ama ja Amerka en. The true colors mar ja Amerka onyisore maber kabisa. Samoro dibed ni, for example, nyocha gi ol gi telo mantie, koro nyocha gidwaro change telo mabiro gi e seche machalo kamagie. But gima anyalo wacho en ni wanyalo mana kwayo ni Donald Trump hawi maber. Wan kaka jo Kenya wageno ni ok obiro biro gi policies ma, for example, biro miyowa problems pacho kae. Erokamano. Ay, koro gi jogo mantiere kar kanyo ira mondo mi warang'ane kama chielo. Ujohera mag dhi e spa kata kuonde mag dusruok. Mano ite mar 8. Entiere dier kuonde moko mantie gi sigendni. Owacho ni jok mauso nitie kar kanyo bathe kanyo. To ang' watem ane warangi ka wayude to sawa. Ang' wadhi adhiya nyime. Iwacho ni crackdown on illegal spas start after death at cosmetic clinic. Miyo mane owito ngimane mano kama no iwacho ni nitiere clinic mago mag bero kata mag dusruok makoro kelo midhiero. Spas gi gin kuonde ma ji dhiye kendo oganda chako ga chenro mago mage mag dusruok mopogore opogore kuro. Koro penjo mantiere kar ka en ni ang'o matimore? Jatend kata jagoro mongirore e migawo mar thieth Mary Muthoni koro wacho ni crackdown ma kama osechako kendo biro dhi kuom thuolo mar ndalo 30 e piny Kenya mangima e konde duto. En gino mabiro mana iwacho ni en reaction to no wageng'o ne warem chopo kama inyalo geng' gik ma kamagi mondo otimre. En wach malit kabisa nikech gima nyaka wang'e ni oketo spas nitie Kenya kae mopogore opogore kendo ok ang'eyo samoro gima rach gi dhano. Iwinjo ka nyadendi moro ma Nyasaye omiyo amiya dende maber bukore ni en to odwaro mana ni to koro olos shape mare kaka en yo modwaro. Nyadendi moro nyocha owito ngimane to kendo jok mang'eny sana chien kacha sana sana gin ga joma mine gisewito ngimagi e yo ma ok owinjore. Omiyo okay, gima sirikal timo gie sani to en gima ber, but gima ojoga samoro gi jotelo mwan go mwaketo e ofis en ni girito mondo masira otimore yaka gibiro timo apedha kaka machalo kaka ma gitimo sani ni spas ma pacho kae. Ang'o motamowa bedo gi standards mondo, for example, owachnwa ni kapok oyie ni mondo iyaw spa pacho kae, magi e conditions madwarore ni mondo ibedgo in kaka ng'ama tiyo e spa kod jogo ma itiyogo e spa kacha. Nikech dhi to the extent ma, for example, idwa timo ni ng'ato plastic surgery kasto tho mare wuok e gima chalo kamano, it means ni anyalo wacho ni in ng'atno maonge lony maber mondo mi iti tich makoro ikawo ni itiyono. Sirikal marwa obedo gi attitude moro ni girito ni masira otimre yaka gitimo crackdown. Aparo ni ok wabi goyo okang'. Wabed jogo mariek, wabed uru gi sirikal obed gi gimiluongo ni standards e gigo duto ma gidwa timo pacho kae. Ki ng'ato ochuno ni nyaka yaw spa, ng'ise ni for example spa ni nyaka obed kama chalo kamae. Spa ni joma tiyo kamae nyaka bed gi lonyruok machalo to this extent. Mano aparo ni biro konyowa kabisa nikech kaka wadhi ni to ok apar ni wadhi yo maber. Agoyo pak gi puonj ni Principal Secretary mar Public Health kendo awacho ni gimotimo to ber gie sani but otime late kabisa. Dine watim mae chon, duonyo ne walalo miyo manyocha walalo cha, kata jok mwaselalo chien kacha dak walalo. Cleophas oripo wapenjre ni to ang' momiyo joma mine sama Nyasaye omiyi dendi kaka osemiyi no, in to idwa ni imede ama ikete shape ma in iwuon iparo ni ber nikech ang'o? Iparo ni Nyasaye to ne koparo ni kaka ochweyi no, ochweyi e yo maber. Problems moko wan kaka jo Kenya, sana sana joma mine, adwa simo wang'gi kendo adwa wacho negi ni sana sana shida moko ma ubedogo gin shida ma umire kendu nikech in kaka Nyasaye osechweyi no, anyalo wacho ni wek dhi to the extent ma koro kendo idwa chako timo, idwa baro dendi mondo mi for example ipar ni ibed e shape moro miparo ni berni. Hapana. Shape ma Nyasaye nosemiyi no, chwech kaka Nyasaye nosechweyi no, mano e kaka nosechweyi. Wawekuru kaka joma mine, wekuru mire shida moko ma ok orangrego. Erokamano. Erokamano ahinya. Mano e sigana mantiere kar kanyo koro Ramogi Jwang' e iteno mar 8. E ite mantiere iye kanyo koro Ramogi Jwang' nitiere gima koro yangore kata ketore e lela ni gin to gin gik mage. Ero, koro sani onego bed ni itimo nonro mopogore ka magi gigo matimore e doho kata mago motimore kod ratiro mag oganda. Ang' warang ane e ite mar 10 kama ntiere kae kama wacho ni jayal bura koro owacho ni otim nonro mathoth mantiere kar ka kata weche mag probation ne jal mane onego min ode nikech gino miwacho ni ne owuok oko mano mar keny kata iwacho ni over cheating claims. Mano kama entiere kar kacha ite mar 10. To sigana madwa ni warang kar ka nitie e piny kanyo miwacho ni en triple murder. Iwacho nitie kaluongo Dagane Muhumed ma bende nitiere kar ka iwacho ni itimone nonro kotenore kod nek mag mine 3 e kar dak mano mar Eastleigh. Gimomiyo jogi ochopo ire kata jokwach kich ochopo ire mokwongo en receipt mare manotiyo godo e nyiepo Eastleigh kaachiel koda ka M-Pesa transaction kod namba mar simu. Mago emotiyogo kar kacha. En nek makoch mosekelo ng'anyo nyaka e kar chiro no mano ma Eastleigh. Gima notimre ni en gima lit kabisa to pok anyalo wacho ni apoyo gima polis osetimo gi seche machalo kamagi. Kendo seche duto ing'e ni sama gik ma mahundu machalo kamagi otimre to polis ka dwaro maki ama dwaro ng'eyo jomotimo gino to gibiro ng'eyo nikech gima gi rely on e seche machalo kamagi en evidence makoro tudo Hashim gi nek manotimre kacha. Oyude kod shopping voucher to shopping voucher ni koro means ni otude gi nek manotimre kacha. Anyalo wacho ni njore, waseneno njore mopogore opogore pacho kae kendo moko kuom gi dhano osethoe. Polis osetemo kabisa kendo wan kaka jopiny nyaka wang'e ni wan gi jukumu maduong' kabisa nikech seche ma wadak gi jogo machalo jokuoye, jogo matimo mahundu e kuonde mwantie to nyaka wang'e ni kata wan wawegi ngima ok ni kama ber. Seche duto anyalo wacho ni wan kaka jo Kenya ni we wawek pando jokuoye ma wadak go kuonde mwadakie mwang'eyo in gi ruhusa mar dhi nyiso sirikal ama polis mantie machiegni kodi ni ng'at moro to adago kae to aparo ni XYZ. Amor kabisa gi gima polis osetimo momiyo koro Hashim omaki kendo ang'eyo ni ibro dhi da dhoge mondo mi wang'e ni to ang'o manotimore e nek manotimore kacha. Mano katika kanyo koro mojwang' ito mar 10 ne en gimoro ma pod dhi nyime. Wamedo mana rango gik mantiere iye ka mondo mi wane ni kanyo wabiro kodgi e yo machal nade nyakoro mogi. Wadwa rango ane machiegni mantiere ite mar 17. Ikona kanyo ochal gi sigana ma wasesomo. Adwa chak ite mokwongo nyaka mar 7. Koso ang'o minyalo bedo kineno kar kanyo? Eh, ok oyot. Machinglo ni aneno ng'at machalo Donald Trump kacha to aneno debe moro chal, chalo bas, basket nini chalo nini mar takataka kikapu mar takataka to aneno ka piny kacha otwe tiende to kondo morwako cha to bende ondik ni make America great again. Eh, machinglo ni anto otama kia ni tinene nadi. Iwacho ni oseketi e pipa. Oseketi e pipa mar taka. Eh. Oseba gik moko kago manya bedo ni oseti godo mamuoch mosekethore te. To in gima itimo kiwuok e iye kanyo, noketni ohinga moro e tiendi manya medo siki e gima chalo kama. Koro iwacho ni obuodho. Nosekete, iwacho ni jomoko wacho ni oketi e kaburi la sahau. Koro kata kiwuok kar kacha, en kinde ma koro iwuok e pipa no. Mano e gima jatend piny moyier mano Trump. Obedo recycled. Owacho ni odhi oduogo. Dong ma en Joyce, ma dong example mar odhi oduogo. Magi jok modhi oduogo. En jatend piny ma iwacho ni 45th kod 47th. Diere kae nochung'. Nochung' to noyombe. Kendo kama entie kar ka, awani mano e kaka anene. In nyaka romo gi joma kia nene e yo machal nade. Ndiknwa ni ikonwa ni sani machinglo ni tiyude e yo machal nade e gigi duto kama gintiere kar kae. Weche gi thoth ahinya to aneno waranga ne ite mogik mano kama nitie sigana moro mawacho ni waranga ne kama wadhi bedo kae ka wabiro kendo wadhi yudo thuolo mar rango mathoth mapod timore kar kae. En weche gi mago mag affordable housing koso gin weche ma tudo county ma Nairobi kod lowo. Iwacho ni sani Jeevanjee Estate iwacho no longer public land, developer koro wacho. Be ni gima ne timre kar ka mokwongo gini ne itude kod jotelo mago mantiere e county ma Nairobi kata jotelo machon. Iwacho ni sani koro developer nitiere kar kama yware kaachiel koda ka MD kata jatelo mano mantiere ka National Bank ma bende idwa ni mondo mi ochop e nyim komiti mano mar county mondo mi girang ane nonro mantiere kar kae. Nitie county mamoko, nitie kembe mamoko ma pod nitiere kar ka moting'o Jabavu Village Limited mano ma bende owacho ni noyudo nokawo milion ma hola maromo milion 1.9 mano from National Bank mondo mi giyud godo mano bank National Bank of Kenya ka gitiyo gi title deed mano mar Jeevanjee Estate mano kama gintiere kar ka. Iwacho nyaka sani omenda mosegol kanyo romo milion 450. Dobed wach malit kabisa ka Jeevanjee Garden mwaseng'eyo ma kata joma ng'eny osebedo ka yweye ka gin e boma ma Nairobi kae ka gitimo achiel ariyo mag gi nyalo bedo ni koro ok en public land kendo wachore ni developer moro claim kae ni nosedhi bokawo kata loan e bank National Bank bilion 1.9 to e bilion 1.9 manokawo no milion 450 osetiyo gi e seche machalo kamagie. Kenya kae en gik ma tinde timre awinjo ka samoro buoga kabisa nikech ka ng'ato nyalo wacho ni Jeevanjee ok en public land to kara sama developer ni ne dhi e bank kawo loan notiyo gi title mage. Mano e penjo maduong' monego bed ni wapenjore. Cleophas. Nyakoro mogi mano ka nitiere kar kanyo kaachiel koda ka wach machielo mogik ka wayudo kar ka ka kuom sa achiel oseromo Boni. Ineno itno tung' kanyo. Gachagua oyiene koro mano mar golo wacho ni court case moro mantie. Wacho ni Gachagua gets nod to withdraw court case. Wacho ni mosebedo kata ka yware e doho to kata gima ne doho onego ng'ad noseng'ado motieko. Wach ma kama kimedo gi mogik dibed mane? Anyalo wacho ni kanan en to ne adhi nadhi natamra kata mana dhi e court to a resign kendo kane o resign jolony mar siasa wacho ni ne doyudo gi support base maber kabisa makata number one mantie seche machalo kamagie e kom kapo nono ni biro dwaro chung' for re-election ne dochande kabisa. But ok ang'eyo gimomiyo advisors mage ne ng'ise ni omakre gi orakre gi doho e style mane orakorego cha. Samoro noparo ni mano ema biro miye solution to problem mane nitiere go. But anyalo wacho ni odhi golo cases gi e court at a very late time. The best decision mane dotimo en ni ne o resign kendo ok ang'eyo ni advisors mage ne wacho kode ang'o, lawyers mage akia ne wacho kode ang'o seche mane entie gi problem, nikech aparo ni odhi golo cases e doho ka damage osetimore, nikech case maduong' ma nyocha piny owacho win cha, macha was the main battle. Moko ka to koro kata ne odhi go e court to, I mean, lawyers ne dhi mana chamo pesa ne, onge gima ne gidhi konyego. Omiyo anyalo wacho ni en gima ber motimo. Samoro be ywaruok gi sirikal kaka ng'at maduong' manyocha nitie e sirikal ok en gima ber, ogaga aga bade piny, Nyasaye ong'eyo samoro gimomiyo nyo otimore ni samoro gima nyo otimore ni Nyasaye mong'eyo gimomiyo nyo otimore. But kan kanan en to ne a withdraw gi chon mondo oyud kaka odok e ground mondo omakre gi jopiny maber. Erokamano. Boniface, erokamano ahinya kuom bedo kodwa ka okinyi ma kawuono. Weche thoth ahinya made wamulo ka sa oromo sa achiel wendo osedonjo kar ka mondo wachak godo twak e chenro mar rupiny kama dhi bedo kar ka ka warango chal mar piny Kenya. Antiere kae kod welo adek nyakwar Ramogi Jwang'. Okinyi ma kawuono wadhi bedo kae ka watwak ewi chal mar piny Kenya. Mano ka wan kae kaachiel koda ka Wycliffe Nyafwanga, jalony weche mag telo, wan ka kod CPA George Magomba kaachiel koda ka Owiti Awayo ma bende en jasiasa. Wadhi bedo kae ka warango chal mar piny Kenya achiel kachiel. Ikete mana kar ka nimar kaduogo twak chakore ayanga. Orit masani. Citizen Duka, the home of discount. Citizen Duka, the home of discounts, inakuletea this week's Mama Safi package from Quickmart. For only 906 shillings, utapata 1 kg powder detergent at 329 bob, 800 grams bar soap at 149 bob, 4 pack white tissue paper at 189 bob, 140 grams toothpaste at 199 bob. Hizi zote ni less than 1000 shillings, meaning utasave 219 shillings ukitumia Citizen Duka. Piga star 487 star 5 hash. Choose Quickmart, then select Mama Safi. Lipa na ukishalipa utapata message ya kwenda kuchukua package yako kwa Citizen Duka counter ya any Quickmart supermarket karibu na wewe. Citizen Duka, the home of discount. Tugo koro eka iye ochacho. E party is a party. Ka gik moko medo mana fwenyore, to ngima bende medo bedo matek e boma maduong'. Gimoro amora ma Nyasaye omiya ok awene jachien. Yud mor e ngimani kokalo e gik matindo. Ai, onge gima waluoro bwana, ochiel chunye ni wakete pilo wacham. Ng'i ane ngima nyar kochia kod osiepene kaachiel kod joodgi. Kata lit tijiere ya e lak chogo. Ok ginyal weyi ma ok inyiero. An ok ahero joma ohero walo. An ok ahero ng'at ma nyisa gik moko. Nyar kochia tich abich ka tich abich sa achiel gi dakika 55 otieno mana e Ramogi TV. Kwa majina ni Peter Kariuki Ngugi ama Kamlesh Tiles. Nimekuwa nikicheza kwa muda natoa na win 50,000, 100,000, 200,000. Leo nimekujia check ya 675. Nikihesabu zote naweza kuwa nimewin 1.3 na nitaendelea kucheza. Changamkia Aviator on shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Wakelo ni chenro mar ohala kod lony gi dongruok mopogore opogore. Ohand kinjusi nigi pesa kitimo gima dwarore. Weche makende moa kuom jogo makelo lokruok e ngima dhano. Ohala ber nikech ohala puonji managerial skills. Lek ma in go iriembe mine ni gigo chopo. Chakre gi jogo mane ochako ohala manyien. Kaluwore gi kaka nachako gi kuma achope, ohala ni en ohala maber. Nyaka jotelo molony e timo ohala. Akwayo jodalawa te odog e ohala. Ne pek mane gikale. Pod waonge uhuru mar ohala. Loch mane giyudo kod kinda mane gitimo e manyo gik mabeyo beyo. Ka ja ohala ok inyal chako project ka ionge gi market. Tudri gi Cleophas Oluoch e ohala gi mwandu. Tich ang'wen ka tich ang'wen chakre sa 1:45 otieno. abich ka tich abich kochakore e saa ang'wen wakelo ni ngoma mobedo piny design makare. Ramogi TV biro kanyakla kaachiel kod Ramogi Radio kama bende stima riwore kod pi. Yawa untie kik ubed mabor nyaka Ramogi nikech kae e kuma iyudo gik mamit kabisa e Ramogi Night Disco. Okang'e gimoro tawinjo. Ruongo ni ng'inyo the entertainer wacho maintain your position. Idhi yudo kanyo gi kafaya gudi gudi local instrumental. Wawacho ni kete mana ka. Tich abich ka tich abich saa ang'wen otieno. Bed kodwa e wuodhni ka wanono kit timbe mag anyuolawa. Oyundi none ni en winyo mayot. Sama nodhi chiemo, ng'ama ok ohero tich matek. Koro nyaka oringi kodhi chiemo. Ema nomiyo ochake kamano. Gin kido mamiyo wabedo kaka joluo, sigendni mopogore opogore mag dhoudi mag luo. Chiro ma kiti pando chira. Gini dwa chako ndeti mos. Okelo ni ahonda. Gi ranyisi mopogore opogore. Wuon magolo ng'ani ka wuon gi watere wadhi gone dala. Koro atelo gi le to gi to gi ginene to gi gweno. 111. Lu chenro ni ngeso ka ngeso saa 1:45 otieno e Ramogi TV. Ok wanyal rito mondo wadhi kodi e wuoth mopong' gi mor. Tugo tuke mabeyo. Rom gi osiepe manyien. Puonjri gik mabeyo e wuodhni. Crispy chicken, coleslaw, tomato. Mustard. Sol osiepeni kendo ikri ne mor e rogo mar nyithindo. Chieng' ngeso chakre saa 3 okinyi. Mana e Ramogi TV. E piny kae, tije mag andika medo bedo manok kendo e okang' mamalo. Dhano koro manyo yore manyien mag tiyo gi nyalo ma gin godo mondo giyud omenda ma ginyalo konyore godo e ngimagi mapile. Riwri kodwa e chenro mar pok opogore ka waluwo sigana mamulo chuny ji mopogore. Inspiration, mostly I watch movie. The other one, anongo inspiration, kuma kumadaki in slum. Kaka giloko nyak makende ma gin godo to bedo ohala makelo negi pesa kendo ting'o ngimagi malo. Inyalo tiyo e kambi, iwuon itiyo matek to msara en mana macha. Pok opogore. Tich ang'wen ka tich ang'wen, saa 2:30 okinyi, mana e Ramogi TV. Kik bai. Ne thuolo mar yudo weche tuke duto nyaka mopondo. Mbaka makende mag jotugo kendo mag jomolony e weche tuke. Can you believe it? Magi te yudore e chenro mar paw tuke. The 4.84 kilometers. Nonro matut kod gigo matimre manyien mag tuke duto mawuok e piny mangima. Tudri kodwa ngeso ka ngeso Ramogi TV kochakore saa 8 odiochieng' ka wamiyi gik motimore paw tuke. Ngimawa en gima duong' moloyo. Onego bed ni wang'eyo kaka wadak korka chiemo, exercise, nindo maber. Wakelo ni achiel kachiel lakteche man gi lony mar arieya e weche ngima dhano. Kik wa discriminate ne joma nigi ndulume to tik wapandgi to Ng'eyo en teko. To kodok korka ngima mar del, bedo gi ng'eyo nyalo kelo lokruok maduong'. Wawacho ni kendo Ruth pile pile ni e penj laktar kaendi chiemo watiyo godo mondo wageng' tuoche. Wabiro wuoyo gi ji e yo mabiro mulo chunyi kendo miyo pachi yawre. Obwongo gi del gin ga gigo motimre nade? Moriwore. Koro gimipidho obwongo mari luwore gi gino mipidho de dendi. Riwri kod Ruth Otieno e penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. Penj laktar. Ngima en mwandu. Ang'o mosetimore ne joma ne ochweyo ogandawa? Adhi e primary Kangonditi Primary School. Gin kanye sani? Amobilize kaler te, ne wago poro to gibiro wasombo kidi to watero kacha ji te e secondary kacha. Waromo gi joodgi to wafwenyo sigand ngimagi mopondo. Siasa ka ng'ama oywaye maduong' kata e siasa en Daniel Arap Moi. Ng'e ranyisi mabeyo mane giweyo. Ne japiny mopogore kata gi ng'ama ne nie duond loch ne neno ni kopo ni Kenyatta dhi Tom okawie thuolo ni mondo otanwa pinyni kaluwore gi mwaseneno kuome. Ang'o ma gitimo sani? To kata kamano, be pod gin kodwa? Nakedo ne wach sukari ma jobunge jonjo kod Biwott nochaka ni bwana sukari. Gin kanye? Kod Walter Nyambaga, tich ang'wen saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Oru nyaka nam nyaka kamoro amora ma intiere mayudo okinyi ma kawuono, okinyi kokinyi piny ru kendo ru gi mage. Okinyi ma kawuono runo e studio kar kaka wantiere chenro mar Upiny, warang'ane chal mar piny Kenya to ma ok watim kenda dakika osekalo 13 tok saa 1 mar okinyi ma kawuono. Okinyi ma oganda iwacho ni en yiero mosebed ka iluwo e kuonde duto. Ramogi TV ka ok wabedo oko ahinya mar twak tang' awinj pach welo mantie godo e studio kachiel kachiel to motelo mano ami wenda thuolo mar mondo mi gimoswa okinyi ma kawuono gin to gichiewo e yo machal nade. Antiere kae kod jolony mopogore opogore, an gi jalony e weche mag telo, an gi ka Wycliffe Nyafwanga wabedo kode okinyi ma kawuono ka kendo erokamano kuom yudo thuolo mar chopo kar ka oyawre kendo machiegni. Ahinya Cleophas kendo amoso nyakora Ramogi Ojwang' kumoro amora ma gintie. Erokamano ahinya kuom chopo kar ka nyakora Ramogi Ojwang'. Wantie ka kod janon weche siasa ma bende en jalony weche mag uchumi kod mago mag kwan mag osuru mano CPA George Magomba ma bende nitiere kar kae oyawre ahinya kendo machiegni. Amosi Cleophas kendo amoso nyikwa Ramogi duto noyawre. Erokamano kendo machiegni bende oyawre. Nyakora Ramogi Ojwang' bende wantie ka kod welo mabiro e thuolo mokwongo e Ramogi TV ka wantiere kode kar kae mano Owiti Owayo ma bende en jasiasa wada twak kode achiel kachiel ka okinyi ma kawuono okonwa ni en to ochiewo yo machal nade. Mosi oganda wa okinyi ma kawuono. Cleophas ago erokamano oganda jo Ramogi amoso ni oyawre uru wadhi bedo gi twak ma manyasi. Erokamano. Erokamano ahinya kendo machiegni. Nyakora Ramogi Ojwang' adayudo paro mokwongo kae nitiere gazet ma bende wantie go ka odiochieng'ni ma kawuono, gazet mar Daily Nation ite mokwongo ka otenore kod loch ma Donald Trump oyudo kaka jatend piny mar 47 e pinyno mar Amerka osebedo e yo machal nade nyaka sani. Mana paro mapiyo gi weche mag diplomasia mikonwa ni nyaka kawuono nitiere foreign policies mabedo amended. Kawuono nitiere romo matimore e migawono mano mar tudruok mag pinje maoko. Kae en penjo ma bende osebed ka ipenjo are nyoro ka loch ma kama ne otimore odiochieng'no manyoro. Achak kodi Wycliffe Nyafwanga. Penjo kata statement moket kae iwacho ni what Trump win means for Kenya. Tiende nang'o ne loch mano ma Trump oyudo ne piny Kenya? No kata jotend pinje ma Afrika mopogore opogore oseoro puoch gi pak koting'o jatend piny Kenya ne Donald Trump kaka jatend piny moyier e pinyno mar Amerka. Okay. Erokamano Cleophas kendo ok ing'e ni piny mar Amerka en piny ma super power kendo economy mare impact kata economy mare nigi gi teko e economy mag piny mangima koluwore gi weche mag dola kendo chako luwore gi weche moko mag uchumi to gi weche mag ohala. Trump nigi philosophy miluongo gi kisungu ni America First. An natiyo ndalo moko e program moro anyalo paro Africa ka Trump obedo president ma pesa te manotiyo go e program nokawo mowacho noduoki ni weche mag foreign policy mang'eny pesa madhi mang'eny oko owe okwongo otiek shida ma America. Mano America first nikech iyudo ka programs moko nitie osiepene mang'eny manitie program mag bedo funded gi USAID ki ang'o mag PEPFAR manokel machon ka. Koro iyudo ka kaluwore gi policy mag Trump mar foreign policy en policy mar America first. Mano emomiyo nitiere buok. To dipo ka kony moko maniketo mang'eny mane miyo pinje maoko ka Trump ong'ado nikech nong'ado gi ndalo cha. Koro to kong'ado gi to ere kaka gini dhi impact in gi an e weche mag ohala, weche mag biashara, uchumi to gi weche mag thieth nikech ing'e ni weche mag ARV to gi medicine gi yedhe mang'eny a e Amerika. Koro nitiere ibiro ng'iye yore mang'eny sana. To idhi ng'iye yore ere kaka Kenya onego respond to gi ginene to gi yiero mar Trump e piny mangima. Ineno ka ne wadhi sani ne soldiers ne watero Haiti. Policy ma Trump mar Haiti pok obedo very clear nikech ing'e ni Trump nigi foreign policy niya ni oyie koyie otim ang'owa odonje bure. Nowacho gi kisungu moro ni America has no business in affairs mag pinje mangima. Na America onego bed ni en piny ma ka en piny to gima timore America ema kende. Koro ing'e ni inyalo wache on both sides. Inyalo wache ni orach nikech ing'e ni America iluongo ni the world prefect. Kobedo no oywere chien to ok otake active role e weche madhi oko kaka pinje mag Kenya. Dhi bedo nang'o? Wan gi geno ni nolan kata nosomo nowinjo pach piny mangima e presidency ne mokwongo cha. To koro shida manitie sani ni ok ochak odwar presidency kendo. Koro ing'e ni sani kotimo to timo atima America first no. To be en wuoyi mane kosewacho ni timo to timo. Koro wakawo posture ma kisungu luongo ni wait and see. Policy, foreign policy mare mar aid dhi bedo nikech mano ma Africa te ohala gi aid lakini mano ndalo cha nokelo shida gi Rwanda kinyalo paro. Ka Rwanda nodagi ni second hand cloth ok us Rwanda. To Trump owacho ni ago agolo e Rwanda. Ma bende nitiere ywaruok mang'eny. Koro nitiere weche mang'eny ibiro ng'i kaka dibedo lweny mane Ukraine nikech ing'e lweny mane nigi Ukraine gi Russia be affect Kenya ka nikech weche mag oil gi weche mang'eny. Erokamano Nyafwanga. An akele twak ka CPA George Magomba. Kuom gigi duto miwacho ni dhi bedo ponono ber ma yiero mar Trump dhi kelo kata dipo ni rach mana kaka Nyafwanga bende wacho ni jok moko nyalo wito ka dipo nowach ni en America first. Tiende nang'o? Ka nitie weche mag free trade mano ne geno mano gima Donald Trump ne dwaro kendo osebedo ka dhiro. Korka Joe Biden en osebedo ko orango mokwongo ka en strategic business kata kaka strategic trade kod partnerships mantiere kar ka nikech irango mana jok manya bedo osiepewa watim kodgi ohala kar ka tiyawe ni thuolo ne ji duto e weche mag ohala kod bero lwasi mag ohala e piny mangima kaka superpower koro oseyudo iwacho ni POTUS margi mano ma namba 47 tiende nang'o? Ya chak gi congratulate Trump kata na lemo kabisa no yombe to Nyasaye nyalo Nyasaye nokoni no seche moko bende wayud no mar rigi ji nyocha yudo yes koro nyaka wadag gi ma waparo. Trump ing'e ni lokruok to biro betie to ok apar ka biro bet maduong' ahinya ma impact pinywa mar Kenya. Gimokwongo en ni ng'eny gik mwayudo koa Amerka sani en mostly through multilateral organizations. Wayudo kony moa IMF, wayudo World Bank and iyudo ka Amerka pesa gi ng'eny kuondego. To kaniparo kane Trump ne president mokwongo 45th ne ok omor gi bedo ni Amerka pesa ne dhi e World Bank mang'eny molo jomoko. Koro WHO nokone odwa wuok. So ng'eny gik mabet ma world organizations, UN, WHO, IMF, ng'eny gi obro pingo kendo obro challenge gimomiyo Amerka nyaka ting' gigo e wiye moloyo jomoko. Climate change osebet ka lokruok mar kor lwasi bende opingo ga matin. Owacho ni en ok oneno kata global warming nopingo kabisa. Owacho ni ok one ka en gimoro madier kata gima timore. Koro en ng'ama science ok okawga piyo kamano. Ochiko ite ne joma betie nigi penjo moko kuom gigo. Koro kata sani ker marwa jatend piny marwa Ruto Nyocha noketo geno ne kabisa e pesa mag climate change. To aneno ka mano nyalo nyalo chwadre gi chung'. Lakini wabe wan gi jatend piny monjwaria. Dong neno kaka nose congratulate Trump motegno kabisa. Ok wa anyal ok bi bwogowa ka chieng' mirwako Trump dwe mar achiel tarik 20 gin e joma ni mbele. To Kenya bende Amerika ok nyal wiye wilgo ahinya. Wasebet osiepe Amerika. Koro aparo ni ng'enyne to biro dhi mbele to programs moko mag NGO moko to nyaka ng'adi. Ji nyaka kale matek matin kama gintiere kar ka. Mano e ite mokwongo mar gazet ka. Nitie gik mathoth ahinya molosi Owiti Owayo. Kendo ka irango nitiere singo mane ochiw maromo dola milion 300 mano mar kawo obila ma piny Kenya kitero e piny Haiti. Kendo kanyo nitiere sir mane ichiwo kawuok e pinyno mar Amerka. Kuom mago kende iwacho ni dola milion 1 kende ema osechopo kare. Machielo ni nitiere kama chal nade? Ka telo ne dhi loki mondo mi odonj e lwet Donald Trump. Ma en singo mane otim kod Joe Biden kod William Ruto kod riwruok mag pinje mangima kama gintiere. Kete kama chal nade ka Trump osedonjo e telo machiegni? Cleophas, adwa kawo thuolo makende an bende mondo achiw puoch gi pak ne president ma Amerika mano yier nyoro mano migosi Donald Trump. To mokwongo wapenjo to Trump en ng'ama chal nade? Nikech ipenjo about the foreign policy, weche mag pinje maoko, kaka piny marwa mar Kenya nyalo bedo gi osiep gi piny maoko. Koro tok ma Trump oseyang kaka jalno ma oyombo e yo maler, nyiso ni to policies mage mobirogo. Jalno motelo ne Trump ma en Joe Biden ne oluongo ker marwa ma giandikre ma giwinjore gidhi kelo gidhi chiwo omenda moro ma malang' ma idhi dhigo idhi tergo polise Haiti mondo gikel kwe kocha cha. To ng'e ni sa ma ker moro amora odonjo e telo to obiro gi policies mage ma signing mane andika mane giketre piny mane Ruto gi ker ma Amerika Joe Biden okete kokgi mondo gikaw polise giter Haiti. Mano was an executive order. En order ma president birogo to be inyalo be gole be. Iwinjo. Ma ker manyien modonjo nyalo amua ni kik odhi mbele gi policy mane jalno motelo ne notimo ang'owa noketo kanyo. Koro Trump ogoyo piny mangima gi buok. Nikech Kenya no jok mane ogo omiye puoch gi pak kamoting'o Zelensky ma Ukraine, kamoting'o Benjamin Netanyahu ma Israel, kamoting'o Narendra Modi. Jogo te nyiso ni kaka obiro obiro gi policies manyien ma mbele kanyo nyaka koro kendo ji chaka ndikre kendo kamano. Erokamano, iwacho ni en paro mantiere kuonde mopogore opogore. To Trump odiochieng' manyoro noloso ma sigana molos kaka kod jafwambo wadwa F Nyakidi. Wawinj ane kaka chal mar wach ne nitiere kanyo ka oting'o nyaka jogo kama ne giwacho ni en nyasi mano bagi ahinya mano alwora ma Florida mano kama ne gintiere kacha. Wawinj ane kaka chal mar wach ne. Giko en Donald Trump. Okawo telo kaka jatend piny Amerka mar 47 tok yudo ombulu 276 kipimo gi 223 mag Kamala Harris. Magi gin ombulu mag electoral votes kata jogo mowal mar yiero jatend piny kendo winjore ochop 270 mar chiwo thuolo mar telo. Trump bende otelo e ombulu molut gi jopiny midendo ni popular votes ma bende en achiel kuom gigo mane konyo yango jaloch. Motelo ne ma, Trump nyolose e gwenge ma West Palm Beach, Florida. Ka ranyisi ne mar mor e kinde mane oyangore kaka jaloch. Mor mane onyis bende kod joma osebedo ka siro kampen mare. Trump nosingo mar chwalo nyime dongruok e piny Amerka moloyo to rango weche mag osuru kod keto arita makare ahinya to e tong' duto mag pinyno. We made history for a reason tonight, and the reason is going to be just that. We overcame obstacles that nobody thought possible, and It is now clear that we've achieved the most incredible political thing. Look what happened. Is this crazy? We're going to help our country heal. We're going to help our country heal. We have a country that needs help, and it needs help very badly. We're going to fix our borders. We're going to fix everything about our country. And E kinde kampen mare, nosingo ni obiro tieko timbe mag mahundu moloyo to e bombe ma jonjore osebedo kachiele ji gi magina kaachiel kod golore e lwenje mag pinje maoko. Trump nochung' gi duond bura mar Republican ka Harris to nochung' gi duond bura mar Democrats. Piny ngima koro rito mar neno ni tend Trump dochalo nade kuom higni 4 mabiro. Effie Nyakidi, Ramogi TV. Oyudo thuolo mar logo nyadiriyo. Kendo en logo mar ariyo e telo ka entiere kar ka. Kane odonjo, lwenyni ne pok ochakre ahinya. Lwenje mantiere alwora mar Middle East. Wycliffe Nyafwanga, odhi chalo nade? Higni 4 mabiro, ineno kanyo jok mosechako oro puoch gi pak. Zelensky gi mag Ukraine. Waneno kanyo ote mane oor kod mbetre mar Russia mantiere piny Amerka. En ote ma ok ondik kata ni congratulations. Owacho ni nyaka sani White House ong'eyo gima wadwaro kendo chung' marwa osebedo mana e wiye ka. Magi statement moko ma kirange e weche mag diplomasia ma bende ilonye. Inya kete e yo machal nade tudruok mag piny Amerka e bwo Donald Trump kod kinde mabiro kod pinje mamoko ma panono osebedo jowasik Amerka e telo mano mar Joe Biden. Joluo nowacho ni sandi pimo gi nyamin. Sirikal moro amora mar Republican kata mar wacho mar Trump kane Trump obiro to Trump to ng'iyo gima iluongo ni Abraham Accord. Abraham Accord ni ose impact pinje mangima mag Middle East kaluwore gi pinje mane obedo part of the Abraham Accord. Ber Trump nikech ne pok na congratulate to ung'eyo ni anto na support ga chon koro aparo apara na aparo ni ung'eyo. Ber Trump en ni en ng'at ma kowacho gimoro to timo. Deal gi ng'ano yot moloyo ng'ama wacho to ok timo. Shida mane wan go e Middle East nochakore sama ker machon Obama nochiwo red line Syria. Ni kokal red line mane en chemical weapon to udhi ng'e gima dhi timore. Syria, Assad nogo kawo chemical weapon motiyogo Syria. To gima ne Obama otimo kipenje to wacho ni climate change. Now, Trump en ng'ama kowacho wach moro to timo. Koro iwinjo ka expert wacho niya, the advantage kata problem gi Trump en ni kowacho policy ne moro to une une ready ni gima owacho nodhi follow up. Trump ne en supporter mangita gita mar Israel. Koro wageno ni lweny madhi mbele kind Israel gi Palestina cha dhi ng'adore mayot nikech nang'o? Nikech odhi negotiate the deal mondo mi hostages moponi nodong' obedo onego bed released. Koro ka hostages obedo released to Israel kanyalo bedo gi ceasefire gi Hamas to mano will be okay. Lweny ma Lebanon ema nyalo dhi mbele matin nikech ne nitiere fununu kisome e foreign policy ni ng'ama otelo ne defense minister mar defense ma Israel man be no ogol e telo cha ne dwaro ceasefire ma be luor chalo gima Trump gi Netanyahu nok dwaro chon. Koto lakini kwa ng'iya na long range to chalo gima lweny ne dhi rumo. Lweny ma Ukraine be dhi nyalo chalo gima dhi rumo nikech lweny migo Ukraine en open-ended war. Nikech onge gima osekete mesa, idwa ni Russia wuogi, ng'ane wuogi. To king'iyo foreign policy maber kabisa, to Russia be nosewacho ne America ni kik ukaw our neighbor Poland, ukete NATO. Nikech kukete NATO, wabiro biro bedo threatened. Koro ing'e ni magi gima jo West ok dwar. Koro en a very complicated thing. Kia, the fact ni Trump gima owacho follow up en advantage ne Middle East. Manyiso ni I expect ni Abraham Accord obed activated again, kendo peace cha aparo ni dhi bedo signed mano mokwongo. Lweny ma timore Ukraine dhi rumo. Ineno ka Zelensky nondiko message miwuono paragraph of all presidents ma piny mangima te. En ema nondiko paragraph monuoyo. Lweny cha dhi rumo nikech ing'e ni America ok apar ka biro kawo resources mag America olo Ukraine style ma Biden noolego cha. Kendo Trump nowacho from the beginning ni there is so much investment mitimo Ukraine, shit Ukraine en gima tin. Sama wan kodi gi lweny, ting'eyo ni an antiyo tich dhok, ting'eyo ni CPA kowacho to biro timo. Ok ing'e ma ng'ama idil go. Trump nonyiso North Korea leader ni you little rocket man, weya weya abiro ng'e kaka biro lo. Dong' ne rocket man obiro mo negotiate. Koro mano is a leader. In the foreign policy, nitie wach moro mane otimore gi jatend Al-Qaeda. Mano ndik piny ka oluong Trump ka ji negotiation mabe osandik e buk mabe sani puonje class. Ka Trump negotiate gi commander mar Al-Qaeda e weche mag withdrawal mane Biden otimo from Afghanistan. History wacho ni kobedo piny to o negotiate gi Al-Qaeda to en gi picha mar commander mar Al-Qaeda. To onyiso translator ne niya, nyise ni mae picha mar odi. Kimulo ja Amerika moro amora, I'm coming for you. During the reign mar Trump for 1.5 years, kata soja di mar Amerika achiel nokotho. Nikech ng'ato nochiwo warning. Koro mana jatelo, ibedo jatelo ma kiwacho niya, Russia, we don't want war, war ma Ukraine otimre nade? Orumo. To otimre nade? Orumo. North Korea no ballistic missile juma mokalo. Dong' mana nego Japan. To Biden president ka. Koro mage gik moko adwar an weche mag foreign policy gi gin gi i act gone based on a leader. Ki in President Cleoti wacho maber ni kik ayud ni CPA oketo soja ka. Be oketo. Ok oketo nikech ing'e wang'e maler ni koketo to nene e dende. Koro wageno ni piny odhi chomo kuma ber, Trump dhi tiyo maber, kendo wan gi kwe mabiro mbele ka. Erokamano CPA Jonyuango winjo kanyo ogo debe ahinya ma kadobi ka yiero pok ochopo. Dwakawe kaka mpena aching'. Mano kama entiere kar ka. Piny nigi geno. Kotenore kod Ing'e ni josiasa kendo bende an jasiasa nyalo licho kabisa. Ni en ng'ana for example thurwa ka ng'ato koni en truthful man ni an awacho adier kabisa ma gima awacho ni en adier to kendo jopiny nyalo anyala yie ni ng'ama en ng'ama wacho adier. Lakini jomodhi kidhi iyele page matin behind gima owacho tiyudo ka ng'ani jamiriambo mogik. Trump malicho ni koro en e ng'ama tekie kabisa ma nyalo buogo ji to lweny rumo e piny mangima. En owuon ema kane Amerika nie lweny to noyudo excuses 800 mondo kik odhi. Ng'eny joma bet presidents ma Amerika gin joma ose serve e military. Trump no avoid mano. Koro an to an apogra matin gi wuod Kanyada wach mar ni Trump en ng'ama nyalo chungo lweny dichiel. Lakini Conservative Party ma Trump Republican Party bet konyoga Israel moloyo Democratic Party. Nikech ng'eny base mare jomoko ne kura kabisa gin jo Kristo ma wasunge marachar dhir mo believe ni Nyasaye no ja Israel ng'ama ne Nyasaye omiyo gine maduong' omiyo oyiero en piny moyier ma nyaka bed protected. Koro kanyo nyaka Trump ng'i ni Israel ogine kabisa okonyo. Mana pano nyalo konyo Israel moloyo kata kaka nyocha Biden konyo. To kitemo konyo Israel tiende ni Hamas gi jo Palestine lweny no pod nyaka pod dhi mbele. Lakini nikech Amerika bende president wachne achiel kende ok ema ti, nyaka pod nyaka odhi e bunge, House of Senate odhi bet go, lakini bunge ma piny to dhi bet very close ma samoro kotiek kwanogi to samoro kata mana Democratic government ema nyalo kawe. Nineno kaka jogo nomako Obama ma gimidwa timo ok isudi. Koro kanyo bende kata oparo ni gigi dotiek atieka ni from day one. Obro kelo executive orders moko to ng'enygi bende court bro geng'o, ng'enygi House of Congress nyalo geng'o. Lakini Netanyahu ting'e ni nyocha mor kabisa gi wach mar Trump nikech Kamala nyocha ne ok miye thuolo ahinya. Kamala giri apani ne dwaro ni mondo ji owuo, mondo ji owe lweny. To Netanyahu to neno nonego rodhi e jogi kabisa ma onyorosha gi ma kata ka chieng' moro ikelo peace to owe ka Hamas osetengre kabisa. Koro aneno ka lweny ma gine ka to pod dhi mbele ma Middle East. Kamano. Ma kocha ma Ukraine ting'e ni Putin nodhi okinyo odhi okinyo akinya Ukraine nikech ogombo nobed gi Russia machon kaka nene. Lakini Trump to neno ni mano ketho pesa mondo pes jo Israel, pes jo Amerika odhi. Koro apani pinje machalo Germany, machalo jo Europe nyaka koro bende kelie pesgi nikech Trump biro duogo pesa chien e lweny ma kocha. But Trump to en osiep Putin. Kata giwuondre to lakini giwuoyo. Koro Trump to nyalo nyala nyiso Putin ni ondiek duoke gini piny. Higni 4. Higni 4 kende. Konya imoke kendo kogini. Aya. Kapok abiro ir Owiti, mana kama inyalo medo kar kae, gilony mar e weche mag uchumi kod magi mag osuru. Odiochieng' manyoro kende, nitie medruok mano maromo kanyo dola kata mohewo dola trilion 1.2. Mano mawacho kanyo ne nitiere kacha US stock market odiochieng' manyoro. Kiwacho ni pinje timo ohala e yo makare kindegi to ahinya bang' yiero mar Trump, ema ka gini timre. Ndalo 6 mokadho, ne nitiere lwar piny. Mane stock market nowito kacha dola bilion ma ohewo 900. Tiende nang'o ne uchumi mar piny Kenya? To iwacho ka kocha odhi, wan to marwa ma pacho kae pod mana ka dola tugo mana kama ne nitiere ka. Tiende nang'o? So dola marwa to bende ing'e ni jo president marwa William Ruto to gi waziri masani osetemo kata waziri manyocha nowuok kech dola ing'e ni koro osebet stable higa ni te en mana 120 ka. To ka koro Trump to ineno ga ni en ng'ama en ja ohala kendo ng'eny policies mokelo okelo ma ok biro konyo jo ohala madongo machalo billionaires gi kembe madongo. Mano omiyo kembe go ng'enygi bende support ga Republican Party. Koro mano to ang'e ni nyaka odhi otim kamano. Ka Amerika dhi maber ahinya, seche moko biro chuno joma keto pesa mondo oduok pesa kocha, nikech seche moko nyocha gikete ka nikech interest rate marwa for example ni malo moloyo ma Amerika. Koro kanyo tinyalo yudo ka joma nigi pesa mondo koro chak ng'iewo gik machalo Tesla mar Elon Musk iri, kata be keni king'iyo kembe mane odhi malo ahinya ne en kembni mag Trump, kembni mag Elon Musk gi jok mane support kono. Koro apani ma to seche moko impact mare nyalo bet negative, onyalo kelonwa buok matin e pesa mabiro e Afrika kata mabiro e Kenya girigi, nikech inyalo loso pesa no mayot kocha to kuti ing'e ni samoro pesa ni nyalo lal be nikech nitie joma ose declare default kaka Ghana giri, Mozambique giri ndalo machon. But kuom business to nyocha ne Trump ne nigi agenda mana neno kotegno maloyo Kamala. Kamala ne ng'enyne ne budho e weche mag mon, rights mag mon ahinya. So yudo ni mano ok orome mar kawo gino. Erokamano CPA Magomba. Akeli Owiti Owayo, weche mag lwenje mantiere kar ka gi chal kata tegno mano mar sirkande bang' yiero mar Donald Trump. To ahinya kirango lwenje mag Middle East, paro mane madimede e wi ka? Adwa pogore paro kod osiepega mantie ka. Ing'e ni Trump en jalno ma nitiere presidents ariyo. Nitiere two types of president. Mokwongo en omiyi warning, oketo warnings ni kik itim mae. Kendo ochako onyisi kendo kik itim mae. Kendo onyisi kendo mogik kendo kik itim mogik ineno. Koro Trump ok en jalno. Trump en president ma kowacho ni watim kamae to mano e gima timre. Yes. Koro lweny mantiere Middle East in as much as ni Trump nigi good rapport gi ng'ane gi Benjamin, ok nyis ni ati lweny bo dhi mbele kanyo. Gima bo timre en kamae. There nitiere gima wachre ni Palestine gi Israel onego bed ni bedo pinje adiwa? Pinje ariyo. Nitie jok nitie kata kidhi e UN, riwruok mar pinje mangima. Iwacho ni kwe mabiro bedo Middle East en ka Palestine omi country gi, omi piny margi. Mondo giwach ni wan bende wan gi uchumi wa, wan gi president marwa, ok wan ni wasiku wa jo Israel gi, wa Israeli, neno jok the Jews ok onego bed ni pod gin kodgi ni pod gi control uchumi margi. Gidwaro mondo gi control gin gi wuon, gin gi wegi. Koro Trump kaka odonjo ni, nikech owacho ni ok bi bedo onge koko mabiro bete, owacho kamano. Manyiso ni odhi temo matek mar mondo odhi o convince jotelo mag pinje mangima, especially the jok manene mantiere the big five, joma nigi veto powers ka, kamoting'o US, France, UK, odwa ni odhi o convince gi mondo gibi gi piny mar Palestine, mondo jogi odhi e pinygi, jo Israel bo bed ang'o e pinygi. To mano e gima Benjamin pod ok ne dwar. Koro Trump bro convince Ni ooyo, ka mae manyalo kelo kwe, ka mae manyalo kelo kwe, to kara wadhi gi method ni, wami jogi pinygi, wang'adnegi kamoro madundo, mondo un udong' gi pinyu. Ineno, koro aparo ni mano is a possibility mokwongo. Mar ariyo, ka Trump biro kelo koko, kapo ni lweny cha biro dhi mbele, to aneno ka gima Trump biro bedo decisive, obiro goyo gi dichiel, obiro tiyo gi Israel to go Palestine dichiel gi terrorists go, jo ma kelo gini nego. Obiro bedo decisive mogo gi dichiel. Nikech en gi majority in both houses. En gi majority e Congress, e Senate, to en gi majority bende e House of Representatives. Manyiso ni kogola gola order moro, to kodhi e Congress to jogo dhi puodho. Moloyo kaka ne en chon, chon chon ne joka ne pinge nyaka jo Republicans, senators, ne pinge. But sani to kowaneno gima koro odhi gi a very swift majority, ma kapo ni owacho ni timre kamae, to joka dhi puodho. Kata kapo ni pesa mitero Israel, ibo mana puodh pesa no, to bo dhi kod. But aparo ni the first thing mobo timo, obo temo convince jotend pinje mangima mantiere e Security Council mondo giyie gindos ne Palestine puothgi mondo gibed gi kwe. Kamano, kata kapok wawuok e mano mag jo wasunge kocha, kapod an kuomi Owiti, en geno man malo e okang' machal nade ni yiero mar Trump dhi neno pinje Afrika gi wang' mopogore? En geno manitiere koso nyalo bedo mana kama ne Joe Biden oweye, kata kama odhi we tok tam mare? Anyalo paro ni diere kinde mane Trump ne en ker mar 45, mano koa kowuok 2016 nyaka 2020, nowacho ni African countries gin shithole. Ok awacho gi dholuo, apani en gima rach sana. Kata kisungu, kata kisungu. Kata kisungu. Oganda ni kizungu ber go. Gin cho. Kamano. Yeah. Koro no describe jo Africa. Ok ni jo Africa, no describe Africa. Continent mar Africa gi pinje wa mantiere Africa kae kaka pinje ma gin choche. Buche mag cho. Manyiso ni kono otemo ng'iyo gino, otemo ng'iyo, oyudo ka nitie jotelo moko ma koseyiergi e pinjegi to gidwa dhi mbele, gidwa dhi mbele beyond their terms. Wan gi example, wan gi Museveni machakre higa mar 1986 osebedo president ka nyaka sani. To ing'e ni Republicans gin jomoko ma gindayo ga ji seriously, gin gi oi. Manyiso ni Trump kaka oyombo ni. Kine ka kisomo oboke mane Ruto ondiko, mane president marwa ondiko ne Trump, puoch gi pak mane ondiko ne Trump. Otemo nyiso Trump, otemo sare kabisa nikech ong'eyo maber niya, iwinjo, otemo sare sana. Kisomo gino maber, joma osomo literature, nasomo literature, ibo yudo ka kisomo gima ne ondiko ne Trump, congratulation message, nitie kaka tone mare nyiso ni ok no en gima no welcome, ok en gima ne en go ready go. Koro African countries, pinje mag Africa, kadhi nyime, nyaka koro gimbe ging'i policies mag gi, kaka e yore mag omenda, e yore mag uchumi of course, e yore mag democracy, nikech Trump biro biro negi. Trump ok bi mana dhi kacha kende, ok obi mana gojo mano kacha kende, kata mana karwa kae bende ibo wach mana ni bwana wan koro ok wamiu sanitary towel, iluongo gi nang'o? Raboyunga. Ok wamiu raboyunga. Kapo ni raboyunga wamiu ga nono yedhe mag ayaki, koro ok wamiu. Koro ng'eni sama koro ng'adno yedhe mag ayaki to koro ng'e ang'ane karach koro. Cleo, ing'e shida wan go, te comment 1 minute kanyo. En ni ji tiyo ga gi rumors seche moko kata information mowuok e mainstream media moloyo adieri. Be ing'e ni Obama no deport black people more than Trump? Record. For America. Mano ing'e ni established media ok iwacho ni. Ditim ane nonro ni during the time mar President Obama gi time mar Trump, immigrant manobedo deported from America during Obama gi during Trump chalo nade? Koro kwasaloso gimiluongo ni kwasaloso gimiluongo ni theory ma Trump no en koro en ang'o marach, en kendo luongo Africa nang'o. To iyudo ka koro wa form opinion mo marach. Nitiere nya Zambia moro iluongo ni Dambisa Moyo. Nondiko buk moro ni Dead Aid. Onge piny moro amora e piny mangima, CPA accountant nika, mosedongore gi konyruok from aid. Onge. China nokotime, the Asian Tiger nokotime. Gima Trump dwaro e gima wadwaro te. Kon African nations mondo oket policies gi in place mondo gidongre. Wakonyre kendwa. Eh, gikonyre kendgi. Mano e gima sustainable. Asantie development organization including miwinjo miwacho madongo mag UN gi. Aid ok kony piny nikech aid biro gi condition. Ng'ato bedo piny to timo desk review to owacho ni hapana Nairobi sewage system ne rach. To kia ni sewage system maybe ok rach, optimization ema timre nade? Ema rach. Wach moro ni koro ni Trump ne no, noluongo Africa nang'o, Trump ok dwa black people. Policy mag Trump mar Africa, mar black Americans, king'iyo sani, kata ndalo cha, donge ing'e ni sani ne gigocho ne momako dho ji. Nikech sani ji koka black wacho ni hapana, kare ma en hearsay gi rumors. Nogocho ne machalo nyaka jo Latino nogocho ne machalo manade. Koro gima watemo wacho ne niya, jo Africa gi pinje mamoko owe ywago dayo. Haya. Erokamano Wycliffe Nyafwanga. Jo Latino to samoro ne neno ni gocho ne jarateng' tek negi. Yes. Gin fuwo moko mag ukabila. Koro jo blacks te ing'e ni wang' nogocho ne kabisa. Black wane neno very pessimistic, jo Latino nogocho ne, whites bo gocho ne, uneducated bo ogocho ne. Koro White moko dhi e university to miye te. No miye te. Haya. Wacho ni kama gintiere kar ka. Nyaka som Trump be koro ang' waduog ka warang kare koro mondo wane ni jok mohere gi kare gin gichung' kanye kama wantiere kar ka. Waduogo bang' yo makawo sani nyakoro Ramogi Jwang' kanyo kama dhi nyime kod rango chal mar piny Kenya okenge mopogore opogore gi ber ma gigi ponono dhi kelonwa. Kik idhi mabor. Umepanga matumizi ya hii pesa? Kuna school fees imenilemea kidogo. Na kwa biashara yangu nitaiboost. Ndio hivyo sasa, ndio cheki yako. Yes, Unaweza yes. ambia nini watu nyumbani juu ya hii story? Waendelee kucheza hii mchezo, ni ya ukweli kabisa na wao watashinda. Si hata wanaweza shinda. Yeah. Na kwa hiyo story na kuongezea hapa goodie bag. Hata tuambiangi watu ni nini ndio iko ndani. Ndio wao pia wajipange. Wajipange. Na mamilioni, mamilioni. Chakre kinde mosekalo nyaka e chuny ngima ma pile ka pile. Tiprosa dawa iwacho ni ne riambo. Marach, kendo idwa hewe, kendo iriambo mohingo dawi. Wuoth kodwa sama wanono sigendni mabeyo mag gwengewa. Ng'e ber kod rach, mor kod kuyo ma ng'ato nyalo yudo e wuodh ngima. Asayi mama. Nasekweri ni ok an mama ukichak iluonga gi nyingno ero. Mama onyisi. Riwri kodwa mondo wane sinema mabeyo ahinya ma owinjore wawinj kendo wamorgo. Kendo ing'e ni wan osiepe mabeyo, lakini nitie kuma kete mami. Winam Cinema, Jumapil saa 2:15 otieno kod saa 4 otieno. Kik bayi. Najua unapanga kwenda shopping. Citizen Duka na Quickmart inakuletea ofa mpya ya mama mpenzi. For only 1,765 shillings unapata unga ya ugali ya 2 kg at 109 bob, unga ya chapati 2 kg at 149 bob, mchele ya basmati 2 kg at 649 bob, skari 2 kg at 279 bob, mafuta ya kupika 2 liters at 539 bob. Hizi zote ni less than 2,000 shillings, meaning una save 332 shillings ukitumia Citizen Duka. Piga star 487 star 5 hash. Chagua Quickmart, then chagua mama mpenzi. Lipa na utapata message ya kwenda kuchukua package yako kwa Citizen Duka counter ya any Quickmart supermarket karibu na wewe. Citizen Duka, the home of discount. Tugo koro eka iye ochacho. Participate. Ka gik moko medo mana fwenyore, to ngima bende medo bedo matek e boma maduong'. Gimoro amora ma Nyasaye omiya, ok awene jachien. Yud mor e ngimani kokalo e gik matindo. Ai, onge kama waluoro bwana, ochiel chunye ni wakete pilo wacham. Ng'i ane ngima nyar kochia kod osiepene kaachiel kod joodgi. Kata lit tijiere ya e lak chogo. Ok ginyal weyi ma ok inyiero. An ok ahero joma ohero walo. An ok ahero ng'at ma nyisa gik moko. Nyar kochia Tich abich ka tich abich, sa achiel gi dakika 55 otieno. Mana e Ramogi TV. Habibi, twende Dubai na View Travel. Relax na dhow cruise along the Dubai Creek. Enjoy an exciting half-day city tour, a desert safari with a barbecue dinner, na uji treat to a shopping spree at the Dubai malls. All these and more in 5 days, starting from $680 US per person sharing. Book now and lipa pole pole. Angukia deals motomoto na View Travel. Visit viewtravel.com, call or WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Kathome mane chwanyowa, muleva made poga kodi, wach thum abiro weyo. Masi Eric. Kawuodho otieno chwanyowa, nyasembo made miweya. Mondo mi yud Skiza tune mar Milly Nyarasembo, D star 8 6 0 star 4 1 6 hash. Ramogi TV e od jothumbe duto. Nyakora mag jwang' machiegni en mor mara ni pod ikete kar kae chenro mara ru piny ka wadhi nyime ka kod rango chal mar piny Kenya. Ang'e ni ote untie godo mathoth ahinya, to ahinya ang' wakaw mago mwanyalo somo ema ang' kadh ka achiel kachiel mondo mi wasom gi ane ka wadhi nyime kod twak. Ng'e ni yudo achiel kachiel e mbui mara mar Facebook Ramogi TV, e mbui mara YouTube bende wantiere live, iyudo kacha Ramogi TV Kenya, tibedo kodwa kae nyaka giko ka imiyowa paro mopogore opogore kotenore kod twak madhi go nyime kar kae. Pod wantiere yiero mar piny Amerka, to nyaka sani wach mantiere madonjonwa en ni jalup jatend piny Amerka ma bende en jal ma manyo lemo mar telo ne piny Amerka mano Kamala Harris bende koro ogoyo bade piny. Ogoyo bade piny kowacho ni oyie gi duoko mane mane nitiere. Lony mar demokrasia e piny mar Amerka de pim kod ang'o? Mane paro maduogo penjo welo mantie godo kar ka kapok wadonjo e tielo mar ariyo. To sani wawinjo ane kaka noloso e kinde manochiwo twak mare ka oyie kod duoko. Go ote momiyo joge mago johera mage. Kono kacha ni geno pod nitie. Wadhi adhiya mbele gi kedo. Wawinjo ane kaka noloso. The outcome of this election is not what we wanted, not what we fought for, not what we voted for, but hear me when I say, hear me when I say, the light of America's promise will always burn bright. As long as we never give up and as long as we keep fighting. Over the 107 days of this campaign, we have been intentional about building community and building coalitions, bringing people together from every walk of life and background, united by love of country with enthusiasm and joy in our fight for America's future. And we did it with the knowledge that we all have so much more in common than what separates us. But we must accept the results of this election. Earlier today, I spoke with President-elect Trump and congratulated him on his victory. I also told him that we will help him and his team with their transition, and that we will engage in a peaceful transfer of power. In our nation, we owe loyalty not to a president or a party, but to the Constitution of the United States. And loyalty to our conscience and to our God. My allegiance to all three is why I am here to say, while I concede this election, I do not concede the fight that fueled this campaign. Wacho ni kik wawach mang'eny to jolony nitiere kar ka mowinjo. Wacho ni jok mosekadho e bedo e crowd ma kamano manyalo pamo. Lony mar demokrasia chako odiko owiti owayo. Mino kar kanyo. Wacho ni igo simu timiyo wadu puoch gi pak. Osiepa moro wacho ni warito mondo mi waya Kamala Harris omi wane direction ni wachomo kanye. Ikawo lony ma kama e yo machal nade? Kapenjo CPA Magomba kae, obiro ng'isi ni nying mar Kamala ni chalo mana dalawa kocha. Ochalo mana. Tiende nang'o? Yaramala. Yaramala wang'eny ga Actually, Sembo. dawa machon kabisa nigi nying machalo kamano. Koro ung'iyo gi nyingno. Eh, nyingno wang'iyo. Kar ombulu ema upogorue. Ombulu ema opogore kode. Koro mano iluongo ni maturity in politics. Ing'e ni king'iyo pinje mag Afrika mokwongo, jo Afrika ong'iyo ga ni sa sama ji odhi e yiero, sama ji odhi e yiero to ng'ato ringo, ng'ama oyomb ringo dhi e Supreme Court ama ringo dhi e court moro amora ma tayo wachno. To kiwere gi mano, Kamala Harris nyocha kane dhi e ng'wejni, nong'eyo maber ni opiem gi jalno ma bende otekone ni malo. Makata ka nok odhoge about women right and bla bla bla, ne ok odhoge kong'eyo maber ni jalno mochung' mopiem go en ng'at ma ok ng'ama yot. En gi jok masire, jok manigi omenda kaka moting'o Elon Musk, en gi jo ohala madongo dongo moluore. Manyiso ni kobiro kar pesa to mano ok ne en shida. To Kamala bende nyocha ne chalo gima Obama gine masuke, eme masoke ni dhi, dhi, dhi. To en owuon ong'eyo maber ni a gini to pekna. Koro kata mana jo Democrats obet piny ka giyiere, weche mang'eny nowach kanyo. Ne giwacho to bende boromogo. Mano ne wach achiel kuom weche mane jogo ng'iyo kane ikawo Kamala Harris mondo obed jalup, mondo obed ota otiko mar Democratic Party. Koro mano ranyisi makende. Waseneno ga America, mana Trump kende mane 2020, 2020, ema notemo yungo piny matin. But America kaka ji ong'eye ga ni koseyombi, tidhi e TV, tiwacho ni, ago bada piny, miyi puoch gi pak, dhi mbele gi tich, wabo sapoti. Mano e gima timore ga e pinje mag America kendo gi pinje kata mag UK. Koro mae kaka jo Kenya kwadhi nyime, wan puonj mane mwayudo kuom go bade piny kamano en ni institutions magwa, institutions magwa nyaka waket ma strong, nikech Trump ne wacho ni let us make it big, wakete ma, wago kura maduong' ma kata gibed gi nafas mar kwalo. Koro kwaseketo institutions magwa ma ok ginyal bedo compromised ni ng'ato nyiewo kura eka kote mang'owa eka koro mondo olande, to jopiny bo mana bedo abeda gi gikwe, nikech wan wang'eyo ga ni ng'ano yombo to ng'ama oyombo cha ema bedo namba 2, ng'ama olandi en namba 2. Mano kaka timre ga e pinje mag Afrika. But America to opogore. America en ni koseyombi tigo dhogi piny tiwene ng'ama oyombo. Erokamano. Lony maneno kar ka CPA George Magomba. Yeah. Kaka yudo pachi to imedna kar kanyo loch bokoro no ka oyomb Kamala Harris owacho ni en mana ogo bade piny e weche mag yiero to lek mare mar bedo e tend piny Amerka pok ochung' gi kanyo. Depo ni Joe Biden otimo makosa moro kuom endorsing Kamala Harris dweche 3 kende to yiero chopo. Nolewo ahinya nikech kata fundraiser motimo ochopo mana $1 billion to kacho piem kod jomwandu kaka osewacho jok manigi mwandu thagalany. To pesa ng'eni ne Kamala ng'eni nochoko pesa ma oingo Trump didek. Koro lesson mokwongo bende ni pesa kende. Ok ema miyi gigi, jomoko ne oga korgi ni biro piemre koro e cash. To pesa kende waseneno kata thurwa, billionaires moyombi gi millionaires kata thousandaires samoro. But apani Kamala otimo maber to ni expect kata king'iyo jomoluore gin joma ok jonjore. Gin joma pedigree, joma chalo Obama giri ok nyal yieni noyombi tidwa kelo koko. Nyaka gikoni akona ni ah, madam wako mos timre marach to osetimre osetimre Ose, ose. Ose ose. Koro nyaka idhi itim kamano. Kata Africa bende Botswana nyocha oyom president nyocha ne o concede en mana no ogo mboro nomiye dweche moko 6 kapod omano odhi dak mano omako go dho ji. Koro apani concession Uhuru gi ose concede Kenya kato kama Owuoyo wacho mar institutions ema very important bende nikech ing'e ni kaka inyalo concede ting'e ni omayi. Kaka 2007 mane wang'eyo ang'eya ni jakom noyombo ma ji te ong'eyo ni jakom oyombo to omaye amaya gi thuon godhiambo ti ng'acha irwako gotieno. Koro kaka tang' i concede koro nyalo tek. Seche moko bende kok i concede to pod inyalo miyo ichok jogi kaka Trump notimo. Trump notamre ni en ok oyombe. Oyie mana e juma moro machiegni ka eka okoni noyombe to moro jalo nokoni jogo kwelo to mano be okonye mondo ochung' gi ji. Apani Kamala samoro kata ok nyal chung' kendo. Amerka ng'enyne koyombi tidhi. Joma nyien, ng'ama nyien biro temo. Koro wakawre wakaw puonj kanyo ni koyombi maler to puonj maduong' ahinya ni yiero onego bedie maler kendo joma ochung' ne yiero kendo wadwa test gi kata kenjwa ka ODM dhi e elections, UDA dhi elections e dwe ni. Wadwa neno ni ng'ato ok odhi obet ei omuogo ni en osewuok gi list noringo go notero kata Homa Bay kata Siaya ni jogo oseyier to kuma ne oyiere otimo ang'o? Onge. Wachakie puonje ma gima ne Obama koni the curve of justice nobor to orie kuma progressive. Justice, yeah. Wachak nene maendi mos mos kata kiyiere e chiro thurwa ka kata kiyiere e dho nam wachak nene kwarie democracy. Kamano, erokamano ahinya. Ageni kanyo mondo tieko godo Wycliffe Nyafwanga weche mag yiero mag Amerka. To ayud pachi mogik kotenore kod twak mawinjo kanyo ka Kamala Harris obedo go kod joheragi. Aparo ni otimo gima ber. Conceding defeat ga nyiso ga ni in a gentleman or gentlewoman kendo miyo transition bedo mayom kendo kwe bede. Mana kaka iwinjo ka colleagues na osewacho, PA Ohio osewacho, democracy mar piny moro amora is as good as institution ma gintiere no. Ka institution ma ochung' ne yiero trust ni kuome kosegolo ng'ato osegolo ng'ato tineno ka ji yie. Koro lesson mwanyalo learn en wateg institution. Usetego institution to keto system to gigi ringo smoothly. Koro koyomba to an confident ni by the way otimo nade? Oyomba to concede. Be mana kaka winjo osewacho Uhuru Kenyatta no concede ka 2002 kane Mwai Kibaki nodonjo e telo. Wan gi good democracy asetimo programs matin gi IEBC. Iyudo ka kotim yiero ka nyaka tiyudo kata ka wabunge ng'eny moyombi, MCA, governor, thothgi concede gane koro ok en nikech ji ng'eny ok en gima wuok e national limelight. Nikech ong'eny iyudo ka MCA mang'eny wacho "Ah, ng'ani no magi mosre e gweng'. Koro ing'e ni wan ga focus ang'owa e president ni. Koro iyudo ka president ni ma koko bede e weche mang'eny but wan on the right track, democracy mar osamachua. To wan gi geno be naneno ka ng'ato wacho ni mondo waket election mar obed purely electronic. Kata iket mana electronic to ng'ato nyalo interfere go. Wa develop trust e institution ma ng'ama omi tich oti kong'e ni otiyo ne jopiny. Kamano. Yeah. Leo kama maendi litgo ni Kamala madhi certify nikech vice president ema certify gin e Senate. Yes. Koro en ma kendo otimo final confirmation. Tiwacho ni kanyo bende Senate telo mar Republican bende ose mako te mathoth ahinya kwan mathoth magirwako kacha. Nyakoro Mojwang' oduog pacho kae nitiere nok mar arita kaluo. Mano e kama wadwaro jasani Nyakoro Mojwang' achiel kachiel. Sigana losruok kaka kod Millicent Adhiambo ka otenore kod achije ma imedo maki piny maru kod mago bende ma itudo kod nek mano mar wuod Luo mane tiyo e kamino mano mar Wells Fargo mano Willis Ayieko. Modiochieng' ma kawuono nitiere alam ne ringre e kanisa moro mantiere e county ma Nairobi. Kar ka mano nitiere All Saints Cathedral odiochieng' ma kawuono. Wawinj ane sigana kae to bang'e atwag kod wenda kaka pok watieko e thuolo mar dakika 10 mabiro kae ka watieko twak odiochieng'. Ma biro bang' jodak ma Ubunga dwaro mondo bilo owenegi Achich moyang nyinge kaka Michael Onyango Ochieng' kata gi nying Oledhi mar jonyo mane ondhi kawuono mondo gikaw chik e lwetgi kapok ne ogeng'ne e tesend obila ma Obunga. Madhi nyime sani en gima ok wanyal condone at a inch nikech nyithindo magowa ka maketho arita mar kwe gin nyithindo mantiere ka. Namba ariyo, nyithindo ma wantiere godo ka gin ma polis ong'eyo to giweyogi giwuotho giketonwa kafyu, kafyu oket mok konywa. Nitie joma tiyo ka wainde, nitie jok maloko ohala mawuok tich saa 4, kafyu oket saa 3. Kowuok tich timake ni oyude kafyu, jakuo to we wuotho nikech kochopo saa 1 nyoro jatich nabi okaka ogo lembe ma kineno tinyalo wuoro. Kidonjo Russia to nyithiwa gi wuonewa obar wigi go panga, ogo lembgi gi nyundo, ogo lembgi gi chuma, en gima lit miwuoro. Nyithindo gi giriwore kumachielo, ibiro nwang'o ni ok en kende. Gia Obunga, gia Manyata, gia Nyalenda, gia Bandani, giriwore ka ging'eng'. Mamoro ni apano osewacho list joma gin go. Wakwayo kuom ng'wono ma Nyasaye ni kuchako yudo moro ka polis pok odonje, kauru chik e lwetu, kata wabiro yienu, kauru chik e lwetu. Gikwayo mondo sirikal one ni achije ma indhiyo duto omi kum makare kolure kod chik ma ok ni bang' terogi e tesend obila to ichak iwegi thuolo gidok chando ji e gweng'. Walando hali hatari, wadhi kawo sirikal e lwetu, wadhi kawo chik e lwetwa, to ok gima ber. Polisewa mantiere Obunga ka, mowetewa gi nyiminewa, tiuru tiju, weuru wuotho ka kong'o gi guogi gi bunde nudhi choko pesa, to watigowa ka dimbo ok wanyal yweyo. Na watu ukiwaona unawapata na gari mzuri, mtu anatembea na gari, mtu anajivaa mzuri, haendi kazi. Hao watu wanapiga watu, wapo hata na chuma. Wanashikwa, wanarudi. Wanashikwa, wanarudi. Sasa tunataka kufanya kazi, ni mchezo ya paka na panya ama tunataka kusaidiana namna gani? Jodak e boma ma Kisumu osebedo kodak kod luoro kaluwore kod ojende mamonjo ji kendo hinyogi ka gitiyo kod chumbe ma gigoyo godo ji. Komachielo, doho ma Siaya ogolo chik mondo med din ne achich Charles Otieno Odhiambo ma itudo gi nek Willis Ayieko kuom ndalo 30 kinde ma obila dhi nyime gi timo nonro ewi burano. Odhiambo mane en jariemb apiko ne obila ondhiyo e boma ma Kisumu ka ichich ni en ema ne oting'o achich maduong' odiochieng' mane onego Ayieko. Jomin buchego kotelnegi kod Evans Oita nokwayo doho mondo med geng'o ne achijno mondo mi obila kod jotim nonro thuolo makare mar medo timo nonro ewi nek makamano, wach mane jang'ad buche Wamabani ne oyiego. Ma en achich mar 5 ma osemaki kitudo gi nek mar Willis Ayieko ka ibiro dhi nyime gi geng'o ne e tesend obila mar Railway e boma ma Kisumu. Jang'ad buche Margaret Wamabani bende ochiko mondo timne achijno pim mar obwongo kod nonro matut ewi apiko mare kaachiel gi simbe mar ong'we yamo. Odhiambo koro riwore gi achije mamoko 2, Victor Auma kod nyadendi machielo manoyudi e od kode samoro e kar dak ma Sagam e sub-county ma Gem. Mosenindo Ayieko ne rik olal tarik 18 dwe mokalo kane oduogo yud mana ringre kojwang' e thidhna moro e tong' kaunti ma Siaya kod Vihiga ndalo 5 bang'e. Millicent Adhiambo, Ramogi TV. Erokamano Millicent Adhiambo. En twak mwadwa tieko godo chenro wa dong' ka gi thuolo matin e dakika 8 mar mondo mi watwak twak waduto e wachni to watieki nok mar arita e gwengewa iywago ni magi jok mantie mana e gweng' ka to kanye kama nok mar arita ni bende neno owiti achako kodi magi gin gwengewa kata opogore gi Kisumu magi timore e kaunti ma Siaya, Homa Bay osewinjogi, Migori bende cases ma kamagi nitiere. Adwa oro atimo mos ne kuom tho mar Willis Ayieko. Oparonwa mana kaka ne onego uko 90. En wach malit sana ni e kindegi pod wan gi jogo ma ok okawo ngima kaka gino maduong'. Ma en konege to no gima ichalo gima inego lwenda. Koro arita mar kwe mar piny e kor gwenge. Donge wanyalo penjre gima achiel, Cleophas. Ineno arita kwe mondo miyo ne okethre to no ojende ng'eny ojende ema timo gigi. Ojende gi rowere gi Gitimo gigi nikech gionge yore mag yuto. Ng'ato timo somo nyaka university to iyudo ka oonge tich ma gino monyalo timo en mana kuo gi mayo ji gi ote mineno koro ioro go ng'eni kaka jo apiko mineno koting'o moting'o achech mokwongo no japiko no en ng'ama onge interest kata mana ga yieko en ng'ama kata ka koro mo ga yieko wacho ni eh bari in ng'a ineno oonge interest go koro tho mar ayieko kotudre gi arita kwe e kor gwengewa mokwongo nyaka wang'e ni gino itim ang'o makelo mae gima kelo mano en achiel koso tije mar ariyo sani wantiere e era moro mar Gen Z ma wacho ni era mar kompyuta ma thoth ji gik ma ji neno gibed videos ang'o ma ji neno samoro gi corrupt ga wi nyithindo ma sama koro kodhi e real life to we ni gima oneno e movie cha onya Ema time timore. ineno koro nyaka wakel values wa be nyaka wa make sure ni waka wan jo kaka parents jonyuol nyaka wapuonj nyithindwa herruok to gi luoro giluoro remo ng'eny luoro remo koso luoro remo ne omiyo nyithindo samoro iyudo ng'ato oor ni dhi chuo ng'ane pala dhi go ng'ane bunde to odhi otimo kamano koro sama wan gi values ni ngima Nyasaye machiwo ma ok inyal kawe ineno waket gino kuom nyithind kuom jogo mwanyuolo ni ngima Nyasaye machiwo to Nyasaye be manyalo timo ang'owa ema nyalo kawe erokamano Erokamano Nyasi Magoba wach mari kochakore kod nok mar arita. Yeah, erokamano Cleophas. Wach mar ayieko lit kabisa kendo litna kabisa nikech ayieko jaklasa ma watimo go form 4 kendo ne wapiem kode kabisa ma kisungu noyomba moko go tapani nayombe to nok oyie noko ni onge evidence kwa kalatas. Ayieko ne en ng'ama ber kabisa kendo osetiyo kembe madongo, osetiyo Kenya Airways, National Museums, Wells Fargo ema nyocha otieko go to otiyo nyaka KK kendo konyo jothurwa mang'eny kabisa matiyo KQ sani kata kaka pilots matiyo drivers kuonde ma nyocha ne entie. En ne en ng'ama usiko en jambola usiko unyiero anyiera kata ka un kode banta mang'eny onyalo koni ni ote ma kata kolimi okoni ote ma pod aneno ka pok igero ka nikech kata king'iyo kaka nogedo Alego nacha nodak iluongo ni pedigree. Koro ago mos ne jaode ma Nyaimbo, Engineer Esther to gi joka japuonj Onyango duto. But insecurity ni magem has been very bad but en everywhere. Ineno ka jo Kisumu ywak, ineno ka Asembowa in the last 2 weeks kende. Chief onegi gotieno, driver moro mar former MP wa Engineer Gumbo ng'ada ng'ada bade mochot iluongo ni Mariko pod eka chango. Kata sani nyoro e gweng' miluongo ni Ombaga nitie nyako ma kidhi iki manyocha nonegi, jaduong' moro oneg memba, nitie mama moro ma wadhi iko Nyamboyo eka onegi. Koro ji 5 mana mang'eyo to nitie moko oneg Homa Bay mibiro ik Rarieda. Koro iyudo ni nitie gik mose fail. An aneno ariyo mwanyalo chako go. Mokwongo ni police nyaka kaw action. Ing'e ni kane watimo maandamano mane wadwaro go electoral justice mane oneg chief moro Bondo. Naneno ka PS Omolo nowuok mager kabisa kendo nodhi kanyo gi ndege mowuoyo mager mokoni ja sirikal kik tug go. To sani ti ok wawinje, minego mag maundu gi ok wawinjgie. Ja maandamano to kitemo matin to giwuok te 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 ka guogi madwa rakre kodi. Koro podi jowa manitie bunge onego luong police commissioner kik abductions gi joma dhi lal gi joma iyudo e River Yala pod kik waling', jogi onego bi mondo okel gini. Nikech gweng'wa achiel kuom gwenge maricho kabisa ma kijende matindo tindo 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 ma moko nyithi omegena moko nyithi nyiminena to onge kata ng'ato achiel manitie jela. Ni polis wacho ni gikia gimotimore to kuonde miuse kong'o mana kaka bwana cha wacho Bunga to gibiro gikawe pesa. Mar ariyo, jotendwa ma kaluo bende nosedhi odonjo e wach moro mar goons. Ng'ato ka ng'ato wuotho gi joma korgi dongo manyalo goyi anytime. Be kata kichung' kode to koro koseyudo ni pesa uromri go somo inge go jo party giri be ng'eyo gima koro dong' en ni koro idwa rodhi. En gi boxer. Koro ka en emosechako wuotho gi joma dwa rodho ji. Jogi seche mosekowe modok ot, jogi gin gitimo gang'o? Koro kaendi jotendwa be nyaka lead from the front. Jotendwa ok ema nyal dhi kuong dhi ni ema dhi buogo ji En emodhi to giyenyo, to gidhi to gimer, to gidhi to gidwanyo wach. Koro decency osedok piny. Emomiyo kata kinego ng'ato be gima timi onge. Kamano. Erokamano ahinya. Wycliffe Nyafwanga, in mokoro iloronwa odiochieng' ma kawuono ka gi weche mag arita kwegi. Dimede wach machal nade kaka oserochore e alworawa? Aparo ni mana kaka wasewache, colleagues nosewache ka wach mag arita kwe ma Kenya ma kaluo koro osebedo marach ahinya. Kane ochakore gi wach mar Ayieko, nomako dhowa nikech an be an ga colleague moro ma was very close. Koro nomako dhowa. Koro kane achako atimo nonro bebe mochako ng'isa weche matimore kaluo, weche mag nek, nawinjo moro ka Nyamera nong'isa Homa Bay, mane Homa Bay. Achako awinjo weche madhi Asembo kumoro amora. Koro en wach ma ok ber nikech every kumoro amora ma around, whether en Kisumu, whether en Homa Bay, nitiere OCPD, nitiere DCI, nitiere department ma sirikal oketo mondo otim nonro kata o ensure ni kwe nitie. Koro kiwinjo ka rochno nitiere e yo mar kwe, to nitiere gap moro kamoro. Either police ok ti tije, kata nitiere ng'at moro marocho kwe. Nikech ing'e ni Kenya ka nwasetimo research, police ma Kenya ka ber, ber e investigation. Ka ok gidwa crime ni ok gidwa ni koro giamua. No gidwa. Kijana moro ne oketo e social media kama ka odhi to okawo sime kuom ji Thika Road ka. No ok otiyo kata ndalo ariyo. Subaru nodhi okawe very soon. Bok okawe, otieko atieka wachne very soon. Integrity mar Kenya ka e criminal investigation ber sana. Kata lab ma wan go Kiambu Road ber. Wakwayo ni mondo jomotelo ne arita kwe ging'e gima dhi mbele, ok ni gikia, ging'e maler kabisa. Wan ok wan expert e security. Kine ochop kama wawache miwinj kaka iwache notho Homa Bay, ging'e what is happening. Koro gikaw gini matek mondo gi many jok ma kaka investigation osetimore kuom Ayieko mondo gikel confidence. Anuoyo gima anuoyo mwasetimo e policy maber mwasetimo. Sani ne waloso gima iluongo ni National Reconciliation Plan ma Somalia. Agenda number 1 monyiso gi en gima kisungu luongo ni building confidence in the state institution. Ka ji onge gi teko ni sirikal mani mbele kani nyalo miyo kelo arita kwe e maandamano cha. Koro mano e wach ma wan go. Erokamano ahinya. Yeah. Wycliffe Nyafwanga, jalony e weche mag telo kaachiel koda ka CPA George Magomba, jalony e weche mag uchumi kendo jasiasa ma wan godo okinyi ma kawuono kae, kod jasiasa machielo Owiti Owayo. Erokamano kuom bedo kodwa kae e Ramogi TV. Lakini thuolo ni mokwongo ok en mogik, pod wabedo thuolo mar twak e Ramogi TV kar kae. Nyakoro Mojwang' in indikonwa kendo yor bedo kodwa achiel kachiel ka, erokamano ahinya. Ote ariyo ka. Injinia Lazaro Kanyamboko wacho ni insecurity challenges omedore Kenya mzima nikech engine mar police force ma en DCI osebedo engaged kod politics than their core duty. Mano ma intie kacha to infiltrate and to dismantle criminal networks. Owacho ni wachuru gimoro tir. Police owere kod siasa. Giwene josiasa oti tijgi. Erokamano ahinya. Ka Ruth Athio Chieng' to wacho kanyo ni puoch gi pak ne Trump. Ayie kod ayie ayiega kode nikech en truthful man. Aya, Moses Onyugo wacho ni nitie ka aneno ka nitie Jim Onyuongo kendo mor ahinya. Aya, mano wuod Nyakach Jim Onyuongo winjo ka entiere Kilifi. Erokamano ahinya. Mark Akong'o sirkal wacho ni Dr. Owiti Awayo antiere kodi ka e chenro achiel kachiel. Austin Ouru ma bende wacho kar kanyo ni CPA George Magomba kaachiel koda ka jogo duto mantiere kar ka Nyafwanga amor ahinya neno chenro makare ka ntiere Gemrai ei Nyakach. Gemrai ei Nyakach ka an ka kod mamana kod babana. Erokamano ahinya. Jogo duto moneno chenro kamoro amora ma untiere, erokamano ahinya. Mano ema kelowa e giko mar chenro. Dakika osekalo 19 tok sa 2 mar okinyi ma kawuono. Chenro mabiro en mar pok opogore kod nyawadwa Sharon Ong'awo. Bed kama oneno anena pok ma opogore mabiro e chenri ma kawuono e chenro ni mar Rupiny. Oriti masani nyinga Cleophas Oluoch, ja Kisumu kanyakwar ma okeyo Nyakach Sango, ikete mana Ramogi TV. Citizen Duka, the home of discount. Citizen Duka Duka, the home of discounts, inakuletea this week's Mama Safi package from Quickmart. For only 906 shillings, utapata 1 kg powder detergent at 329 bob, 800 grams bar soap at 149 bob, 4 pack white tissue paper at 189 bob, 140 grams toothpaste at 199 bob. Hizi zote ni less than 1000 shillings, meaning utasave 219 shillings ukitumia Citizen Duka. Piga star 487 star 5 hash. Choose Quickmart, then select Mama Safi. Lipa na ukishalipa utapata message ya kwenda kuchukua package yako kwa Citizen Duka counter ya any Quickmart supermarket karibu na wewe. Citizen Duka, the home of discount. Ei chuny Punjab, hera motegno ne odongo. I love you, Sarabjit. Jod Sardani oweka chunygi nigi lit mang'eny. Kargi ji adekni, hera biro ketogi kamoro achiel nyaka chieng'. Chunogi ni nyaka gimakre motegno gi hera kod winjruok. Ok unyal paro kaka un nopuonju. Wan ji adek, wan wachalo kaka ngum. To ngum moriwre otegno, to mowere kamae ok otegno. To e piny kama gik malich timore, en ng'ano ma ginyalo geno? En ang'o momiyo nyakono okawo pache kamano? Kara nyakono en ng'a? Riwri kodwa e wuoth manyien mopong' gi hera kod chir. 2:15 otieno. Kwa majina ni Peter Kariuki Ngugi ama Kamlesh Tiles. Nimekuwa nikicheza kwa muda. Natoa na win 50,000, 100,000 na nitaendelea kucheza. Changamkia Aviator on shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Baba shuka leo. Nyasaye ber kendo romo adenda. Wagweli mondo ibed kodwa Jumapil ka Jumapil. Duog chunyi kendo irit chunyi. Paro moro amora minyalo bedo godo machando pachi ma ok ni kare, keti e mbele Yesu. Roda Nyarko Kitmo, Ben Otiende, kod The Chwalist wuon wuon, Ken the DJ. Tayo ni chenro makelo ni wach maloko ngima. Injili Kalo, kochakore saa 12 okinyi, mana e Ramogi TV. Ngimawa en gima duong' moloyo. Onego bed ni wang'eyo kaka wadak korka chiemo, exercise, nindo maber. Wakelo ni achiel kachiel lakteche man gi lony mar arieya e weche ngima dhano. Kik wa discriminate ne joma nigi ndulume to tik wapandgi. Ng'eyo en teko. To kodok korka ngima mar del, bedo gi ng'eyo nyalo kelo lokruok maduong'. Wawacho ni kendo Ruth pile pile ni e penj laktar kaendi chiemo watiyo godo mondo wageng' tuoche. Wabiro wuoyo gi ji e yo mabiro mulo chunyi kendo miyo pachi yawre. Obwongo gi del gin ga gigo motimre nade? Moriwore. Koro gimipidho obwongo mari luwore gi gino mipidho dendi. Riwri kod Ruth Otieno e penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. Penj laktar. Ngima en mwandu. Nyakorom Gajwang' okinyi ma jaber kamoro amora mintiere machiegni e chenro machielo mar pok opogore, chenro ma bende akeloni okinyi ma kawuono kantiere kaunti namba 43, mano kaunti ma Homa Bay. Okinyi ma kawuono alimo group mano mar joma mine mong'ere kaka Oriang' Pottery Women Group mantiere Oriang' mantiere Kendu Bay kae. Okinyi ma kawuono pok ma bende dwaro rango en pok ma mine kata group joma mine osebedo ka timo chakre higni mathoth mosekalo. Gisebedo ka gichwe agulu, gisebedo ka giloso vases mag maua, jiko e kind mamoko. Abiro bedo karomo gi jakom margi kanyakla kod moko kuom jokanyo mag grubni mar mondo mi gilernwa gima gitimo. Bed koro nyaka e giko mar chenro ma kama mitayo kod an Sharon Ong'ao. Machiegni wadwa rom kodgi. Apuonjo jogweng'u tikia, apuonjo jogweng'u tikia. Jogweng'u ma jolero oseto i gweng' kapuonjo mine to chiwo paro. To in ibet ei dala tiling'. Ero kamano. Walimou kawuono. Eh, koro wanyalo mana dhi donge? Mana ka nasenyisi motelo gi sani asebedo piny mar bilo wach gi jakom mar Oriang' Women Group ma bende gi sani koro wadwaro ng'eyo. Madhe rwaki ni machiegni ma chenro mar pok opogore. Kwachako ichak gi nyingi tipakri ne nyikwa Ramogi Ajwang'. An iluonga ni Dorina Onyach. An chair lady mar Oriang' Pottery Women Group. E, to an anyathi gi Jack. Anyathi gi Amata Land Rover. Anyathi gi MP Drege. Anyako malich ahinya e kor gweng'. Anyar State House. Iluongo ni Ogenya State House. Oriang' kae wachwecho. Wan jochwech machwe agulu maloko ngima dhano. Wayudo ni agulu ema wachweyo to gi gimomiyo wachweye, agulu ni oyudore ni tuoche mobiro sani biro nikech sufria. Sufria en gima irudho gi steel wire. Steel wire dong' e sufria makata iluoke, makata iluoke manade, to nyaka ng'iene cha timre nade? Dong'. Koro waneno ni tuoche biro nikech steel wire. Mae ni kansa, o tuo mar remo marumo ni, wayudo ni oyudore mana ang'owa e gik mwatede. Koro noko onon moyud ni mano, koro nokonwa ni ah, koro wadok guru mana e ang'o? E gik jopiny. Ma wan sufria, ma en sufria emitede, inyalo tede alot, inyalo tede ring'o, inyalo tede gweno. Koro e kanyo emomiyo wadok e ang'owa? Wadok e culture mar joluo. To madhe utimo ang'o ka nikech Oriang' Group an ang'isogi ni en mana group joma mine. Koro inyalo mana yango negi gimutimo. Sigand Oriang' Women Group, Oriang' Women Group nochakore 1960 kapok abiro ka. Pok abiro e gweng'ni. 1960. Wuotho wuotha gi mine mane nitiere mogik kama koro ambe kabiro taneno ka mine madongo matiyo kagi kadonjo ka 69 ema donjo go ka to bende mwadonjo godo e group maduong' ni. 69 ema wadonjo go e group maduong' ni. Joma chon ne chwecho malo e chiro kucho. Ne nitiere ot matin. Koro kane odni ne tin to ne wadonjo ji mang'eny, ji nodonjo mang'eny, ne wan ji 60. To Phoebe Asiyo MP marwa noneno ni ber mondo omiwa ot mondo wamede chwech mamoko. Malo kucho ne wachweyo agulini, kanoneno ni agulu no ok oromo, to oomonwa nya Jerman. Okoni nya Jerman mondo obi otimnwa nade, okonywa. Koomo nya Jerman to nya Jerman ging'iyo go gineno ka ot tin. Koro ot matin ni okoni ber mondo koro omiwa ot. Ma odni omiwa gi jo Jerman. Sponsor momiwa ogeronwa ot. To compound mwabede ni to mine emong'iewo. Koro wachwecho titero oko ting'iewonwa go lo. Ing'adowa, ing'adowa, ing'adowa ma wang'iewo lo. Lopni wang'iewo 36,000. Ochako ne ni koro ber mondo wamedi gik mwachweyo, wachako chwe kende. Koro kendo wachweyo, wachwe kende. to igedonwa. Wachwe kende to igedonwa, wachwe kende to igedonwa. Koro gedo ni karumo morumo to wadonjo ka. Oreng Women Group ni kinyalo mana miyowa sigande. Nochako karang'o? En group mar mine adi? I odni odni wuon wuon wadonjo e 90 1990 mwadonjo godo ka. Koro kwadonjo ka to koro waneno ka ber mar chwech ne obedonwa maber ma koro wasidi gi chwejno. To kaka piny en, ne wan ji 60. Jomoko bende onindo, jomoko bende ool kaka koro adwa ol ni, jomoko bende owuok awuoka ni gimirito ok onyal timo nade? Ok onyal rito mwadong' ji 15. Nyaka sani wacho ni ne untiere mine 60, moko osenindo, moko bende oseweu, sani udong' ji 15. Utiyo nade mine 15 kae? Koro kane osegik 2002 to ne nyaja nodhi owewa. Koro wadong' kwachung' kendwa ma koro giwa wauso ausa kendwa e ot ka. Mano teronwa oko ka koro ochung' koro ok dhi. Koro ng'ama otimo order ema watiyone to obiro kawo. Ng'ama otimo order watiyone to obiro kawo. To ka onge order koro ng'at ikawo gi akawa achiel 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 kamano. Kopogore gi agulu, nikech aneno ka agulu e chutho chutho gimutimo ka, to kopogore gi agulu naneno ka uchwe nyaka jiko. Kilernwa moko kuom gik muchweyo kuondegi. Gik mwaloso dala ka en jiko no, gi en agulu kod jiko emwaloso. Waloso jiko type 2. Waloso jiko kisasa to gi rocket jiko ma waguro ne ji koluongowa to wadhi waguro. Rocket wamiyo nyithindo machuo guro, opesi waguro kendwa. Mar mondo mi ng'ato ochwe agulu kata ochwe jiko, kido ma bende gisebedo ka gineno tipo mag gi, nyaka bed ni noyudo tiegruok, koso nang'o? Inyalo mana leronwa kapo nono noyudo tiegruok, ng'ano puonjou? To nikech gimoro ok inyal ya kuchocho kaka Kanjichwa kocha ing'e maber ni lowo onge. Wan mana joma nobiro tedo to wach lowo nwatimo nade? Nwakia. Koro nwa mine madongo manwayudo ka emopuonjowa chwe agulu. Koro kane ogik ni mine madongo osepuonjowa chwe agulu, koro wadwa kendo. Kendo noomnwa mine makeyo, Keyo Women Group. Ema ne nyajama noomonwa, koro puonjowa kaka ichwecho, kaka ichwe kendo. Kune manotie, dala ka emotiegwa to oomnwa jotiego go ka. Bende ang'e ni mar mondo mi ochwe agulu, ranyisi ma wantiere godo ka, agulu bende nyaka wang'e ni ichwe gi lowo mane. Akia ni lowo kuchwecho go en kido mane tugolo lope gi kanye? Lowo waomo sare. Lope gi te waomo sare. Lop cha wang'iewo eka achiel marom gi ma. Wakunyo to koro wabiro go to wachweyo. To bende lernegi ni en kido mane mar lowo, nikech wang'e nitiere kido mopogore opogore mag lope. Lowo en anywang' manie e dho aora. To anywang' ni ibiro tiruwe gi kuoyo. Koro koseruwe gi kuoyo, korka inywase milose kaka koro aloso ma, eka ichako chwech. To ka ok iruwe gi kuoyo to ok owuog e kendo. Mana ka tich manuchako higni mokadho toke kacha. Ang'e ni tich ka tich nyaka bede gi ber gachiedh nade mage. To chakre nuchak tijni nyaka sani, Nyasaye omiyi ngima pod idhi godo nyime. Gedo mara ne en gi ber mathoth. Kilernwa ber miseneno e kit tijni. Ber mare nitie nikech gimoro ok inyal twerie ka ber ni otimo ang'o? Onge. Kata sani wagombo mana nyithindo manyiri moko ochak odonjie nikech wan waneno berne. An apuonjo kode nyithinda. Kane tich orumonwa Nairobi 1988 takoni ber mondo mi adhiye kama mine tiye kacha chande Oriang' kacha mondo mi adhi awuo kodgi ka ginyalo rwaka to mondo atim ang'owa ati kodgi. Koro no girwaka machako tich. Chako na tich no ka koro wan ka waduto, nyithindo moko nie secondary, moko nie primary, ndalo cha ne ichulo nyaka primary. Koro naneno kayude manyalo tero kuondgo manyaka gologo nyithindo. Bende iloso kotenore kod tiego nyithindo manyiri, un notiegu, sani koro hiku oseniang'. Akia ni bende useyudo thuolo mar tiego nyithindo manyiri ma kapo nono ni uol gi tijni, gin bende koro ginyalo kawo karu? Awach ni kaka an, asekelo chi wuoda. Nikech nyara to ok anyal kelo, en en gi dalagi kuma entie, en piny machielo. Koro akelo chi wuoda mondo kapo kaka aolni, odong' makara. Kopogore gi ber, achiedh nade moro amora ma bende samoro usebedo kukadhe tijni dibed mane? Achiedh nade to ng'eny. Ee, nikech ndalo mane wan gi nya Jerman ne iteronwa gik moko oko gi mtoka. Kendo i supply gi kata e chirni nikech mitoka ne nitie. To sani achiedh nade nitie kaluwore gi gigwa gi gichalo tong' gweno. Ok inyal ting'o gi gi public ma nitero gi kata Homa Bay. Onyalo tho e yo ka ma idi gi lweti. Nikech driver ok bi yieni ni mondo okung ng'wech noting'o lo. Koro mae mokelonwa achiedh nade ni tong' wanyalo yudo means mwanyalo tero go gigewa gi kuonde kuonde. Tapani ditieknwa achiedh nade. Mano e gima sida ma wan go maduong'. Kama wanyalo tere gigewagi mondo gigewagi odhiyo. Kaka chon ne wadhi Nakuru, Nairobi, Mombasa. Kuondgo tinde ok wadhi nikech wach ang'o? Mtoka. Means mar wuoth tek. Madhe, sani koro wasechopo e customers. Customers magu gin jomage? Sani en aena jo jo gine jo GIZ ema miyowa customers sani. Mamiyo wayudo customer. Moro oseyudnwa Kisumu. Moro bende ni Mbita. Moro bende ni Kendu Bay. Bende nikech aneno moko kuom agulu ma bende untiere godo ka moselosi, dibed ni uloso agulu gi gi order? Order bedo, to mari miloso alosa ma kapo nono ni jo GIZ oyudonwa, oyudo jomoko to biro ting'o ating'a kaka mago. To biro ting'o ating'a to dhi godo. Kopogore gi mano, bende nwaneno kido mopogore opogore mago mag agulu. Kiler ne nyikwa Ramogi Ajwang' kido mag agulu ma uloso. Wan gi agulu mar alot, wan gi aguch pi, wan kod agulu mar nyoyo kata mar dengu. Kod dapi gi dopige nyaka wabed godo nikech dapi to koro ema ji dwaro ga ahinya. Pok wawang'o gi awang'a to de uneno gi. Bende ang'e ni nitie kaka inyalo rit agulu, kaka inyalo luoke, samoro ne rawere makia kaka agulu onego bed ni irito kaka iluoko. Kilernegi. An dang'is nyikwa Ramogi Ajwang' niya, agulu ber. Ber agulu chalo kama. Agulu ok idhi manyo ne steel wire oko. Agulu en gima ikawo gineni tikete kama. Iluoko i aguchi. Kiseluoko i aguchi, puk gigi go oko, luok i agulu, luok dieng'e no ume piny. Agulu otuo. Ka ang' giko odhiambo, ted ateda. Onge gima yo midwa luwo, process mang'eny midwa luwo kaka iluwo mar sufuria onge. Dwasi ni idwaro steel wire, kia idwaro ang'o, agulu ka us, us kende. Luok i aguchi. To bende kwadhi nyime kata mana gi twak ma kama madhe, bende ang'e ni nitie kuonde muyudorue, nikech wang'e ni wadak e piny ma lony sani nitiere. Akia ni untiere e mbui, to kuonge samoro namba, inyalo chiwo yudoru kanye, ng'ato nyalo yudo agulu gi nade? Kama iyudowa, iyudowa Oriang' Pottery Women Group ma wang'ayo mar Kendu Bay. Ma ibiro Kendu Bay tichorori matin kikadho Kanyadhiang' to idonjo Kendu Bay, idonjo Oriang' Women Group. Ma namba munyalo yudowago en 07 17 77 10 11. Namba mar ariyo en 07 27 52 04 68. Mago kuyu ng'ato nyalo yudowago kadwarowa to nyalo yudowago. Ma wang'ayo madiyudwago maler en yor Kendu Bay kichiko Homa Bay. Koro Mano e kaka iyudowa ma kata ka ineno ni ipek tinyalo gochonwa timiyowa oda to ka kinyalo biro tinyalo biro ka ok inyal biro nwanyalo kowoni koro in kisego wasewinjore to watimo kaka wawinjore wanyalo kowoni. De giher ng'eyo nengo mag agulu nikech waselose giseneno kido mopogore opogore. Nengo to ringo nade? Nengo mag agulu to kendo opogore opogore. Sufria kama iyudo gi siling 250. Aguch alot inyalo yudo gi siling 350. Aguch nyoyo inyalo yudo gi siling 450 kata 400. Manyiso nitiere pogruok e kind nengo kata mana pogruok e kind aguche nikech awinjo kiwacho ni nitiere agulu mar nyoyo, nitiere agulu mar alot e kind mamoko. Bede size wapogore wan kod medium, large, small be awach ni wan gi small, medium, large. Erokamano ahinya nikech naneno ka koro intiere gi lo ka bende ninyisowa kendo isingonwa ni ibiro tang'o ne nyikwa Ramogi Ajwang' kaka iloso agulu mabed kaka ma. Koro thuolo en mari mar mondo mi inyise nyikwa Ramogi Ajwang' ikelgi okang' kokang' kaka agulu iloso mabed kama. Thuolo en mari. Koro gimoum ni en lo. Ma kaka wakuogo lo kwaseome ei aora to wakete waole to waole pi to wakuoge korka ae wanywase. Ma lo mosekuok ma koro en tichne en dhi e ang'o? E kendo. Koro wakawo kama. Ma koro wanywase, waruwe gang'o? Gi kuoyo. Ma iruwo gi kuoyo mondo mi kuoyo ni odhi omake obed motegno. Kwasekawe, koro wadhi kode e masin. Lopni kwaome kucho, mokwongo wakuoge juma achiel. Juma mar ariyo, wachako nywase mondo mi wachweye. Kwasenywase kama, eka oae wachweye, mano lo ochiek jumbe ariyo, lo ochiek, koro ikuogo, koro inyalo nywasa anywasa tichweyo. Koro ade masin koro. Koro ma koro aloso iye, mondo awinj ni ang'o manie iye ka, madika adhi e kendo to dhi thaga. Koro chuna ni nyaka alos kama, mato iye kama, ma iye bed mayom. Ma koro kata kadhi e kendo, tadhi gi gima ang'eyo gadieri ni gini, en gima ok dhi thaga kendo. Koro an ka. Mashin ni chal mana kati ya nyamburko. Gimikete ite e taya. Ma eni en wheel mar mtoka. En wakawo, ema nwakawo to ema koro watiyo godo. Adhi chweyo size matin. Gige mitiyogo ni kanyo, mbasa ni kanyo, kuga ni e iye, mago duto emitiyogo. Odiochieng' achiel inyalo kata mana chweyo agulu maromo nade? Nyakwar Ramogi Ajwang' an agulu anyalo chweyo agulni 5 kama tindo, kama dongo to achweyo 3 kende. Kaleronu gima timo jokama, ma en chwech mochaki. Achako chweyo agulu. Lo tiyogo kama duong' to tiyo atiya gi lo mang'eny. Ma konywas kama tinywaso kama kata didek korka ter agulu achiel. To ma to ok ter nikech ma tin. Koro magi tulsi magi. Mae ombasa, ma iluongo ni ombasa, ema koro adwa timo godo, adwa chwero godo kore ni kama. Ombasa ema golo ma pek mare. Kikete aketa kama to pek. Koro kichwere kama to obedo mayot. Koro ok obed mapek. Kendo ombasa ema timone finishing. Agulu iloso nyaka e mier. Agulu en gima irito. Ok en sufria mibolo abola. Nyithindo temo toye nikech okia kaka irite. Agulu en gima irito miketo ikongori akonga kode kanyo. Ma kiting'e titing'e mos, kikete piny ikete mos. Ok ibole ni pangla ka sufria. Adhi kadwa ni achop e wiye atieke. Mano chomo kuma odhi rume. Ndalo machon, ne mine machon ne chwecho e tago piny e lo. To piny e lo ne en tich matek kod oguro. Koro oguro mane en tich matek no, ema nwaywake ne nya Jerman. Ni be wanyalo yude gimoro mwanyalo chweche gi malo kama. To nodhi olosonwa bench emokwongo okelo. Kata okoni koro bench kasekelonu, adhi manyonu beril ka unyalo chwecho. Ema nodhi oomo beril magi kendo loso chuth momiyowa. Koro wan ok wanyal chwecho piny nikech oguro remo. Piny ramo oguro. Nya Jerman to waonge go gi tudruok nikech ti osebudho ma namba ne nolal. Nyaka noa ka 2015. Alwora warito ne jikoni. Jikoni en jiko ma onge iro. Iro mang'eny ma kendo nigo cha. Okonyowa kata mana e yien. Tero yien matin, ng'ado yien matin to otero itiyogo ndalo mang'eny. Chon inyalo ng'iewo yien wich achiel, to wich achiel no tiyo kode ma ndalo achiel, ndalo ariyo to rumo. To ma ok nyal tiyogo kamano nikech en kuni mbili. En tiyo kode yot. Yien otero matin. Oseluongwa kuonde mopogore opogore. Wasedhi Mbita, wasepuonjo. Wasedhi Gwasi, wasepuonjo. Wasedhi kamoro ni kona Kubodo ka. Wasepuonje. Koro puonj, wapuonjo mana ni mondo mi ji odogie e kuni mbili ni. Nikech kuni mang'eny go chandowa gi wach yien. Mar ariyo yien bende ing'ade to moro ok ichak ipidhi, koro miyo kata mana koth machwe ni ok lal nikech wach yien. Utieko yien ng'ato piny gweng' moko otieko yien koro koth ok nyal betie. Idwa ni ing'ad yien matin tichwek godo maber. Bang' yango ni an jakom kata ok an jakom, wabedo piny. Kwaneno ka jakom cha ool, kata jakom nyalo miyowa report ni an tawe kom, koro yieruru. Kawacho ni mondo giyier, giyiero. Wabedo piny, wayiero. Koro waneno ni ang'ane itemo onego itimwa nade? Iritnwa komni. Ng'ane in bednwa secretary. To ng'ane in bednwa jalup secretary. Bang' koseru ka asechweyo agucha ni morumo, koro en gima adhi kane, ka kiny gik gimoro seche moko 3 4 kama, tawiche kama, tatimone finishing piny ne kanyo. Gima miyo waumo gi en liet. Liet barogi. Iume nyaka otuo bang' jumba 2 ama juma 1 onyalo tuo. Ka mathindo gi to juma 1, madongo to jumba 2. Ichwako nyaka ok watero gi e kendo bang' jumba 2. Chwako agulu, kaketo agulu saa 6 to saa 8 agole oko. En seche 2 kende. Kachwako kendo, taketo saa 12 to saa 12 agole. Ber chwako agulu nyikwa Ramogi Ajwang'. Mane king'e ni agulu otegno. Gin gima ka ok ichwako to kidhi iole pi to tore. Koro kendo ride, mach ride, eka ae ditedie, eka diolie pi. To kidhi ole pi kaka ochal ni to onyuore. Jiko wachwako kuom thuolo mang'eny nikech opek. Kas iketogi bende mang'eny. Inyalo kete 180, 170 kamano kamano. To ong'eny. Wabiro dhi kono, wabiro dhi neno ka ibiro dhi ng'isi kaka ichwake. Kaka ichwako jiko gi agulu. Jwala ni adwa ni mondo dhoge obed mayom. Nyaka obed mana tich, cham luchi, be chamo luch ng'ato. Ma en cham luchi. Sama ichweye ka koro sani asetieko ma, koro adwa keto ne gima ahero. Ma en kuga madwa kedo godo lopni. Mondo mi maradadi mipenjo cha obi owuogi. Kuga en gine moro, jwala moro, gimoro machalo jwala mitweyo godo chak. Moum piny osetuo. Mago osekawo juma. Kendo imadho go chae. Bang' kae, koro wadok adoka kocha. Koro aterou e kama mochiek nitiere. Ma aguch alot. Ma manyoyo. Mano mar pi mating'o ndoo 1.5. Walokni. Koyo hewi, ikete makaa, keto kama ineno kinyalo gine tiyo mach gi toke koni. Koro in ng'ama o mach, ma miyo e mach. To bende aseng'isou ni atucha ni en iluonge ni pruda. Pruda en mar gwen. En mar gwen ma gwen oe mach. Nyithi gwen, ipidho gwen, ikawe, ikete e od gwen, od nyithi gwen, nyithi gwen luore kaka min gi. Koro gi liet mar min mane odinege cha oyudo ka. Ma bakul mitoke. Ma ka in gi welo, koro idwa bedo gi nyasi. We dwaro bakunde moko ma mirudho gi us gang'ogo. Ma en bakul miluoko aluoka, kiseluoko titede, itoke titero ne wendi, to wendigo neno ni kare jaluo adier. Nyagweno moro, ring aliya, inyalo toke e iye kanyo. Pod kang'isou ni magi gin gik toko. Ma inyalo toke ring'o kichamo. Inyalo toke alot kichamo. Nitie madongo to kwawe mano an goswaro. Joma chon ne ok chiem e dis. Dong kamano. Joma chon ne chiemo e oswaro. Oswaro ni nitoke rech. Kata sani aneno ka jomoluwowa tir kawo gi to dhi titoke rech titoke gine omena. Ma mar omena gi rech madongo. Ma en oik alot, oik rech. Ma ohigla. Ma ohigla mar rech. Ma ka ma e tedo omena to nitie maduong' manyalo tedo chiemo moro amora, ko rech moro amora. Inyalo chwe maduong' manyalo tedo rech moro amora. Ok dak iting'e kama e kaka koro ating'o ma. En nyaka imake gi ite no nikech eka liet oonge gi liet. Ma en mar kuon, dakuon kuon. Ma dakuon kuon. Ma ka chon to jodongo machon ne luonge ni nyalaro mar kong'o. Lakini tinde watede kuon. Kuon mit molo kuon sufuria. King'e tede. Kuon mit malo kuon sufuria. Kwara Mogajwang', wadog ure gi joluo. Gi joluo sani wawito to miyowa tuoche mang'eny. Ma koro pesa adi? Mae, ma kimiya siling 250 amiyi amiya kaka nyathi owadwa to ok ni kamano. Kaka magi eki, kata kanisa, jo kanisa kawo to dhi keto flower pot mar flower mar kanisa. Magi mag udi ma jo ma ng'ama nigi ot maber to okawo akawa to okoni ma wadhi apidhe flower machalo kama kama. Kata ka en money flower to onyalo kete aketa. Mano dak achana. Iketo ne freji, koseket ne freji, koro nyathi ok nyum okombe iye ang'o? E iye kanyo. Nyathi ituomo mana pi kanyo gi freche piny ka. Ma ng'ech number 1. Maeni ma winyo. Magi nyithinde mochweyo. Nyithindo ma biro ka nyithi sikul ma jo CBC. Upenjo kikombe. Kombe nitie minyalo madho godo chai. Mae to mar msuma. Mae ni to ere ng'ama oseneno kwesi? Kwesi ne en ma joma chon. Ma joma chon ne madho godo ndawa. Ma kata ne ok chal masani mikoto gi gine gi kalatas. Leni ero ne nyithindo mane obiro tich ka gi okosone to kata kamano en le bende mare mochalo omuga to be ok en omuga. Ma to puk. Mago gik ma ichweyo. En ochweye kaka onyalo bedo ni sugar dish. Ma jak. Bade ni mane odong' e kendo, lakini ka en gi bade to en jag. Apuoyo owuok e gono, koro en okuto mondo mi kik yude. Ma en apuoyo. Ma koro wadonjo e od jiko nyikwa Ramogi Ajwang'. Adwa nyisou ler mar jiko kaka ler mar jiko chalo. Ma iluongo ni opesi jiko, ma en igure e jikon. Kwaguro nigo, odi bedo maler ma ok nikod iro mang'eny. Jiko ni, kanyalo nyisou ni jiko ni kata tuo mar kor mwayudo e iro, ok wanyal yudo kuome. Omiyo jiko wani orito ler kendo oritonwa alwora mar yien. Yiende tin to nikech iwachonwa ni yien kik watigo wang'ad mang'eny. Kik wati gi yien mang'eny nikech kwaketho yien to gweng'no biro dong' nono. Koro wakawo yien matin emwachwako. Ing'ado matin tichwako. En otiyo kod yien ariyo. Jali en igure bende, inyalo gure e jikon, eti inyalo gure nyaka e laro. Igure kod matafari gi simiti. Koro nitie gimoro bende waterproof be iketone. Koro gi moro be nitie ni vernaculite bende iketone. Koro obedo gimoro motegno e laro kanyo ma ok kethre. Koro en bende otiyo kaka jali tiyo, oliel kaka stove, kendo onge maje madhi kon gi koni, maj ochung' tir. Mano emomiyo wahere, kendo emomiyo ne kane okelnwa ni wachweye, wamake gi lwetwa ariyo wachweye. Ma iluongo ni portable, to nikech osea ka, osegure chuth. En ko mama king'iewe ne mama, mama a kode ka to dhi kete aketa to tedo. Onge gimoro ni kia ni gurna kendo tia timo ang'o. En ogure chuth. Ia kode ka titede ateda. En achiel kuom jiko ni ma tedo maler no. To en inyalo tedo kode kata ei pi oko. Sama koth ochwe ahinya cha kaka kano, uneno kaka kano chalo, jokano ng'iewe ka saidi. Kadhi kode nikech inyalo tedo kode e dho ndara kuond ma gidar gidhiyego. En jiko midar godo. Iluonge ni sedgo. Koro machielo ni iluongo ni uhai. Uhai be jiko maber matindo maka ma ok hadh maka. Kwa ka koro wadwa dhi kama ichwake gigwa gi kendo kama wagure kendo achiel mar example ma ji neno. Erokamano nyikwa Ramogi Ajwang', koro wachopo kama koro wadwa weng'o ma mae kama waweng'e, mae ni e kama wawang'e kende, wapange kende kendo kuondgi ema koro wasoye mach mwawang'gi emomiyo gitieko seche 12 ma awacho ka. Nikech kar kaeni en gima isoyo kama, ok en kaka agulu. Koro omiyo en nyaka otiek seche 12. Pengo bende ipange ka 180 kadhi malo. Pange mogik kamoro ka. Emomiyo wachwake ga kinda kamano. Lumbno kwa mokwongo ni kae nyaka um wiye malo cha gi lum korka imuone gi lo. Nyikwa Ramogi Ajwang' moloyo mane wan godo chon to en kendo ni. Kendo wani ne ber kendo ne en kendo maweng'o. Ne wawang'e kende to nwaweng'o gi used oil gi pi. Ma kama ne waole used oil en malo kucho chonde, en kucho ema nitie used oil to nitie pi bathe koni. Koro kane gine freche gi kelo gi to giromo ka. Ma used oil, ma pi. Koro kae kama nisoye yien. To kaka piny dhi, kendo ni waweyo to pok waweye. Wagombo mondo mi waduog e kendo ni. Ka wayudo yo mwanyalo weng'o kod kata sitima odonj dala ka, to kae mwaduogo weng'e. En kama anyalo weng'o gi sitima. Koro en mana ni kaka wadong' kendwa, waonge gi gima wanyalo omo go used oil, emomiyo ochung'. Koro kama ineno olil ni, mae kama iwang'e agulu. Agulu iwang'o ka. Piny ka iole owuoyo. Kiseolo owuoyo, tipango aguluni. Kisepango aguluni, to iume kod ikawo tiang' ama yien gi, tiume go mokwongo. Koro kikawo lum, ichako iume go. Iwinja? Koro lumbni, emomiyo ineno ka lum ng'eny ka. Lum tiyo, yien tiyo, owuoch dhiang' tiyo. Mano tich mitiyo godo agulu. Mano kar kanyo nyikwa Ramogi Ajwang'. Kanyo atieko kawacho ni mane kaka itimo ang'owa, iwang'o agulu. Koro mae e kendo mwaketo kaka example ma kibiro tinyalo neno kendo wani ni to kendo wani ber machalo nade. Mano e rocket, rocket stove. To mayoni to kuni mbili. Koro mano e ma marabora cha. To ma e ma manyadundo cha. Koro waketogi ka, kata wan wawegi watedi kama gintie ni. Ka sama wan gi welo mang'eny, to watedo ka. Nyakwar Mgajwang' mana gi kanyo bende makelo e giko mar chenro mar odiochieng' ma kawuono. Geno mara ni yudo puonj achiel ariyo adek ma bende inyalo bedo godo odiochieng' ma kawuono. Ka wan itiyo gi makaa kata itiyo gi yien e jiko ma nyasani. Kopogore gi mano, kitiyo gi agulu kido mopogore opogore, nonyisowa kanyo ni nitiere mar alot, nitiere mar pi e kind mamoko. Koro ing'e kaka jiko ichwako, to bende ing'e kaka agulu ichwako. Kanoleronwa kanyo kaka gi jakom mano mar Oriang' Women Group mantiere e county mano ma Homa Bay. Warituru masani warad kendo e chenro mar pok opogore juma mabiro, chenro mitayo kod an Sharon Ong'awo. Warituru masani. Otinda ni ji ohero nikech mogo matedogo, mogo mar doya. Oyom, opilore, otedo mandas, otedo nyaka sambusa. Dhi los godo ot. Erokamano made. Kule kushtuka, nilikuwa nimeshtuka kuliisha, then nikakuwa na furaha moyoni, nikajua kweli hii kitu kila mtu anaweza win. That's not waste time sana. That is your check. Shikilia check yako. Hii pia ni yako. Okay. Mimi ningependa kumuomba muendelee kucheza, kwani Mungu anaweza kufungulia mlango wakati wowote. Star 487 star 3 hash is the magic code, my wonderful people. Tuzidi kujipanga, tushinde na view sasa. Chakre kinde mosekalo nyaka e chuny ngima ma pile ka pile. Siprosa dawa iwacho ni ne riambo. Marach, kendo idwa hewe, kendo iriambo moingo dawi. Wuoth kodwa sama wanono sigendni mabeyo mag gwengewa. Ng'e ber kod rach, mor kod kuyo ma ng'ato nyalo yudo e wuodh ngima. Asayi mama. Nasekweri ni ok an mama ukichak iluonga gi nyingno ero. Mama onyisi. Riwri kodwa mondo wane sinema mabeyo ahinya ma owinjore wawinj kendo wamorgo. Kendo ing'e ni wan osiepe mabeyo, lakini nitie kuma kete mami. Winam Cinema, Jumapil saa 2:15 otieno kod saa 4 otieno. Kik bai. Najua unapanga kwenda shopping. Citizen Duka na Quickmart inakuletea ofa mpya ya mama mpenzi. For only 1,765 shillings unapata unga ya ugali ya 2 kg at 109 bob, unga ya chapati 2 kg at 149 bob, mchele ya basmati 2 kg at 649 bob, skari 2 kg at 279 bob, mafuta ya kupika 2 liters at 539 bob. Hizi zote ni less than 2,000 shillings, meaning una save 332 shillings ukitumia Citizen Duka. Piga star 487 star 5 hash, chagua Quickmart, then chagua Mama Mpenzi, lipa na utapata message ya kwenda kuchukua package yako kwa Citizen Duka counter ya any Quickmart supermarket karibu na wewe. Citizen Duka, the home of discount. Tugo koro eka iye ochacho. E party sapati. Ka gik moko medo mana fwenyore, to ngima bende medo bedo matek e boma maduong'. Gimoro amora ma Nyasaye omiya, ok awene jachien. Yud mor e ngimani kokalo e gik matindo. Ai, onge kama waluoro bwana, ochiel chunye ni wakete pilo wacham. Ng'i ane ngima nyar kochia kod osiepene kaachiel kod joodgi. Kata lit tijiere e lak chogo. Ok ginyal weyi ma ok inyiero. Ano ka hero joma ohero walo. Ano ka hero ng'at ma nyisa gik moko. Nyar kochia, tich abich ka tich abich, saa 1:55 otieno, mana e Ramogi TV. Are you craving an unforgettable adventure? Discover the magic, experience the beauty of Bali, the futuristic charm of Singapore, and the cultural richness of China. You travel, your passport to unforgettable experiences. Tembelea Asia na 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Wakelonu chenro mar Tiedero. Citizen Kenya, Freddy Afune Papa. Kama iyude mor mar wende mag rumba kokelni kod Nginja the Entertainer kod DJ Smollett. En miel gi wer motimo Cathedral. E iye kanyo bende wakeloni jangolo mar juma. Chieng' ngeso ka ngeso chakre saa 11:30 odhiambo nyaka saa 1 otieno mana e Ramogi TV. En mor mochwere. Nyakwara Mugia dakika osekalo 13 tok saa 3 mar okinyi machiegni e chenro mar mbako romo machakore sani nyakango mol kanyo saa 5 mar onyango. Antiere kae mondi mar mondo mi ami chal mar fwambo mago weche ma jofwambo magwa luonwa odiochieng' ma kawuono e counties kata e gwenge mopogore opogore e pacho kae odiochieng' ma kawuono. Ka wachako kod wach matimore e county mano ma Mombasa okinyi ma kawuono mineno kae ma en jatend migawo mochung' ne wechego mag somo Julius Ogamba. Odiochieng' ma kawuono Julius Ogamba biro bedo ka loro romo mar jotend sikunde mosebedo ka dhi mbele e county ma Mombasa. Wang'eyo ni kinde romo ma kamano nitiere weche mopogore opogore mane jopuonj olose mano kotudore kod bero lai manyien mar somo mano mar CBC kaachiel kod weche mamoko mane gilose e kinde mane gintiere romo ma kamano. Kata kamano odiochieng' ma kawuono jatend migawo mar somo Julius Ogamba dhi loro ayanga romo mano mar galamoro mar jotend sikunde mosebedo ka dhi mbele e county ma Mombasa. Jafwambo marwa ma Mombasa mano George Aoko luonwa chenro ma kamano achiel kachiel kendo bobedo ka onyisowa matuta kotudore kod loro romo ma kamano. Kopogore kod mano, wach machielo ma bende waluonu odiochieng' ma kawuono, Nyakwara Mugia Jwang'a mineno kae ma en jathum marahuma e pacho kae kendo nowero wendego mag benga mano Princess Julie. Princess Julie nowito ngimane mano tarik 12 dwe mar 10 mano ma higani. Kata kamano odiochieng' ma kawuono ibobed ka itero Princess Julie e kar yweyo mare mogik ka bende ik ma kamano biro bedo ka timore e dalane mayudore Bondo Nyirongo mayudore sub county ma Nyironge mano Bondo Nyironge mayudore sub county ma Suna West e county ma Migori. Jafwambo marwa ma Migori George Juma biro bedo ka luwonwa chenro ma kamano e kinde ma koro Princess Julie jawera mano mar benga marahuma kendo nitiere wendege mathoth mano mako ngima jopiny e yore mopogore opogore nowito ngimane kendo kinde mathoth ipare kaka achiel kuom jower mane onyayo ahinya weche mag kedo landruok mar tuo mar ayaki. Mane kaka wabobedo ka waparo Princess Julie kaka achiel kuom jogo mane owuok oko mar tieko akweda mane nitiere e kind jogo mane nitiere kod kute mag ayaki kendo mar nyiso ji kokalo e wende kotudore kod landruok mag kute mag ayaki. Wamedo chwalo ote mag kuyo kaachiel kod lit ne familia mag jawer mar benga marahuma Princess Julie ka bende wakwayo Nyasaye mar mondo mi oket chunye kama okwe. Ka familia mare bende nokwayo josiasa ni kik ket weche mag siasa e kinde ma koro ibiro bed ka itere e kar yweyo mare mogik odiochieng' ma kawuono e dalane ma Bondo Nyironge mayudore Suna West sub county e county ma Migori. Kopogore kod mano, wach machielo mwaluwo odiochieng' ma kawuono otudore kod ywak ma weg lope nitiere godo. Mano emomiyo weg lope mago mong'ere kaka Community Land Owners Alliance of Kenya odiochieng' ma kawuono kaachiel kod weg lope mamoko mayudore e counties 13 okinyi ma kawuono gibiro bedo ka gitwak kod jofwambo kama bang'e gibiro bedo ka giwuotho achiel kachiel nyaka e od bura e pacho kae mar mondo mi gichwal ane ng'ur margi kata petition margi ne od bura mar mondo mi okonygi e chenro mar kaso chenro mar ndikruok mag lope gino miluongo kanyo kod dho ngere ni registration mano mar mag lope duto mayudore e pacho kae ka bende giwacho kanyo ni mano en kotudore kod pend chike mano pend chike ma pacho kae kaachiel kod Community Land Act mano mar higa mar 2016. Jofwambo magwa biro bedo ka luwonwa chenro ma kamano achiel kachiel odiochieng' ma kawuono. Kopogore kod mano, wach machielo ma bende waluwonu odiochieng' ma kawuono nyakwar Ramogi Ajwang' mineno kae ma en jadolo mano Rafael Obego mano wito ngimane mano odiochieng' manyoro ka jatend piny Kenya William Ruto obedo ng'ala manyime mar kuyo kod jokenya e kinde ma koro jadolo mano Rafael Obego mane en chaplain mar county ma Homa Bay nowito ngimane odiochieng' manyoro ka nyaka sani koro ote mopogore opogore mag kuyo imedo chwal. Jatend piny Kenya William Ruto obedo ng'ala manyime mar chwalo ote mage mag kuyo ne familia mar Pastor Rafael Obego ka bende owacho kanyo ni ne en jal mane ochiwore mar mondo mi oti tij Nyasaye kata obed prayer warrior pacho kae. Ka bende nowacho kanyo ni ne en jatelo ma bende ne gwedho ji ahinya kokalo e mago ote kata ne yalo mane otimo e gwenge mopogore opogore. Owacho kae kata ochiko kanyo ni nyaka sani koro gilemo kata gin e achiel e lamo ne familia kaachiel kod familia mano mar Obego kaachiel kod jo county ma Homa Bay ma nyaka sani koro owito jadolo maggi ahinya ahinya to e kindegi ma koro gintiere kuyo. To bende okinyi ma kawuono mano ka otudore kod tho mano mar Rafael Obego bende nitiere bero mane otimne mano otieno ma piny orugodo kawuono. Obego odiochieng' ma kawuono mano chief officer mochung' ne wechego mag thieth e county ma Homa Bay biro bedo ka chiwo duoko kotudore kod bero mane otimne ringre jadolo Rafael mano e od thieth mano ma Homa Bay. Jafwambo marwa Ali Abich biro bedo ka chopo kuro kendo biro bedo ka onyisowa matut kotudore kod duoko mago mag bero ma otimne jadolo Rafael Obego ma koro nowito ngimane odiochieng' manyoro. Wamedo chwalo ote mag kuyo kaachiel kod lit ne familia mare ka bende wakwayo Nyasaye mar mondo mi oket chunye kamokwe. Nyakwar Ramogi Ajwang' gi kanye machopo godo e giko mar chal mar fwambo okinyi ma kawuono. Kata kamano okinyi ma kawuono bende nitiere chenro mopogore opogore mabiro bedo ka timore mano e od bura mano e od bura mamalo nitiere committees mopogore opogore mabiro bedo ka romo kachiwo ranyisi nitiere mano jatend migawo mochung' ne wechego mag thieth e pacho kae mano Dr. Debra Mulongo Barasa. Odiochieng' ma kawuono obiro bedo kochopo e nyim kamiti mochung' ne wechego mag thieth e nyim od bura mar mondo mi ochiw ane ler kotudore kod transition manobedo kowuok e okumba mar thieth mano mar NHIF kadhi okumba mar thieth machielo mano mar Social Health Insurance Fund mosebed ka itiyo godo e pacho kae. Obobedo kochopo e nyim kamiti ma kamano kar saa 4 mano mar okinyi ma kawuono, kaachiel kod romo mamoko. Ka bende kamiti mochung' ne wechego mag somo e pacho kae bende odiochieng' ma kawuono gibiro bedo ka giromo kod Commission for University Education kotudore kod weche mago mag puodho mbalariany mopogore opogore e pacho kae. Romo ma kamano bende biro bedo kar saa 4 mar okinyi. Mago gin mana moko kuom romo mag kamiti mag od bura ma bende waluonu okinyi kata odiochieng' ma kawuono. Nyakwara Ramogi Ajwang', yiena mar mondo mi akaw yueyo madundo gi kanyo. Kata kamano, bang' yueyo madundo makawo, abobedo kaduogo kod twak e chenro mano mar Mbako Romo. Ka okinyi ma kawuono, watwak kotudore kod chal mar penj mar KCSE mar higani mar 2024. Wang'eyo ni penj ma kamago nochakore wuok tich mano mar jumani. Nyaka sani nitiere jopuonj moko mosemak kitudogi kod kuo mag penj. Ang'o momiyo magi timore? To ere kaka penj ma kamagi onego bed ni itimogi kadhi mbele yo makare maonge kuo moro amora? To kuo mag penj ma kamagi ere kaka ginyalo hinyo jopuonjre matimo penj? Omiyo kik idhi mabor, kete mana e Ramogi TV, aduogo bang' yueyo madundo. Citizen Duka, the home of discounts, inakuletea this week's Mama Safi package from Quickmart. For only 906 shillings, utapata 1 kg powder detergent at 329 bob, 800 grams bar soap at 149 bob, 4-pack white tissue paper at 189 bob, 140 grams toothpaste at 199 bob. Hizi zote ni less than 1,000 shillings, meaning utasave 219 shillings ukitumia Citizen Duka. Piga star 487 star 5 hash. Choose Quickmart, then select Mama Safi. Lipa na ukishalipa utapata message ya kwenda kuchukua package yako kwa Citizen Duka counter ya any Quickmart supermarket karibu na wewe. Citizen Duka, the home of discount. Ngimawa en gima duong' moloyo. Onego bed ni wang'eyo kaka wadak, korka chiemo, exercise, nindo maber. Wakelo ni achiel kachiel lakteche man gi lony mar arieya e weche ngima dhano. Kik wa discriminate ne joma nigi ndulume to tik wapandgi. Ng'eyo en teko, to kodok korka ngima mar del, bedo gi ng'eyo nyalo kelo lokruok maduong'. Wawacho ni kendo Ruth pile pile ni e penj laktar kaendi, chiemo watiyo godo mondo wageng' tuoche. Wabiro wuoyo gi ji e yo mabiro mulo chunyi kendo miyo pachi yawre. Obwongo gi del gin ga gigo motimre nade? Moriwore. Koro gimipidho obwongo mari luwore gi gino mipidho dendi. Riwri kod Ruth Otieno e penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. Penj laktar. Ngima en mwandu. Mbona hiyo time ya mambo ya airport wakutuita tukae chini? Kozi saa hii president na mdogo wake wamekosana. Wacha walinizimia hiyo mic. Ningewapasha proper. Tunapikianga watoto na ndio tukama na hiyo kitu ile ukipita mtoi. Auntie nibaie. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's number one app, Citizen Digital. Makelo dongruok mopogore opogore. Don't speak on our issues as women. Let us be the one to speak. Kaka gikete ratil, familia kod tijegi. People's power! People's power! Magitimo gi siso kod lony. As the woman representative of Homa Bay County, this nation is hungry and there is no question about it. Minegi nie telo. Gijiwo kendo gikelo lony mopogore opogore. Mentorship en gimoro ma important kabisa. Mano konyo ji kendo miyo ji bet gi positive attitude. Gimiyowa lony margi kanyakla kod yudo duoko ne chandruoge duto magikale. We want leaders to be fair to the nation. To e mine wacho, sigand miyo ka miyo ogen. Mine wacho, ngeso ka ngeso kod Jaelieta. Kwa majina ni Peter Kariuki Ngugi ama Kamlesh Tiles. Nimekuwa nikicheza kwa muda Natoa na win 50,000, 100,000, 200,000. Leo nimekujia check ya 675. Nikihesabu zote naweza kuwa nimewin 1.3 na nitaendelea kucheza. Changamkia Aviator on shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Ne thuolo mar yudo weche tuke duto nyaka mopondo. Mbaka makende mag jotugo kendo mag jomolony e weche tuke. Can you believe it? Magi te yudore e chenro mar paw tuke. The 4.84 kilometers. Nonro matut kod gigo matimre manyien mag tuke duto mawuok e piny mangima. Tudri kodwa ngeso ka ngeso Ramogi TV. Koch Gogo mar mondo mi koro wago mbaka e chenro mar mbaka oromo okinyi ma kawuono kama odwa twak kotudore kod chal penj mar KCSE mano mar higani mar 2024. Wang'e ni penjno mindiko ne ochakore ayanga chieng' wuok tich mano mar jumani, ka bende penj osebedo ka dhi mbele wuok tich, tich ariyo, tich adek, kawuono chieng' tich ang'wen bende penj ma kamano dhi mbele. Ka odiochieng' ma kawuono jopuonjre mago madirom 965,501 odiochieng' ma kawuono gibiro bedo ka gitimo penj mano mar Kiswahili. Wantiere kod Kiswahili lugha ma gitimo okinyi ma kawuono, kama bang'e kar saa 8 mar odiochieng' gibiro bedo ka gitimo Kiswahili insha. Kopogore kod mano, e Kiswahili kanyo wantiere kod large print kaachiel kod braille bende ibiro bed ka itimo mano mar lugha kaachiel kod mano mar insha. Kata kamano, e kinde ma penj ma kamagi osebedo ka dhi mbele nyaka ne penj chakre chieng' wuok tich mano mar jumani, waseneno ka nitiere jopuonje makoro itudo kod temo kwalo penj mano mar KCSE mano ma higani. Ang'o momiyo magi timore, to ere kaka ang'o momiyo nyalo bedo ni jopuonje ema koro konyo kata dwa konyo jopuonjre mar mondo mi okwal penj? Ka nyaka sani wang'eyo ni nitiere jopuonj 10 mago mag skund primary ma Pala Masogo mane omaki ka gitemo kwalo penj mano mar klas 12 mano ma higani. Kata kamano, kwalo penj nyalo chocho chenro mar timo penj e yo machalo nade, to kwalo penj bende nyalo chocho ngima japuonjre e yo machalo nade? Mano emomiyo okinyi ma kawuono nyaka Ramogi Ajwang' abo bedo kod welo adek mar mondo mi wago mbaka maket kod mae, mar mondo mi e kinde ma koro dong' mitimo penj. Wang'e ni penj ma kamagi biro bedo ka rumo tarik 22 dwe mar 11 ema ibiro bed ka itieko timo penj mar KCSE, kendo koro ibo dhi mar mondo mi onon gi kata marking mar mondo mi ochakre. Ere kaka e thuolo modong' ni jopuonjre nyalo timo penj e yo makare ma onge ng'ata ng'ata ma owuondo japuonjre ni nyalo kwalo ne penj? Kaluwore ni kosewuondi ni nyalo kwalni penj, tinyalo mana keto pachi ni donge ibo kwalna penj, to mano nyalo miyo jopuonjre moko ok som e yo makare. Mana kaka asenyisi, antiere kod welo adek. Kata kamano, e studio marwa e kaunti ma Nairobi ka antiere kod wendo achiel, e kaunti ma Homa Bay antiere kod wendo machielo, kaunti ma Kisumu bende abo bedo kod wendo machielo. Achak kod kaunti wa ma Nairobi ka antiere kod George William, jalony e weche mag somo. Oyawre George, ichiew nade okinyi ma kawuono? Oyawre ahinya nya Kenya. Achiew maber. Moso nyikwa Ramogi duto kamoro amora ma untie ni oyawre uru. Machiegni twak okinyi ma kawuono. Erokamano. Nyakwa Ramogi Ajwang' e kaunti ma Homa Bay bende antiere kod japuonj mano Rolex Ong'ute. Oyawre Lord Rolex, ichiew nade ka intiere kaunti ma Homa Bay okinyi ma kawuono? Oyawre, achiew maber. Homa Bay ber, waneno ka lwasi, kor lwasi ber. Koro wantie maber, erokamano uru, nyikwa Ramogi, wantie kanyakla. Machiegni twak okinyi ma kawuono Rolex. Nyakwa Ramogi Ajwang' wendwa machielo mano Winnie Mboya ma bende en japuonj, obobedo ka otudore kodwa ka entiere e studio marwa e kaunti ma Kisumu. Pod waloso weche mag tudruok kendo obobedo ka oriwore kodwa e kinde mwadhi mbele kod twak. Kaka pile inyalo tudri kodwa kokalo e nambawa mar ote machuok 2 3 6 0 0, mbui marwa mar Facebook ibiro yudowa achiel kachiel Ramogi TV, X at Ramogi TV. Kan bende inyalo tudri koda e Facebook page mara, ibiro yuda Joyce Oduor, mbui mara mar X ibiro yuda at Joyce Oduor _. Kwachako twak marwa yanga, dagomb mar mondo mi wawinjane report manolosnwa odiochieng' manyoro kod jafwambo marwa Linet Undi, mano ma otudore kod jopuonje manochop e nyim doho ka itudogi kod ketho mar temo kwalo penj mar KCSE mar higani mar 2024. Wawinjane report ma kamano mondi. Jopuonj 10 mane omaki kod ketho mar kwalo penj ne jopuonjre ma Palama Masogo, penj mar Chemistry Paper 1 nochopo e doho ma Homa Bay odiechieng' ma kawuono kendo kwedo ketho 3 mane odonjnegi godo. Nowegi gi rambun mar siling milion 2 kuom ng'ato ka ng'ato kata omenda ma aching' maromo siling milion 1. I direct that each accused person may be released on a bond of Kenya shillings 2 million each, with one surety of a similar amount each, or cash bail of Kenya shillings 1 million each, with one contact person each. Ketho 3 go oting'o bedo gi otese mag penj ataro mar chik, tiyo marach kod otese mag penj ataro kod chike mag duol matayo penj manonek, kod ketho mar temo kwalo penj. Kowinjo burano, jayal buche e doho ma Homa Bay Christine Auka owacho ni burano ibiro winj kendo tarik 20 dwe mar 11 higani. Summons to issue to the investigating officer in this matter to clarify on the issue or the allegations raised by the defense on when the accused persons were arrested. And by consent, we have agreed that we mention this matter again on the 20th of November 2024 for purposes of pre-trial directions. E kinde ma magi dhi mbele, Director ma TSC e kaunti ma Homa Bay Milton Oyugi owacho ni TSC pod rito nonro madhi mbele e doho kendo ka oyud jopuonjgo kod ketho to TSC biro miyogi kum mager. We've replaced the center manager, we've also replaced the supervisor and all the invigilators who are suspected to have been involved in that incident. So the center is secured. Commissioner ma Homa Bay Moses Lilian ogolo siem mager ne apisas marito penj kendo wacho ni ng'ato ang'ata ma ibiro yudi ka kwalo penj ne jopuonjre ibiro luw godo pend chik. So we want to encourage the entire public, in case they see anything within the community that is likely to compromise the integrity of our exams, let them continue being good citizens, sharing information. Jalup komanda mar obila e sub-county ma Homa Bay Emmanuel Kiplagat oyango ni jopuonjgo ma oting'o jatend senta ma itime penjgo, jorit penj kod jopuonj ma ondiki gi board mar skundno ne omaki e kinde mane riko dhi nyime gi goyo fotokopi mar penj mar chemistry. Some teachers were found photocopying exam paper, chemistry. Multi-agency team, he just taught the officers from the education sector and security, managed to arrest 8 persons, including the center manager, invigilators, and POG teachers. They were found photocopying the papers, and exhibits have been taken. All the eight persons are in custody here at Homa Bay. Jata tije mar KNEC David Njengere owacho ni apisas maggi medo bedo akicha mar neno ni onge chochni moro amora mobedo e kinde ma penj dhi mbele, kolero ni chike oketi mar neno ni chenro mar timo penj odhi kare. Across the county we have our officers working around the clock to ensure that these exams are taken seriously with integrity. We want to ask all our examinations officials, be they the center managers, the invigilators, and the security officers, their topmost priority is to guarantee the integrity of the exams. They should put in their very best to ensure that no shortcuts are taken, no monkey business are condoned within the centers. Lynette Undi, Ramogi TV. Aya, mano report mane olos no odiechieng' manyoro kod jafwambo marwa Lynette Undi kotudore koda kaka jopuonje makoro konyo jopuonjre e kwalo penja mano mar higani mar 2024. Kachako kodi George William, in kaka jalony e weche mag somo, ang'o momiyo koro waneno ka weche ma kamagi timore? Nikech kinde ka kinde kata higa ka higa ka itimo penja to wawinjo ka migawo mar somo wuok oko to wacho ni gibiro bedo ka gitemo mar mondo mi gigeng' rode duto mag kuo mag penj. Kata kamano en mana juma mokwongo ma penj mano mindiko ochakore ma jopuonjre madirom 965,501 osebedo ka timo. Kata kamano waseneno ka jopuonj temo mar mondo mi okwal penj. Ang'o matimore? Nyalo bedo ni ikruok ema jopuonj ok tim go e yo makare, koro ka gineno ni gikony nyithindo gi kwalo penj, koso ang'o matimore? Erokamano ahinya, Joyce. Nitie weche mang'eny manyalo miyo nyathi gi japuonj gi janyuol riwre kanyakla achiel mondo giwuond piny ni gikalo penj to ok gikalo. To wach mar kwalo penj en mibadhi. Mibadhi ma iluongo gi dho ngere ni fraud. To nitie gik ma chwalo ji nyime mondo obed jo mibadhi. Bedo ja mibadhi yot. Inyalo bedo ni intie gi pressure. Nitie nyocha ne usomo, isomo bitieko bende samoro syllabus utimo butieko maber. Lakini idwaro ni mondo iyud grade man malo moingo jowadu. Koro piem ma mangita gi del ma ji omako e skunde. Namba achiel, nyaka ang' nokel kwalo penj. To ang' nokel mana kwalo penj ka ji oyudo thuolo. Ka ng'ato oneno thuolo matin to nyalo kwalo penj. Lakini kaluwore gi chenro ma Kenya National Examination Council oketo kanyakla gi Ministry of Education, kwalo penj sani bedo matek. Emomiyo iwinjo ka be ok ging'eny ahinya. Kata ang' gikwal mana, gitem kwalo penj manade, taneno ka okang' ma sirikal okawo mar tamo jomibadhi kwalo penj ni malo. Onge kaka ikwalo penj ka ionge gi nafas mar ting'o gik moko midonjo go e klas. To japuonj bedo mariek nikech japuonj ong'e environment mar skul. Kanyo ema opuonjo gae, ong'e kaka igo konde. Emomiyo iwinjo imako moko gi kalatese mag penj ka gi photocopy. To nyaka ing'e ni mano manyiso ni japuonj be osedonjo e mibadhi. Mantie To ka ng'adi mana matin, George, nikech wang'eyo ga ni kinde mathoth ka itimo penj, ahinya ahinya jopuonje ma itere skunde kaka supervisors kata kaka invigilators, donge ok ketiga e skul mipuonje, iteri e skul machielo. To ang'o momiyo pod waneno ka magi timore? Kaluwore ni mana kaka iwacho, ni ok nyal keti e skul ma intiere, kata ok nyal keti e skul ma kamano. Kaluwore ni ing'e konde te mag skulno, kinde mathoth iteri e skul machielo. Matiende ni koro jopuonj modong' e skulno ema konyo, kose gin invigilators kose supervisors? Nyaka obed gima ichano kochakore chon. Dweche kapok penj oromo, jopuonj skul nyaka tiyano owinjre ni un joma biro dhi e invigilation, udhiyo to wan joma odong' ka, wabiro dong', wabiro timonu kaka dwarore. Ibiro yudo ni jopuonj momak ka photocopy go ok gin invigilators, gin mana jopuonj mar skundno, to gin jopuonj modong' chien ka koro ok tim invigilation. To kane pok ing'ada kacha adhi wacho ni japuonj nyaka bed ni timo ohala ka. En ohand mokwongo loso nying skul ni skul okalo, kata mar ariyo gi solo pesa mar mibadhi ma koro gitimo ohala. Pesa no sol kuom jomage? Kuom jonyuol, kuom jonyuol to kod nyithindgi. Omomiyo anyisi ni mae en riwruok maduong' mar jopuonj gi nyithindo gi jonyuol, nikech jonyuol ok e weg pesa. Mano. Rolex Ong'ute, japuonj ka intiere kaunti ma Homa Bay, karwaki e twak okinyi ma kawuono. Ang'o momiyo waneno ka jopuonje ma koro nitiere ong'ala manyime mar konyo jopuonjre e skunde mopogore opogore? Kata kamano, sani wanyalo chiwo ranyisi kod skul mano mar Pala Masogo. Magi jopuonje nomaki ka gitemo kwalo penj. Nyalo bedo ni jopuonj ema ok noiko nyithindo gi e yo makare, koro gifeel ni we wakonygi kwalo penj mondo skundwa okali, to mar mondo mi japuonjre masomo skulno owuon en bende okali. Rolex. Kamano, gima timore thothne en niya, nitiere gima iluongo ni grade award machando jopuonj kendo chando jotend skul kendo chando nyithindo. Thothne grade award ni en gima imiyo ga jopuonj kopo ni nyathi okalo yudo kata grades mabeyo moro e subject ni ma ipuonjo, nyithindo moyudo kata A gin ji 10. Koro nitie grade award moro manitie skunde te sani e piny Kenya. Gimachielo mabe miyo jopuonj timore kama, ok ni ok gipuonjo nyithindo. Nyithindo to gipuonjo maber ndi. To jotend skul be tiyo gi yor kwalo penj ni mondo mana kaka nyawadwa osewacho, mondo ong'e ni skul okadho. Koro ka skul osekadho, to jonyuol biro neno ni to skul mane matimo maber. E skul no ne ji oyude A adi? Ji madhi e university gin adi? To jonyuol dhi ringo katero nyithindo kanyo. Kasto japuonj kata jatend skul bedo gi nyithindo mang'eny e skunde. Koro gini mana kaka nyawadwa osewacho, George osewacho, ni en tudruok maduong', en network. Network mar jonyuol, jonyuol dwaro ni mondo nyithindgi odhi e university, jopuonj be dwaro grade award cha, pesa moro mimiyo ka subject ni grade mabeyo ng'enye, nitie gimoro mimiyi. To jatend skul be dwaro mondo nyithindo obi e skunde mang'eny. Koro en network ma onge kama kethore. En mana niya, en gima lit ndi ni kata obedo ni jopuonj ema nitie mbele, nikech kaka osewacho ni jopuonj ema onge skul, e skul kaka chalo. Sama kapok penj ochakore, to invigilator gi supervisors biro ga e skul. Ma ong'i kaka nyithindo bedo piny, nyathi mane mabedo kanye, classes mage manitie ma nyithindo dhi bede. E sechegi ema jatend skul kata principal kata head teacher ng'eyo ni to supervisors mage mokelna, to invigilators mage mokelna. Kae kuma wach chakore ga. Ji bedo piny, to ok en wach mar nono, nitie yuto moro matin mimiyo supervisor kendo imiyo invigilator mondo koro ng'ise ni in ka koro ochakore timnwa kama mondo skundwa odhi maber. Koro yuto mimiyini ema lombo wang' supervisors gi invigilator. Mok bed ga maber kata obedo ni ma timore. Koro network ni chakore ga chon. Ichake gi jonyuol madwaro ni nyithindgi oyud grade maber, inyisou ni keluru pesa ma kama. Itude gi head teacher kata principal madwa ni skunde mondo ong'ere ni kalo maber mondo ji obi e skunde kendo ji ne ni skul ni ji mang'eny, ji ng'eny, nyithindo ng'eny. Kasto itude gi jopuonj ma be dwaro grade award cha, ma koro ji ne japuonj ni puonjo maber kabisa. Kasto koro idhi miye gimoro ka penj owuok. Kasto to gi invigilators gi supervisor ma koro odiochieng' mar ng'iyo kaka skul chalo, kaka classes chalo mondo gichiw report ni to invigilator mane mani ka, supervisor mane mani ka. Koro chieng'ni ema ing'iyo ni to jatend skul wuok kodi, nyisi ni itimnwa kama, ka sa ochopo, kaka koro ne chemistry paper, awinjo ka litna kabisa nikech an japuonj chemistry. To noka. Koro, chieng'ni inyisogi ni koro chemistry thothne tek, kochopo sama kama, paper kobiro, miwa, wadhi, moro iyudo kata en nyathi moro ma maybe ne ni osiptal, kaka nyithindwa ma nyiri ma sani koro itero negi penj e osiptal. Koro iyudo ka paper ni kowuok dhi e osiptal, mae mika ing'uke e kor yo ka, titiyo kode odhi time photocopy. Koro gik moko adek go ema miyo japuonj thothne wuok oko kasto dwa kwalo ni nyathi penj. To ok en gima ber nikech wachopo e university ka dakteche okia kata mani to ibedo daktari nang'o. Engineers ok nyal kata mabedo engineer nikech jopuonj noriwore gi janyuol kendo oriwore gi head teacher kasto timo gima kwero. Ok en gima ber. En mani kamano e kaka onyise. Akia kwaseyudo mwalimu Winnie Mboya ka entiere kaunti ma Kisumu, ka en bende onyalo riwore kodwa e twak okinyi ma kawuono. Waseyudo mwalimu Winnie Mboya. Aya, oyawore Winnie Mboya ka entiere kaunti ma Kisumu. Ichiew nade okinyi ma kawuono? Watwak otudore kod chala mar penj mar KCSE mano ma higa ni mar 2024. Nyaka sani osemak jopuonje 10 mitudo kod kuo mar penj. Ang'o matimore? Ang'o momiyo jopuonj in korka kodi nitiere kod ilo mano mar kwalo ne jopuonjre penj? Isewinjo kaka George kaachiel kod Rolex Oloso giwacho ka ni nyalo bedo ni jopuonj gidwaro ni gin ema koro giyud ni kata oyang-gi kaka jopuonje mong'e puonjo makare kata ma oyudo grade mathoth, kata kamano to giyude e yor oledi, ok en e yo maler. In korka kori iparo nang'o manyayo weche ma kamagi? Ero kamano ahinya Joyce kuom bedo koda gi jowadwa bende odiochieng' ma kawuono. Awinjo kaka ji ariyogo eko osewuoyo e weche mag kuo mar penj madhi mbele. En gima kinde duto ma penj timore, Joyce, to wawinjo ka gituomo wi weche manyien e wi weche mag kuo mag penj gi eki. To en adieri ni ariwora gi jowadwa ariyogo eko kuom weche ma gisewacho. Kuo mar penj en gima ok chakre gi japuonj ma odhi rito penj kanyo. Kana winjo kata mana news mokadho, clip machielo ma mokadho mitugonwa chien kanyo, iyudo ni ng'ama ne chiwo ripod no endo owacho ni jok manoyude kuo mar penj gin jopuonj, to moko bende gin jopuonj ma ondik gi board mar skul ma waluongo ni BOM teachers. Iyudo ni sama nitiere jopuonje machal kamagi, ng'enygi gineno ni tijegi ni at risk ka nyithindo ma osemigi mondo gipuonji bende ok okadho. Tiende ni board mar skul ema ondikogi gin bende. To e sama board mar skul ondiki, ka klas ma omiyi ni mondo ipuonji ok nyal kalo kata ok nyal yudo the number of A's madwarore, to nyiso ni tiji koro nyalo kethore. Magi bende gin gik moko manyalo nyayo kuo mar penj nikech koro gidonje mibadhi mar gik manowuok machalo kaka kwalo penj e yore mar photocopying papers go eko. Iyudo ka gidonjo e kuo mar penj kaka nyawadwa Rolex osewacho nikech nitiere skunde ma for every A, awach kata ni puonjo subject mar Kiswahili madhi mbele e seche ma wawuoye ni, to the number of A's ma Kiswahili no bro yudo inyalo wach ni 1000 kuom A ka A. Koro ka in gi nyithindo 100 to column ni mar Kiswahili oyudo A kata mana 60 gi wiye, nyiso ni A ka A ma nyathi oyudo, japuonj yudo siling 1000. Omiyo magi eki e gik ma wanyalo wacho ni nyayo kuo mag penj, nikech japuonj dwaro ni mondo oyud appreciation chande koyudo nyithindo mang'eny moyudo A. Principal kata head of institution mar school bende dwaro ni nying skunde mondo oting're malo mondo ong'e ni skunde noendo dhi maber. Janyuol bende dwaro ni mondo nyathine odhi oluongi e mbalariany kokalo kendo koyudo grade ma samoro nyathini ok onego bed ni yudo kane ok okwalo penj. Omiyo gini en tudruok mowuok kuom ji mang'eny. Nitiere jok ma bende chiwo kata mana pesa ne supervisors mani kanyo gi invigilators mantiere kanyo. Ng'ato chiki ni adhi miyi pesa ma kama. To king'iyo pesa mimiyi no endo, kanang'iyo jopuonj mane ni e skul mar Palachande, iyudo ka bond mane gibedo released godo ne en bond maromo 2 million. Koro ing'iyo ni ewi siling 1000 kata mana 50 kata siling 100,000 ma ng'ato chiki ni dhi miyi no, to kojuki nyiso ni inyalo wito tiji. To mar ariyo bende kidhi e doho kachacha osemiyi bond mar siling 2 million ma kumigole bedo maonge, tiji bende bedo maonge. Omiyo jogo eko mabedo e ong'ala mar rito penj nyaka bed jogo eko manigi integrity mang'eny ahinya. To ok ochakre gi jopuonj kende, ochakore gi jopuonj, ochakore gi jonyuol, to nyithindo bende ni kaendi, to gi head of institutions mopogore opogore, Joyce. Iwacho kanyo makare ahinya, Winnie, kendo iwacho kanyo, ilero kanyo gino momiyo jopuonje nyalo bedo koda mano ilo mar mondo mi okwal ne nyithindo kata jopuonjre penj e skunde mopogore opogore. Kata kamano, ting' mar kaduoki e twak, George, ting' mar japuonj onego bed nade kinde gima itimo penj? Nikech adier adiera japuonj ni ema onego bed ni miyo japuonjre geno e kinde ma japuonjre dhi timo penj kacha, to ng'ise ni gigi nasepuonji kochakore form 1 nyaka sani koro intiere form 4, bed abeda kod geno kisomo matek to koro ibiro bedo kikalo penj. Ineno ka jopuonj gi ema moko kuomgi koro donjo oledhi dwaro mar mondo mi okony nyathi e kwalo penj. Matiende kata nyathino nyalo bedo kod to ni yawa, gik mosepuonja gi koso ok en gik ma idhi kelo e penj. Japuonj ting'ne en mane gi sani ma koro nyithindo timo penj kendo penj biro bedo karumo tarik 22? Erokamano kendo Joyce. Ipenjo penjo matek to adhi temo mondo aduoki. Ting' mar japuonj seche ma itimo penj adier en mar jiwo nyithindo, jopuonjre mane osepuonjo, ko onyisogi ni gini waseloso maber, gimoro amora mabiro e penj asepuonjou, dhiuru e penj ka ujing' kendo utegno. To kuom adiera mar wach, mano ok timre. Ok timre nikech penj en gima ikia kuma oaye. Ikia kaka nosete, ok ing'eyo language ma motigo e yor seto penjno. Koro e chuny wach wuon wuon momiyo japuonj koro nyaka ang' bed jamibadhi en gima asewacho for a very long time ni system wa mar somo nokawo emphasis moketo kuom ng'ama oyombo. Ng'ama okuongo kalo line, mano e ng'ama idewo. Emidewo e Kenya ka. Kata obed wach mar somo, kata obed wach mar siasa, kata obed wach mar ang'o, ng'ama kata mana e studio ka ng'ama wiko emiwero. Koro ka japuonj oseng'iyo ni Mokwongo nyaka apiem gi jowadwa ma jopuonj mondo mi ayombgi. To nyithinda bende nyaka piem gi nyithindo mamoko ma skul moko mondo wayombgi kaka skul. To ei klas wuon wuon bende nyithindo piem ma kapo ni inyalo neg ng'ato tinego ng'ato mondo abed namba di namba achiel kufa kupona kata ang'o matimore nyaka yombi. Koro e chuny wach ni wuon wuon en piem. To an gi geno e chunya an gi nyathi mantie form 1 ma dhi timo penj the last group ma dhi timo penj mar Kenya KCSE in 3 years. Ka gisetimo penj an gi geno ni cohort mabiro ma CBC ok bi bedo gi piem mar tho gi kuoni. Piem mar tho gi kuoni ema koro miyo japuonj wiye wil gi ting' mare monego bed noting'o e kinde mag timo penj ma en jiwo nyithindo kendo miyo nyithindo mijing'o ni gini ne wasetimo, beduru mos, dhiuru adhiya utim, ubro kalo. Rolex kaduoki to ka intiere Homa Bay kono bende ma e sama jopuonj onego bed ni kaso nyithindo ahinya kod revision nikech adier kwang'iyo ka e kinde ma itimo penj ka sani itimo penj mana ariyo kende odiochieng' bang' mano to jopuonjre nitiere kod thuolo mano mar ikruok ne penj machielo. Japuonj onego bed ni sechego timo ang'o kod nyathi mar mondo mi kik obed ni en nitiere mana kod paro moro ni ang' ayud penj ni kanye. Kati kod ranyisi kawuono gitimo Kiswahili ang' gitimo Kiswahili insha bang'e. Japuonj onego bed ni timo ang'o mar konyo nyathini e kinde gi ma gitimo penj ma kik obed gi paro moro ni adhi amany otese mag penj ami nyithindo gi mar mondo mi okal maber. To bende ma e sama onego bed ni iketo gi kod revision mang'eny tok ka gisetieko penj mag odiochieng' koso onego bed ni time nang'o Rolex? Joyce, gima onego bed ni japuonj timo en bedo ode kendo obed ode oyue kopo ni ok otim invigilation bok otim supervision. Sama nyathi oneno japuonj ka nitie compound, emomiyo sirikal gi TSC gi KNEC nowacho ni kopo ni ok itim penj kata onge gimoro amora mitimo e skul kanyo, onego bed ni iwuok oko kendo gate onego bed ni iloro. To sani iyudo ka japuonj nikech nyathi dhi neni machiegni, nyathi dhi ng'eyo ni bedo ni kanyo nikech nyithindo bo ng'eyo ni japuonj ok onego bed e skul. Koro ka nyathi oneni koda en mana otieno koda en mana godiochieng', oneni to ong'e ni kinyne en paper ni, odhi ng'eyo ni gimoteri kanyo en mane mondo ikonye. Koro nyathi ei otieno kata odiochieng' ok odhi timo gimoro amora, oriti. Sirikal nowacho ni sani teka teka ni penj ochakore. Onego bed ni japuonj ka ok itim supervision e skundno, onego bed ni iwuok idhi ibedo odi, ibed piny mos, ine TV, ing'i TV Ramogi, kata imany channel, channel ema koro onego bed ni iloko. Ok onego bed ni intie machiegni gi sikul. Koro gima timore en ni nyithindo onego bed ni ka gintiere e skul, kosebedo ni ok oneno japuonj, odhi paro ni onge kony moro amora, kendo odhi ng'eyo ni onge japuonj moro amora ma dhi biro konye. Koro odhi bedo piny ei otieno, odhi bedo piny ei odiochieng', kasto ochako revision. Revision ok onego bed ni itimo gi japuonj, kata otieno ok onego bed ni japuonj chopo. Onego bed ni nyathi ema kawo kinde mondo ochak manyo e account e gimoro amora mane osepuonje, mondo koro ochak ng'iyo bugege. Koro bedo mar jopuonj e skul ei otieno kata saa dawn, saa 10 mar okinyi ichopo e skul, ema miyo nyithindo ng'eyo ni kare japuonj ni obiro konya. Koro ipenja ni onego bed ni gitimo ang'o? Ranyisi ni onego bed ni gin dani, ok onego bed ni gin e skul. Gimong holiday mag nikech adier adier wang'e ni e skunde mathoth kata e skunde moko waneno ka kinde mathoth sani penj timore ahinya to mago skunde ma ji ninde kochopo saa gotieno to okas nyithindo thung'gi gi revision ma back to back mano kotudore kod penj matimore odiochieng' ma the following day matiende ni jopuonjego timo gino ma en ataro mar chik kose nang'o Rolex? En ataro mar chik nikech sama koro idhi timo revision, pare ni isebedo gi higni 4, Joyce. Isebedo gi higni 4 gi nyathini. Isebedo gi nyaka sama koro syllabus chutho skunde mang'eny ma jopuonj tiyo matek. Onego bed ni term mar 2 syllabus oserumo. Kata curriculum design onego bed ni oserumo. Koro onego bed ni term mar 3 ka ji donjo ni to revision isechako. To revision ok en ni inyiso nyathini ka a ema idhi seti nikech in ok iseto penjni. Onego bed ni inyise kaka iseto. Thoth jopuonj gin markers in nationwide. Ing'eyo ni penjni ang'o midwaro, inyalo nyisi ni list. Explain. Koro ei explanation ni, kaka idwaro explanation e Kiswahili, opogore gi explanation e chemistry, opogore gi explanation e ginene e physics. Koro in kaka japuonj mar chemistry kaka an, onego bed ni ing'iso nyathini to kopo nong'isi ni state, ong'isi ni name, to onego bed ni itimo ang'o? Mae gima onego bed ni japuonj timo e term mar adek te. Ma kochopo ni sama koro kinyne en paper ni idhi tim, onego bed ni nyathini nitie kama nondike gigi duto te, iseng'ise kaka itimo gigi e term mar adek, in be dala, we nyathi pache obed maler. Moparo obi otigo. To ok ni ibe kendo ichak ichopo saa 8 mar otieno. Nitie jopuonj machiewo, chiewo nyaka saa 8, ikasori. To pare ni sama gikasore ni Joyce, mana mondo koro chieng' moro oyud grade award mananyisi cha. Moro en kata ma siling 2000 pa A. Emineno chando japuonj malich machalo kama. Gima lit kabisa. Kasto kaka koro sani, ne idwa goyi bond, idwa goyi fine mar 1 million, ma ang'e ni onge japuonj manigo e Kenya masani. Onge japuonj manyalo yudo pesa machalo. Koro chutho onego bed ni japuonj teka teka ni ji oseloro dhi dala, school odong' ne head teacher kata principal, deputy, senior master, boarding master. To kata e gigi duto, sirikal ong'eyo ni to ng'ama nitie e skul e sechegi, otieno ng'ama ng'iyo nyithindo, odiochieng' ng'ama ng'iyo nyithindo, to onego bed ni ichopo kanye, ok onego bed ni ikalo line moro. Magi gik ma sirikal oseketo maber kabisa Joyce. En mane dhano gikone to gi dwaro mang'eny. Emomiyo jopuonj kod jonyuol kod jomoko mang'eny timo gima mono machalo kama. Wanyalo wacho ni dhano nitiere kod gombo mathoth. Gintiere kod gombo mano mar grade award. Kosemiye to en ema koro ipake e skul ni en e japuonj klase otimo maber kata subject ne okalo e yo makare. Kata kamano we arwak ane Winnie Mboya kende twak ka entiere e kaunti ma Kisumu. Winnie, jopuonj otimo ang'o e kinde gima itimo penj mar mondo mi kik giket kata jopuonjre kod wanyalo wacho kod panic moro nikech adiera adiera ineno ka jopuonje moko e kinde ma koro idhi tim kata penj. Achiw ranyisi penj mar Kiswahili insha ma koro idhi tim mano bang' kosetim Kiswahili lugha. Nitiere jopuonj moko ma koro en sani onyalo bedo ni oselidho chopo e skul kacha ong'iso jopuonj ni insha ni inyalo kete ni indik insha machalo kama nikech ang'e ni insha kinde mathoth inyalo ga ng'isi ni anza na sentensi hii kata maliza na sentensi hii. Mage moko kuom gigo mane set. Akia ka tindo lokore kose pod itime e yo makamano. To bing'e ni gik makamago kosemiyo japuonjre to japuonjre seche moko kichopo kacha gima nonyisi opogore kod gima ineno kanyo. Jopuonj sani onego bed ni timo ang'o mar konyo nyithindo gi gitim penj e yo makare maonge panic moro amora kendo maonge luoro moro amora. Winnie. Erokamano Joyce. En adieri ni e thuoloni onge japuonj moro amora mapuonjo e skul mopuonje monego bedi e alwora machalo kamano. Jok manie skundego gin mana supervisors ma otelo ne penj ma sama penj owuok e container to gi receive penj gi eki kowuok kuom principals mag skul gi ma bende penj gi onego bed ni iketo e mbele nyithindo matimo penj. Penj gi ok kan kamoro amora. Iketo gi e mbele nyithindo kama nyithindo time penj ni endi. Japuonj mapuonjo e skul moro amora ok oyiene mondo mi obed e skunde. Ka en invigilator to onego bed ni en e skul mo invigilate penj. Ka en japuonj mapuonjo e skul kanyo to ok omiye tich mar invigilation kata supervision to chik wacho ni ok onego bed e alwora ma penj timore. Amor nikech Kenya National Examination Council oketo chike marito penj madhi mbele ni Joyce. Nitie gima biro motelo nyime ahinya ma iluongo ni briefing. Ei briefing kaendi nitiere chike ma Kenya National Examination Council oketo kendo ndiko maber ahinya. Gindiko ni jomage monego bed ni bede e skul e thuolo ma penj dhi mbele, ma en principal mar skul, gin service providers ma samoro nyalo bedo ni gin jotedo ma tedo ne nyithindo e thuolo ma nyithindo chieme, kata ka en skul mar boarding to joma nie section mar tedo no ema ni kanyo. Security nitiere gate nikech security nitiere ga e skundewa mag skul gi eki. Mago e jomoyienegi mar bedo kanyo. To jopuonj mapuonjo kanyo ok onego bed ni nie alwora mar skul kuonde ma penj timore. Omiyo en adieri ni ka ok ibedo charged gi responsibility mar rito penj, to in japuonj onego bed ni ibedo dala kama intiere kirito mana mondo penj orum. To en adieri ni jopuonj ema seche moko keto nyithindo gi anxiety mang'eny kata gima waluongo ni kibaji mang'eny nikech oneno ka gima ok oiko nyithindo gi bende maber. Nyathi bende seche moko osebedo e thuolo mong'eyo ni an to aikora. To nikech kibaji mabiro gi anxiety kata anxiety mabiro mopogore opogore emomiyo japuonj dwaro ni odoge kacha matin, ochoke nyithindo gi eki, omigi e tips moko matin. Magi eki ema koro kelo anxiety ne nyithindo madhi timo penj. To chutho maendi ok onego bed tij japuonj e thuoloni nikech ne in kodgi e jumbe 14 e tam mokwongo, ne in kodgi e jumbe 13 e tam mar ariyo, ne in kodgi e jumbe 9 e tam mar adek. Koro nyiso ni kaka curriculum design kata mana syllabus obedo designed, onego bed ni puonjo duto tetetete rumo kata e tam mar ariyo. Ma kochopo tam mar adek, to in mana ng'ama koro mulo revision kama onego bed ni ne ok omulore maber, kuonde ma gima waluongo ni gaps nitie. Japuonj ng'iyo wacho ni kanachiwo penj machal kama, to nyithindo marom kama ne ok oyudo topic ni maber. Kanyo ema onego bed ni odoke e tam mar adek. To chutho ni nonego bed ni noseloso ne nyithindo alwora makare, ma omiyo nyithindo gimiluongo ni assurance ni gik ma apuonjou ema dhi biro. Omiyo thuolo ma penj dhi mbele, tiju maduong' nyalo bedo koro ni ubede group discussions, ginyalo discuss kaka saa 8 sama penj ma saa 8 no oserumo. Gin giwegi ginyalo bedo kendgi, gineno kaka ginyalo bedo e group discussions to gi discuss penj mabiro timo the following day kata odiochieng' makiny. To chutho japuonj ok onego bed e alwora ma penj dhi e mbele nikech ne in gi jumbe mokalo go tetetetete tam mokwongo, tam mar ariyo gi tam mar adek kane iko nyithindo gi eki. Aya, adwa ni wakaw yueyo mokwongo e twak mar chenro mar Mbaka Oromo okinyi ma kawuono. Wakaw mana yueyo matin ka waduogo abobedo kasomo moko kuom ote ma bende ichwalonwa. Kik idhi mabor. Bro, kwani ulikuwa una expect kushinda? Nilikuwa tu najaribu bahati. Iganji kuna venye umeipangia? Niende pale showroom, niongeze yenye niko nayo, nitoe ka boda man. Senke. Hello. Wape top shot. Acha nikupe hapa hivi goodie bag. Goodie bag ingine ya ki-Gen Z. Mavijana wa pale wa wanyama, tujipange na view sasa. Teka video na post pale NGC. Kochopo ngeso ka ngeso, sa ang'wen otieno. Ikri mondo ibed gi mor kendo ilo, kiwinjo kendo ineno chenro mar thum dag mor. Kama nyasi bironi e ot kama intie. Wayudo Lynn Ramogi Nyanyakach katayo chenro gi DJ Kolo Call Instrumental. Thumbe mamit, jower kod jomiel. Ma chenro ma ok diher ni obayi. Ket alama e kalenda mari kendo warom e chenro mar thum dag mor. Atieno, tanimaliza Atieno. Miwateko Nyasaye wuon oganda. Miwateko, miwateko, miwateko. Kidwa yudo werni kaka skiza tune mari, dial star 860 star 418 hash. Par ni Citizen e od jower duto. Tugo Tugo koro eka iye ochacho. Eh, party is a party. Ka gik moko medo mana fwenyore, to ngima bende medo bedo matek e boma maduong'. Gimoro amora ma Nyasaye omiya, ok awene jachien. Yud mor e ngimani kokalo e gik matindo. Ai, onge gima waluoro bwana, ochiel chunye ni waketie pilo wacham. Ng'i ane ngima nyar kochia kod osiepene kaachiel kod joodgi. Kata lit tinyiere ya e lak chogo. Ok ginyal weyi ma ok inyiero. An ok ahero joma ohero walo. An ok ahero ng'at ma nyisa gik moko. Nyar kochia, tich abich ka tich abich, saa achiel gi dakika 55 otieno, mana e Ramogi TV. Najua unapanga kwenda shopping. Citizen Duka na Quickmart inakuletea ofa mpya ya mama mpenzi. For only 1765 shillings unapata unga ya ugali ya 2 kgs at 109 bob, unga ya chapati 2 kgs at 149 bob, mchele ya basmati 2 kgs at 649 bob, skari 2 kgs at 279 bob, mafuta ya kupika 2 liters at 539 bob. Hizi zote ni less than 2000 shillings, meaning una save 332 shillings ukitumia Citizen Duka. Piga star 487 star 5 hash. Chagua Quickmart, then chagua mama mpenzi. Lipa na utapata message ya kwenda kuchukua package yako kwa Citizen Duka counter ya any Quickmart supermarket karibu na wewe. Citizen Duka, the home of discount. Machiegni kendo nyakwara Ramogi Jong wadhi mbele kod twak marwa e chenro mar Mbaka Oromo okinyi ma kawuono. Asingoni nabobedo kasomo moko kuom ote ma ichwalonwa kokalo e yorewa duto te mag tudruok okinyi ma kawuono. Ote ma kamago wasomogi achiel kachiel. Immaculate Nyasudan wacho ni Joyce oyawore mos na welo. Nyisa ni Joyce kuo mar penj oriwo janyuol gi japuonj. Joyce nawinjo chieng' moro ka japuonj kono osiepna moro mondo omiye 3500 mondo okwal ne nyare penj. Wach malit ahinya. Mokwongo janyuol jonyuolwa wawere uru kod wach mar miyo jopuonj pesa mondo okwal ne nyithindwa penj. Nzani Joyce akoni nono ni ka results oduogo nyaka ibiwinj ni kuo penj nobedo. Injinia Lazaro wacho ni gima kelo pressure mar kwalo penj gin magi. Achiel, owacho ni our education system mobedo based on good results mana e penj kende. Mar ariyo wacho ni en pressure mar society ma surround school moko dhi as far as diemo jopuonj because of unpleasant results. Mana adiera. Mar adek wacho ni en school gradings. Kuo penj en process mochakore chon kod chieng' introduction of invigilators kod corruption. An gi pacha aneno ni testing students obed continuous assessments ma nyathi ichako rang performance mare kaka osebedo from the day mane ojoin that institution. Gini biro konyo golo wach moro ma grade ma nyathi oyudo e final result buoge kata en owuon kod janyuolne. Alan kawuok Migori bende wacho ni an gima ng'eyo ni onge janyuol manyalo dwaro ni mondo okwal ne nyathine penj. Mago gombo mek jopuonj giwegi. Giting' msalap gi kendgi. Giwe riwe jonyuol. Mago mana moko kuom ote ma joneno magwa chwalo. Achak kodi Rolex ka intiere Homa Bay. Iwinjo ka joneno mamoko seyo jopuonje ni jopuonje manitiere kod gombo ni onge janyuola manitiere kod gombo mano mar kwalo ne nyathine penj. Kata kamano iwinjo ka jonyuol moko giwegi gin bende gigolo pesa moro matin mar mondo mi ginene ka nyathine nyalo kalo penj. Ahinya ahinya to mago mag KCSE ma itimo gi sani. Adiera nitiere kanye? Jopuonje manitiere kod gombo kose jonyuol? To ting' mar jonyuol en mane? Ahinya ahinya to gi sani mitimo penj mar KCSE. Jonyuol manitiere kod nyithindo ma gin day scholars, mago madhi skul to duogo pacho pile ka pile ka gitimo penj mar KCSE. Rolex. Ineno Joyce, ng'ama biro ng'isi janyuol ni miya pesa akwalnigo nyathini penj onge. En mani nitie pesa ma thoth skunde charge iluongo ing'isigo ni en motivation fee. Motivation fee ni nitie skunde michule nyaka 10,000 Joyce. Motivation fee en mar o motivate ang'o kose en mar timo ang'o? Rolex. Tim ang'ono ng'ama bo nyisi ni gimotime maonge jo. Kae kuma pesa ni wuoke. Onge mondiki ni koro kel pesa wa mondo wakwal nego nyathini penj. Onge kamiwache kamano. Koro gima timore ni en ni gombo mar japuonj mondo oyud grade maber mondo oti godo. Joyce, ing'e ni kata sani interviews ma jopuonj dhiye, gimokwongo mikuongo ipenji en ni to ni grade ni mamalo mogik miseyudo en mane? Ma en mar higa mane to ma en mar higa mane? Koro system ma wan go be miyo japuonj nyalo dwaro bedo gi grade maber kokalo kuom nyathi. Koro emomiyo japuonj koro dhi manyo yore duto te mondo grade ni owuog kuom nyathi. Kodhi e interview chuno ni grade ni idware. Janyuol kabiro e skul dhi ng'iyo ni to japuonj to nyathina ok kal e subject machalo kama. Ang'o minyalo konynago? Koro konynago ni ichak jonyuol be chake chon. Onge janyuol manyalo ringo gini nikech gin ema gibiro jopuonj mondo ni Haya, wagoyo mos ahinya kanyo Rolex, wantiere kod ng'ikruok matin e yor tudruok kodi. Inyalo mana loso internet ni mari kanyo e kaunti ma Homa Bay kono. Kasto wabo duogo mar mondo mi ilernwa kotudore kod oledhi moro ma sani koro donjo momiyo waneno kuo mar penj. George, in bende osenyisi e skul ni chul motivation fee. Ma Rolex wacho ni skul nyisi sani chul motivation fee. Kata motivation fee no ukia kata ok lernu ni en marang'o. Nyalo bedo ni magi e gik ma jonyuol chulo to gikia. To koro kiny kiny to winjo ni skul ma kama temo kwalo penj. Rolex owacho adier. Asebedo aparo ni nyithinda madhi 5 mose dhi mosechopo nyaka klas 12. To skul ka skul ma nyithinda osedhiye osekwawa kaka jonyuol motivation fee. Motivation fee en mar goyo ne japuonj erokamano kuom tiyo seche ma ok onego bed notiyo. Mano seche mage ma japuonj ok ti. Kaluwore ni dong wang'e ni japuonj kondike gi BOM to seche moko chulo fee, ichule kacha. Kondike kod TSC sirikal bende chule. Motivation fee ni o motivate japuonj mondo otim ang'o? To en mar ang'o? To un kaka jonyuol bende upenjoga ni pesa ni wachule nang'o? Koro winj wach Joyce. An gi advantage mar bedo japuonj to janyuol be an janyuol. Ne asepuonjo nyithindo kendo asenyuolo e Kenya ka. Kendo I experience gima jonyuol te experience. Japuonj ok onego ti after hours ma en saa 11. Koro samoro gipuonjoga nyaka chop saa 4 otieno. Kendo gipuonjo nyaka ngeso gi Jumapil. Dho chik to wacho ni onge puonjo after hours. Skunde puonjo after hours. In fact, most of them puonjo to we ang'adi mana matin kendo. Motivation fee ni ichule chakre nyathi donje form 1 koso ichule form 4 kende? Ichule chakre form 1. To ichule higa ka higa. Ang'eyo skul moro mane wuoda nitiere, ok anyal luongo nyinge, kik goya gi kidi. Ne wachulo siling 3,000 tam ka tam. 9,000 e higa to kuom higni 4 go 36,000. Yes. Koro mano mar jiwo japuonj mondo japuonj oti matek. To malich ahinya aneno adwa jiwo janeno moro maneno kondiko kaendi ni achiel kuom gik mamiyo japuonj nyaka ang' norire mondo kwal penj. Nwaneno ndalo moko akia ni ne en Kisii akia ni en kure mane jogweng' obiro ogolo jopuonj gi goch gi gwech to ne ok otimore e skul achiel. Koro bang' ka japuonj oseneno mano, japuonj nyaka bed motang' nikech ng'ama nigi ringruok migoyo en ng'a. Koro nyaka orire. Mar ariyo, awinjo kowacho ni gima nyalo konyo ma bende ne waketo e CBC en keto focus continuous assessment. Manyiso ni gima puonji sani kawuono onge tiende mondo arit higni 4 mondo eka abi apenji ni para ne gima ne apuonji higni 4 mokalo. E practice wuon kata mana e university ma ji dhiye, itimo unit to bang' 3 months timiyi penj titimo to wiyi wil gi wachno. Ibiro paro bang'e chieng' ma koro idhi dwaro tich. E kaka onego bed ni timore primary school and also senior school. Kobet kamano tibiro yudo ka koro piem moro ma dhano dwa piem ahinya seche ma gidhi timo final exams cha koro rumo. Koro gi focus ni adwa ni mondo ang'e gima japuonj puonja, mondo ang'eye ma ka japuonj otieko to miya penj takalo tayudo grade na maber, ok abi dwaro ni mondo atim penj. Ayie kod engineer Lazaro, erokamano ahinya kuom kelo wachno. To ting' mar jonyuol en mane gi sani ma itimo penj? Ahinya ahinya to jonyuol manitiere kod nyithindo madhi skul to duogo pacho sani ma gitimo penj, lwasi mane ma janyuol onego ket ne nyathi ma en day scholar? Tij janyuol pod dhi nyime kaka pile mar rito nyathine. Ahero ga wacho ni nyathi en mar janyuol, kata obedo mana ni iore skul, skul iore matin to obiro duogo mana iri ka. Koro rito nyathini, miye chiemo, kik nyathi dhi e skul ka ni kech. Ng'iyo ni nyathi timo revision ka oduogo matin, ok revision manyalo miyo kod chopo e od penj to koro nindo tere kata obagni koro. Obagni. Osomo gik mang'eny ma koro okia kata notim nang'o. Ng'iyo keto nyathini piny, iwachone ni kiny itimo subject ma kama, tim revision matin mondo idhi nind, ichak nindo chon, kiny ichiew gokinyi, idhi itim penj. Mar adek en ng'iyo ni nyathi ok odonjo e yore mag mibadhi, mag peer pressure. Ing'e ni nyithindo wuon to ema kelo ga wach ne janyuol ni mama, owachna ni penj ikwalo kama kama kama, tidwaro pesa ma kama kama. Janyuol mondo tang' mondo kik odonj e mibadhi ma nyathi nyalo rwakie ka nyisi ni oyudo kamoro minyalo kwalne e penj. Nyalo miyi masira ma koro ineno omako jopuonj ma doho ogoyo omiyo bond mar 1 million kochopo ni mondo ichul nyalo bedo ni matek mokalo. Koro magi e gik maneno gi pacha wuon ni janyuol onego tim seche ma nyithindi, seche ma nyathini ni e skul to timo penj to duogo e ot. Kamano. Mwalimu Winnie Mboya, ka intiere kaunti ma Kisumu, jonyuol onego bed ni timo nade mar rito nyithindgi kata mar jiwo nyithindgi ahinya ahinya to gi sani ma gitimo penj mano mar KCSE, kopogore kod nyithindo manitiere boarding, nikech wanyalo wacho ni nyathi manitiere boarding school to seche moko neno nyathi nyalo bedo matek kaluwore ni kata kichopo e gate kacha tinyalo geng'ni ni oyo sani penj dhi mbele ok inyal donjo, to mano manitiere kod nyathine e ot kacha, lwasi mane monego gilos ne nyithindogi mondo gitim penj e yo makare? Winnie. Erokamano Joyce. Jonyuol onego ket lwasi mar kwe ei ot kama gintiere ni. Maendi ok e thuolo mar gwandruok e ot kaendi, nikech waseneno kuonde ma e thuolo ma penj dhi mbele to gwandruok bende osebedo. An achiel nasebedo janeno ka gwandruok nobedo e ot moro ma nyathi noringo modhi onindo oko. To ka nyathi odhi bodhi nindo oko to sa mar penj nokalone. Ka kore ka head of institution neno ka nyathi achiel ma en candidate monego bed ni nosedonjo e od penj osedonjo to nyathini onge. Chuno ni mondo giwuog e skul ka mondo odhi omany nyathi. Kidhi kuchocho to idhi ng'iyo ni alwora kama nyathi ne nitie, jonyuol ne ogore ma nyithindogi samoro ne ok obedo kata mana gi kwe e ot ka, samoro ne giringo kata mana ma gilal kata gidhi giyudo konyruok kama chielo. Nyiso ni otieno no revision ne ok obedo, nyiso ni pach nyathi bende onge kwe. Koro ting' maduong' mar janyuol en keto alwora makare e ot kama nyathini time penj. Mar ariyo, ting' mar janyuol machielo kendo en neno ni nyathini oyudo chiemo mowinjore e thuoloni. Obuongo maparo e thuolo mitime penj en obuongo madwaro kwe, en obuongo ma ne osepidhi gi chiemo mar ringruok bende, omiyo kodhi obedo kacha ka en kalatas mitimo kuom seche 2 kata seche 2.5 to obedo ka en gi chuny mokwe, nikech ne en gi kwe mar paro, nochiemo maber moyieng' otieno kendo gokinyi bende seche moko oyude kata mana nyuka moro omadho. Ting' machielo mar janyuol kendo Joyce en chiwo gigo eko ma nyathi timo godo penj. Ka en geometrical set, ne ni nyathini nigi geometrical set, Ka en technical rulers ma seche moko jok matimo drawing and design kande, ineno ni nyathini nigi mago. Ka gin jok mabro timo home science, ineno ni be en gi gik moko te madwarore. Omiyo imiye gigo eko mo oikore godo modhi timo godo penj kaka janyuol. Kik obed ni odhi kacha to oonge gik mowinjore ni odhi timo godo penj e thuolo ma koro ji timo godo penj ni. Omiyo en ting' maduong' ahinya ne jonyuol mondo gine ni gin bende giketo alwora makare. To moloyo, nyaka waparnegi, moloyo to mago eko mawuok e skul kaduogo ot godhiambo. Nyaka ing'e ni iparne ni sani piny rach, kaka Kisumu kaendi nyocha waneno ka chien kanyo endo iywago insecurity manitiere. Owuog awuoga e skul ni e, to kowuok e skul to first break obed mana ot nikech obiro obiro samoro iko lepe ma kiny odhi godo e thuolo mowinjore, obiro mondo otime revision, kata ka nitie discussion mitimo, kapo ni gikawo thuolo e skul kacha matin, to ne ni safety mar nyathi bende ni okang' makare. Kowuok e skul, koduogo, kata kowuok e ot, kodhi kamotime penj. Mano ting' maduong' ahinya mar janyuol. Joyce, yiena mondo amede kamiwacho mar motivation chande. En adieri ni motivation fees jonyuol chulo kendo en gima samoro chakore e form 1 to en gima dhi kamano nyaka form 4. An adier an japuonj to kendo an janyuol bende. Motivation fee ni ka wachulo iyudo ni nitiere jopuonj ma ondiki e yor kojolo kata jopuonj ma waluongo ni board of management teachers ma gin board ma ochuogi gi jonyuol ema ni kanyo motimonegi interview mokaw mondo mi gikony nyithindo gieki. Seche moko ibiro yudo kata ni jopuonj mani kanyo tin. Pesa ni endi iyudo ka ochulo moko kuom jopuonje gieki. Pesa ni endi bende iyudo ka o motivate nyithindo giwegi. Kelo spirit mar competition. Kama nyathina nitiere, kamano e kaka itime. Inyalo migi special diet nikech form 1A kata form 1B otimo maber moingo form 1 machielo. Thuolo no endo yudo ka iloso negi special diet, chiemo ma ok gicham ma pile pile. Kendo sechego ineno kigonu picha adier kendo inyalo ornu e group kaka gimor nikech klas gi no samoro no compete gi klas machielo kendo no migi special diet. Samoro bende iyudo ka inyiewo negi gik moko machalo kaka geometrical sets, nitie samoro bende kimiyo gi buge, to nitiere seche moko bende imiyo gi pesa no aching' kendo inyalo ne inyalo nyisu niya kamaendi eka motivation fee ni endi notiyo. Omiyo an kama aseneno ok en ni en pesa makwalo penj, to en pesa majiwo jopuonj mondo omed tiyo matek. Spirit mar competition cha bedo e diergi, spirit mar competition bedo, bedo e form 1 kata form 2 across kaka gin endo ka nyithindo go eko bedo rewarded gi gima opogore opogore. Koro nyaka bed ni kara motivation fee ni tiyo kuonde mopogore opogore kaka jonyuol kawe gi kaka seche moko jopuonj bende nyalo wache, to skul ka skul nigi chenro mar gima gitimo gi gimiluongo ni motivation fee nikech culture wa nosekelo spirit mar competition niendi. Omiyo pod en gima entie, jopuonj compete amongst themselves kata e kindgi giwegi, nyithindo bende compete e kindgi giwegi, classes bende compete e kindgi giwegi. Omiyo kaendi e kama motivation fee ni timore. Kamano Joyce. Akia kwaseyudo Mwalimu Rolex Ong'ute ka entiere kaunti ma Homa Bay koseloso weche mag tudruok e yo makare. Rolex, network ni ne olal e kinde mane wadhi mbele kod twak. Ang'e ni nitiere wach moro ma idwa wacho, in bende mimulo weche gi mag motivation fee. Bende aneno ka jomoko kae wacho ni motivation fee no en yor corruption. Ne ok onego bed ni ichule kata matin e skunde mopogore opogore ma nyithindo some pacho kae. Rolex. Rolex, kinyalo mana unmute microphone ni ok wawinji. Inyalo dhi mbele. Koro kiwinja maber, donge? Awinji maber koro. Motivation fee ok awacho ni emikwalo go penj. Kik ji kawa marach. Ok awacho ni motivation fee emikwalo. Awacho ni nitie pesa ma ji chulo, ma jonyuol chulo e skul mopogore opogore. Gima atemo kelo ni Ok bi nyisi ni kel pesa wakwal nego nyathini penj. Onge kama japuonj nya timo kamano, kata head teacher nya timo kamano, onge kama inya time gima chalo kamano. En mana ni pes nitie michulo e skul mopogore opogore mopogore kata mana gi fee mineno ichulo. Koro ei motivation fee ni, skunde en gima ichako chul chakre form 1. Kata e primary school ichule achula. To motivation fee konyo e yore mang'eny mang'eny, chulo BOM, keto kata trip ne nyithindo, mana kaka nyawadwa ma Kisumu osewacho ni motivation fee competition oseket e kuonde duto, e klas, e kind jopuonj, e kind skunde, ma nyaka sirikal ne koro ogolo nyaka penj manitimo inter school kata inter county or inter zone. Sirikal nogolo nikech ne kelo competition mang'eny kendo ne kelo kwalo penj mang'eny. Mak mani pesa ma itiyo godo e kwalo penj onge kama inyalo kwayigo, to inyalo yude e yore mang'eny. Koro awe mano kando matin. To Joyce, gima timore en ni responsibility mar janyuol, responsibility mar nyathi, kendo responsibility mar japuonj chutho te onego bed ni golo wach mar competition no oko. Ka competition biro bedo nosewuok kaka CBC biro kode ni, kwalo penj dhi rumo. Sani kaka sirikal nosekelo noseketo, king'iyo kalatas mar nyathi, kalatas mar nyathi kobiro to biro gi index number mar nyathi, obiro gi nying nyathi chuth. Maonge kaka inya kaw paper mar nyathini kasto imiye nyathi machielo. Ma kata ka invigilator wuotho ei klas kata supervisor wuotho e klas, dhi neno ni nying nyathi manitiere e desk e nying nyathi manitiere e paper. Koro ma gima sirikal oseketo mane ni dhi konyo en mani koro jopuonj be ochako wuok, jomoko be ochako wuok mopogore kawo paper dhi photocopy. To kalatas ka kalatas mabiro ne nyathi sani nigi nying nyathi nyaka index number ma kadonjo ni to ng'e ni ma mar nyathi machalo kama to obet gima chalo. To kendo sirikal oseketo maber ni chieng' midhi non mondo kik japuonj yud yo mar ng'eyo ni paper manono ni en mar nyathi machalo kama. Kama okete index number mar nyathi cha idhi gol. Koro en ikete kando, in inono anona kalatas, kisenono kalatas koka index number gi nying nyathi cha ibiro ket bang'e. Koro sirikal oseketo e yore mang'eny ma dine ni jopuonj kod jonyuol nyalo dhi gi chuny mar sirikal gi kaka odhi ni, dine wach mar kuoni orumo. Tadwa nyisi gimoro Joyce, ni nyaka nyiri mane nitiere osiptende. Akia ni onego awuo kuom ma. Mano ok inyalo mana mako mano matin. Maka maka mano matin mondi wakaw yueyo madundo. Mano be achiel kuom weche ma ang' watwage bang' yueyo mwakawo gi sani. Kaluwore ni nitiere nyithindo matimo penj e ute thieth to giwacho ni lwasi mar timo penj kata wuok e od thieth kacha kodhi e skul mar mondo mi otim penj ok en gino mayot kaluwore ni rem pod obembogi tok ka gisenyuol. Kata kamano sirikal to ramarama ni kata isenyuol to onego bed ni idhi timo penj e center kama ne indikori mar mondo mi utim penj. Mano to kelo pek mane ne jopuonjre e skunde mopogore opogore. Mano bende wach madwa ni watwage, kata kamano we wakaw yueyo madundo mondi gi sani. My name is John Dungu Mwangi from Subukia. I've been participating in Aviator for quite some time. I've been praying that one day luck will be on my side. I will continue playing because there are stakes there that are higher than what I got. I won big on Shabiki Aviator. Changamkia Aviator on Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 428. Ei chuny Punjab, hera motegno ne odongo. I love you, Sarabjit. Jood Sardani oweka chunygi nigi lit mang'eny. Kargi ji adekni, hera biro ketogi kamoro achiel nyaka chieng'. Chunogi ni nyaka gimakre motegno gi hera kod winjruok. Ok unyal paro kaka un upuonju, wan ji adek wan wachalo kaka ngum, to ngum moriwre otegno, to mowere kamae ok otegno. To e piny kama gik malich timore, en ng'ano ma ginyalo geno? En ang'o momiyo nyakono okawo pache kamano? Kara nyakono en ng'a? Riwri kodwa e wuoth manyien mopong' gi hera kod chir. Choti Sardani. Wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts, inakuletea this week's Mama Safi package from Quickmart. For only 906 shillings, utapata 1 kg powder detergent at 329 bob, 800 grams bar soap at 149 bob, 4 pack white tissue paper at 189 bob, 140 grams toothpaste at 199 bob. Hizi zote ni less than 1000 shillings, meaning utasave 219 shillings ukitumia Citizen Duka. Piga star 487 star 5 hash. Choose Quickmart, then select Mama Safi. Lipa na ukishalipa utapata message ya kwenda kuchukua package yako kwa Citizen Duka counter ya any Quickmart supermarket karibu na wewe. Citizen Duka, the home of discounts. Fweny ngima maber e wach Nyasaye kanyakla gi wende majiwo chuny ahinya e Injili ngima. Chieng' ngeso ka ngeso kochakore saa 2 okinyi e Ramogi TV, wamiyi sabato maler kendo mamalo moloyo. Kod wende mamoro chuny moa kuom jothum mihero kendo gi jokwath ma pacho ka. Nyasaye wuoyo kodi kendo wuoyo koda ni kik iluor gimoro nikech an kodi. Sabato tutapumzika milele yote. E Injili ngima, ngeso ka ngeso, chakre saa 2 okinyi e Ramogi TV. Wote wazishikao amri za Mungu na ushuhuda wake. View Travel's Thai Adventure. Relax on Pattaya's beaches, explore Bangkok's vibrant city, and adventure in Thailand. Encounter wildlife at Safari World, experience magic at Dream World, and speedboat to Coral Island. Experience all this and more in a 7-day trip starting from 1,180 USD per person sharing. Angukia deals moto moto na View Travel. Book now and lipa pole pole. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Machiegni kendo nyakora Ramogi Ojwang' wadhi mbele kod twak marwa e chenro mar Mbako Romo okinyi ma kawuono. Kapo ni kitudri kodwa gi sani, antiere kod welo adek. Antiere kod mwalimu Winnie Mboya ka entiere kaunti ma Kisumu, mwalimu Rolex Ong'ute ka entiere kaunti ma Homa Bay, kaachiel kod George William jalony e weche mag somo. Watwako tudore kod chal mar penj mag KCSE mano ma higani mar 2024. To e kinde ma penj ma kamagi timore, nitiere jopuonjre mane onyuol e kinde ma gitimo penj. Jopuonjre ma kamago koro ywak ni gikale midhiero mathoth e kinde ma gidhi timo penj, ka moko kuomgi bende ywak ni rem obembogi kaluwore ni nyaka koro chunogi mondo giwe nyithindgi mayom e ute thieth e nasari mar mondo mi gidhi gitim penj. Gino ma giwacho ni kelo negi pek gin kaachiel kod jonyuol magi. Wawinj ane ripot manolosnwa odiochieng' manyoro koda Cynthia Onyango eka wadhi mbele kod twak marwa. Ywak mar nyathi mayom e ward nyiso chakruok mar ngima e piny manyien. Nyathi mayom ni min gi bende pod nigi rem kaluwore ni korka oa nyuol. To en ting' mane mabedoe ka min nyathi pod en rawera maonge kod ng'eyo mar ngima kendo nyakonchiel otimo penj maduong'? Ma e pek ma jopuonjre ariyo manyiri matimo penj maduong' mar KCSE e pacho kae kaloe e osiptal maduong' ma Nyahururu. Japuonjre mokwongo ma wapando nyinge nikech arita mare ichuno mondo ochiew saa 10 kogwen mondo oik nyathine ma oket e ward mar nyithindo mong'ere ni Newborns Unit. Nyiri machuok kapok owuok odhi otimo penj e sikul ma Budhengera e kar chung' od bura ma Laikipia West. Chune nyaka oreti kendo chop chon e apis jalup county commissioner ma Nyahururu kama obiro kowore kodgi nyaka e sikul eka otim penj ka owe nyathine e nasari e osiptal maduong' ma Nyahururu. Wach mamiyo min gi chuny lit mar weyo nyathine ka bende pod en kod rem. Sema na natelemka huko kwa DC Ndo niwagojee tuende na wao juu sina means ingine ya kuenda shule. Min gi wacho ni nyare bende bedo gi tich matek e duoko penjo mathoth mag jopuonjre wetene kaluwore gi kaka inene maonge nyathi, wach ma owacho ni dipo ka otamo nyare tieko penj ponono kony mapiyo ok oyudore. Alipata mtoto akawa mtoto huyu alikuwa mkubwa, kwa hivyo alikatwa na akashonwa, na sasa huyu mtoto anateta ya kwamba asaidiwe afanyie mtihani kwa hospitali hapa General Nyahururu amalize, na akisharidisiwa, akiridisiwa kama mtihani ijaisha atafanya akitoka nyumbani. Wakati anaenda huko kwa shule ako na watoto wengine wenye walikuwa nasoma na yeye, na hawa watoto wanamsumbua sana kumuuliza mtoto ako wapi. Sasa anashindwa na la kusema, hata analilia huko. Sasa anaomba ya kwamba mumsaidie, sababu hata ile chakula wanakula huko si haiwezi kumsaidia, na ni mtu anatoa maziwa. E kar thieth achielni bende waromo gi japuonjre ma jahigni 20 ma bende leronwa sigande bang' konyore e kinde ma otimoe penj. Nilikuja huku jana usiku nikajifungua asubuhi yake, akaletewa mtihani nikafanya huku na bado naendelea. Wakati tu nilimaliza kujifungua hivi saa hizo tena mtihani kaletwa. Magi duto timore ka japuonjre moro mani kod ng'ol chiwo ywak bang' skund sekondar ma Siaka e kaunti ma Bungoma ne rem chwalo nyinge kaka achiel kuom jopuonjre matimo penj mar klas 12 e sikulno. So juzi wakati shule zimefungwa kwa likizo, wale ambao wanaenda kufanya mtihani watahiniwa wa kidato cha 4. Wiki jana mtoto wangu akienda shule alikuwa anafungiwa keti, haingii, anaketi hapo, akichoka anarudi nyumbani, na ni msichana mlemavu, ni mental disability, Down syndrome. Ndio County Director of Education akaingia, na alipoingia aliniambia kwamba mwaka huu haitawezekana, mpaka mwaka ujao, mwaka kesho ndio msichana afanye hiyo mtihani, hawezi andikishwa mwaka huu imepita. Cynthia Onyango, Ramogi TV. Mwalimu Rolex Ong'ute ka entiere kaunti ma Homa Bay ang'adi ka idwa mule wach mar nyithindo kata jopuonjre mokonyore kata monyuola to koro chunogi mar mondo mi gitim penj. Adier kaka wawinjo report makamano, wawinjo midhiero magikale, mano monyuola to nyaka sani pok ochango to nyaka odhi otim penj. Ere kaka sirikal nyalo konyogi kaluwore ni lwasi magitime penj gi sani kata chal mar paro margi seche moko en nyathi mariek to koro nyalo rem penj kaluwore kod midhiero mokale gi sani e kit kaka otimo penj. Rolex. Erokamano Joyce. Koro gima timore en ni gima nyalo kelo ni nyathi manyako chuno nowuoth mochop nyaka skul kama otime penj en koso ng'eyo, ok en dwaro mar sirikal. Sirikal chakre higni 2 mokalo, wacho ni obedo motegno kabisa higa mokalo, ni nyathi manyako konyuol e osiptal, teka teka ni itero report kuom head teacher, itero report kuom principal, itero report kuom organizations mang'eny mong'eyo ni nyathini ne nitie ne yach, kasto nyuolne. Nyaka sama nyathi dhi e clinic, ing'iyo ni to nyuolne dhi kayo karang'o, kata nyuolne nyalo bedo karang'o. To kosefweny ni nyathini nyalo bedo ni nyuol ka sama penj dhi mbele, ma en chenro ma sirikal oseketo, kendo organization nyaka NGOs nitie mang'eny. Anya paro nitie kaka nitie organization ni Girls Education Challenge, nitie Girls Education Challenge, nitie Jielimishe, nitie Wasichana Wetu Wafaulu, nitie organizations mang'eny moseketo mkakati maber ma nyathi manyako konyuol e osiptal to penjne kaka sani ni mane ondike nyinge cha manitie gi nyinge itero ne osiptal kanyo. Koro koso ng'eyo mar janyuol ma ok nyis joma timo penj kata principal ema miyo koro nyathi dhi chuno ni wuoth nyaka kucho nikech chenro ne pok oketi. Sirikal oseketo mpango maber ma chutho kata sani nyathi ma nyako katimo penj e osiptal to e bute kanyo omiye nyaka janyuol kata ng'ato ang'ata iluongo ni caregiver onego bed ni rito nyathini maber sama en odhi mbele gi penj. Onge kama sirikal oweye e loophole kata matin. Giseketo mkakati maber kabisa. Ma teka teka ni nisewacho ni nyathina ni oyach To onyalo bedo ni onyalo nyuol sama penj dhi mbele to mpango iketo. Kochopo ni koro dhi osiptal to igo report. Kisego report to penj ne itero kanyo. In fact imiye nyaka supervisor kacha. To janyuol be nitie miketo kata caregiver moro amora iketo tenge kacha kata ka en polis imiye nyaka polis achiel. Wang'isi ni nyithindo manyiri monyuol sani e season mitime KCSE sani oketgi maber. Mana gima kelo pogruok en ni janyuol ok ochiwo report kata gipando. Koro imiyo nyathi koro dhi chuno ni mondo owuothi nyaka kuma chopo kuno. Mak mana e sechegi. Ka koro ineno report mane owuok nyoro ni nyithindo manyiri 27 ma nyaka sani timo penj koa e osiptal. Ok gitim penj ka giwuotho ka gidhi. En mani koro gima nyalo bedo rem nikech nyuol biro gi yore mopogore, moro ong'ad nyathi, moro, moro, rather moro ong'ad ng'ama miyo, kata moro nyuol obedo matek, kata nyuol okawo okang' mang'eny, kata seche mang'eny. Koro kosa mabedo en niya, ok nyal kopo ni inyuol e sama ne penj dhi mbele, to ok nyal miyi penj bang'e. Kanye kama sirikal nowe e space matin ni to ang'o monego bed ni itimo kanyo pok obedo connected ni to kopo ni onyuol sama penj dhi mbele to be inya miye penj ni bang'e kopo nokoso mok otimo penj e sechego nikech hali ne mar nyuol kanye kama koro kose penj, lakini mano otimo penj mano onyuol e osiptal mochiwo report maber ne head teacher ne sirikal ne county nyaka ji duto te ong'e ni nyathini ne en nyathi mane onyuol e osiptal. Penj itero ne kacha nikech penj gi nigi nyinge sani. Nanyisou sechege ni sani kalatas ka kalatas mabiro ne nyathi nyathi moro amora mar skul nigi nyinge kacha nyaka index number ne ma in fact kata picha ne nonego bed ni iketo kata oket sani, lakini mano chenro mane sirikal oseketo. Nitiere organizations moko Joyce ka dhi mbele matin, nitie organizations mag NGOs kaka awacho mokwongo ni kaka Girls Education Challenge. Gin gi sirikal ka gi ka kendo gifuato nyithindo manyiri gi teka teka ni oyach ma kendo oseng'e osiptal kata sama odhi e klinik ong'e ni nyathini en nyathi mayach to en e skul machalo kama. Gin kodi one on one. Sama idhi osiptal ging'iyi kendo gichiwo record. Jielimishe be nitie ka. Wasichana wetu wafaulu. To gi organizations kaka Homa Bay waka wantie gi Shofco, wantie gi Desha for Integrated CBO mang'iyo nyithindo manyiri gi. Koro kopo ni janyuol obedo ma jaadieri, nyathi be obedo jaadieri ma ok opando, to jo organizations gi sirikal owuotho kode one on one, step ka step, to mochopo kama koro nyuol, then okonyoro kendo otimo penj. Kata obedo ni ok odhi kalo kaka nodhi kalo nikech nyuol nigi wechege kod ting'o ich. Joyce, iting'o ich, penj be nitie ka, moko bi winjo ka revision be itimo, in iyach ka, muoch be chako kayi, ok inyal kadho kaluwore gi gimikadhe, ok inyal kadho maber kaka nigombo. To kata obedo ni magi duto, penj tinyalo timo kama intie kendo inyalo timo maber. Teka teka ni report ni chiwo kendo ji osebedo ka wuotho kodi nyaka sama koro ichoponi. En mana ni jonyuol Wachni ema seche mogik, moko Rolef, pando thuolo nyithindo. marwe maneno ka rumo. Wachni mogik katieko kodi kapok amiyo Winnie kaachiel kod George thuolo. Erokamano Joyce. Adwa ni mondo akele ng'eyo ni kachake gi mokwongo mana dakika matin ni kwalo penj ne nyathi ma isebedo kipuonjo e higa 4 ok ber. Koro japuonj moro amora ma pache paro, kata obedo ni e penj mosekalo ni ikwale to ok oyudi, kata penj ma pod dhi mbele ni igombo ni mondo mi ikwale, we nyathi wegi otim penj, yud mshahara ni misebedo kiyudo pile, we gombo moko manono go nikech chutho bang'e ka ang' osechungi e tich, nyathi ng'ama idwa kwalo ne penj ni ok bi konyi. Kendo idhi bedo gi shida kabisa e odi in iwuon kani itemo kwalo penj mondo iyud grade award mok ni kare. Jonyuol be kopo ni nitie gimoro matimore, tafadhali many organizations manyalo winjo gini mondo okony nyithi wegi kendo okony skul kendo okony jopuonj. Mogik kuom nyithindo manyiri ma maybe ne yach to iyudo nyathi osiptal, en hawi marach ni idhi timo penj e osiptal, mak mana ni sirikal nitie thuolo mondo mi okonyi kendo mondo mi omi itim penj e yo makare. Ka ok mano Joyce, adwa ni mondo a wish joma pod dhi mbele gi penj good luck, to kendo ji obed gi kwe, jonyuol obed gi kwe, skunde mane osebedo charge. Pole sana, koro invigilators gi supervisors Kik japuonj ma principal mi itim gima mono Erokamano. nikech yo pod bor, penj ma nyathini pod botimo be pod ng'eny. Erokamano Erokamano ahinya. Joyce. Erokamano ahinya Rolex Ong'ute ka intiere e kaunti ma Homa Bay. Mwalimu Winnie Mboya, lwasi mane monego bed ni miyo ma jopuonjre ma onyuola to timo penj e kindegi ma gitimo penj mar mondo mi gitim penj e yo makare. To bende jopuonjre kosetimo penj bende onego bed ni gi discuss penj ma gitimo kaluwore ni mago e achiel kuom gigo mamiyogi kibaji tok ka gisetimo penj kaachiel kod wachni mogik Winnie. Erokamano ahinya Joyce. Mapiyo piyo en ni policy mar somo ne oyie ne joma nyithindo mogamo remo kata ma waluongo ni teenage mothers mondo odogi mondo osom. Ginyalo somo e alwora mar skul no kata gigamo remo kamano, ginyalo gitimo penj bende. Tiyudo ka wich kuot ema koro ketogi gibedo oko to nikech ne gise register for penj gi eki nyaka koro gitim atima penj ma koro gitimo gi eki. Gima duong' moloyo en ni migepe osewuok mopogore opogore Joyce kendo ka kwero nyithindo ma nyiri gi e weche mag gamo remo ma ohiu. Nikech gamo remo ma ohiu ema koro ketogi e chandruok ma gibedo godo gi. To kata kamano osetimore. Mana kaka nyawadwa oselero, onego bed ni kata gin e alwora mar osiptal no, kane gise register ni ginyalo gidwaro timo penj ka ok gin nyithindo manyalo defer. Nikech bende oyieni ka ok inyal timo tinyalo weyo mondo higa no okal mondo ichak itim e higa machielo. Ka iketo chenro e saa machon, to en ni penj inyalo ter e siptal kama gitere cha. En mana ni seche moko ok en ting' mayot ahinya. Joyce nasebedo e okang' mar bedo supervisor e osiptal. En mana ni machacha to nyathi ne nigi kansa mar ich, nyathi machielo ma nyako noyudo accident kendo tiende ne ong'adi kata nobedo amputated. Iyudo ka kuom ranyisi kama gintie en Russia Hospital. Nyiso ni chuno jodito mag penj mondo odhi e center machiegni. Kuom ranyisi Kisumu Boys kata Kisumu Girls. Idhi yaw penj kacha, koro kigolo paper achiel mar penj, ichak isoye envelope machielo, chuno ni security nyaka bedi, driver nyaka bedi, in bende ma in supervisor ni, nyaka ibed kanyo, koro kukowo penj no e osiptal. Otimo motieki, kore ka bang' mano ichak iboyo penj ni, ichak iduoko kendo, kichak iyawo penj mar ariyo, ichak idok kacha. Omiyo en wingni ma samoro ka ok oket chenro maber, temiyudo ka nyithindo gi eki chuno ni koro onego giwuogi ka gidhi e center kuonde mane onego bed ni gitime penj. Omiyo ka en chenro motim maber to nyithindo gi nyalo timo atima penj kama owinjore. But ne wakawo thuolo mar nyiso nyithindo gi joma tindo sani iwacho ni choose your struggle or choose one struggle wisely. Ok inyal bedo ng'ama miyo at the same time ibedo nyathi matimo penj nikech alwora mitime penj bende onego bed school kata classroom ok e osiptal ka nikech sama itimo penj e osiptal gik mang'eny nie wiyi e osiptal kanyo nitie joma nigi rem maywak e osiptal kanyo nitie mine bende makonyore mago nduru nitie joma nigi rem mopogore opogore nitie thoe bende mowuok kanyo joma ywago jogi ma gihero ma gisewito omiyo ei pachi ok en alwora makare mar timo penj manyalo miyi paro gigo eko manosepuonji emomiyo ber ahinya ka nyathi timo penj ei classroom nikech kanyo endo ema kata kobet to onyalo ng'iyo kona moro to onyalo paro ni japuonj ng'ane ng'ane nosepuonja gima chalo kama kama kama. Omiyo alwora mar siptal ok en kama ber ahinya mar timo penj. Wach En mana mogik, ni Mwalimu nyithindo gi Winnie, thuolo osegamo marwa remo marumo. mohiu koro chuno ni nyaka gitim kama chalo kamano. Omiyo lwasi mar penj onego bed e skul to ok onego bed ni bedo e osiptal. En mana ni osetimore to nyithindo gi eki bende seche moko gitindo, gin gi rem, samoro nok onyuol e yo mayom ahinya. Nyathi samoro ne duong' kaka clip ma wawinjo kanyo no. Samoro otere e operation or yo ma nyathi kalo godo nobare godo. Koro en gi rem ma nyaka obed mana kanyo timo penj. Mogik, Lakini Winnie, kata ka kamano watieko. ok en alwora makare ahinya mar timo penj. Mogik, Mogik, japuonj ok onego bed ni konyo nyithindo e discuss penj manosetimore. Penj mosetimore cha, we odhi nyithindo focus e penj machielo matimore nikech mano endo katimore to imiyo nyathi bedo gi buok moro ni kara nyaka bed ni gini ne ok atimo maber. Miyo ok obed gi ikruok mapare e penj machielo mabiro nyime. Omiyo discussion mar papers mosetimore ok onego bedi. Mogik, Joyce, wami nyithindo gi eki aluora makare ma ginyalo time penj. Jopuonj kanusetimo migawo maru mar puonjo nyithindo gi kendo ikonegi ne penj, wegiuru mondo gitim penj kaka ging'eyo, ginyalo involve themselves e discussion gin kendgi giwegi. Jonyuol wami nyithindo aluora makare. To ne nyithindo manyiri, giritre nikech timo penj ber ka itimo e classroom moloyo timo e siptal kama aluora ok nie makare. Mogik, awish nyithindo duto te matimo penj e higani hawi maber kendo ageno ni penj ni Erokamano, erokamano ahinya Mwalimu Winnie Mboya. George William, wachni mogik mana mapiyo piyo, thuolo mar rumo. Ayudo ka nyidendi ariyogo pango wach maber kabisa. Chieng' moro kendo uchanwa goye kodgi mbaka. To adwa chako ka a respond wach ma Cynthia okelo, ma report Cynthia no. Mana mapiyo piyo, thuolo mar rumo. Aneno kobedo na malit ahinya. To adwa tieko mapiyo piyo. Ni mbala mar nyuol en mbala mapek. Kuom maoni mara, nyathi ma onyuol ok onego tim penj. En wach mbaka mwanyalo goyo gi Kenya National Examination Council mondo olos gima iluongo ni optional paper. Ma ka nyathi ma nyako onyuol, to orito nyathi kata mana kuom dwe achiel mochangi, ma mbala moyudo rum mondo eka otim penj. Mar timo penj e osiptal kata dhi e skul kata timo penj anywhere, ichal ng'ama mtoka ogweyo tiendi otur, wiyi otore, otweni bandage to iketi ni mondo itim penj. Report mar ariyo en mar nyathi ma ok obedo registered no. Nyocha naneno ka skul moro e KPSC Kapsia bende ok oregister nyithindo. Mano en it's a criminal offense. Erokamano ahinya, thuolo mar rumo agoyo mos. Igolowa kae. Erokamano ahinya. Erokamano ahinya George William, erokamano ahinya Mwalimu Winnie Mboya, kaachiel kod in Mwalimu Rolex Ng'ute, kane untiere kaunti ma Kisumu kaachiel kod Homa Bay kuom kawo thuolo maru mar mondo mi ubi wago mbaka kotudore kod penj mar KCSE mar higa mar 2024. Wamedo kwayo hawi maber ne jopuonjre duto matimo penj. Elo Cleophas Oluoch mano neno ni chenro ne obiro ne yo makare, akwayo ni mar mondo mi ibed kod odiechieng' maber. Oriti masani, nyinga Joyce Oduor.